Medo golo koke ne pinje mopogore opogore. Nyaka gi sani piny Amerka bende koro nochiwo kwan 10% mwandu ma piny Kenya oro kadhi e pinje mago mag Amerka, kadhi kata mana e piny Amerka nyakoro Mgajwang'. Nitiere kwan 10% iwacho ni tariff mobedo imposed ne mwandu ma bende piny Kenya oro kadhi e piny nero mano mar Amerka, ma bende koro keto jopur kanyakla kod jotije e okang' mager. Nikech wang'e ni piny Kenya waoro textile, kopogore gi mano waoro kahawa, waoro chae, matunda, flowers mago maua e kind mamoko. Okang' ma kama koro dhi bedo ka hinyowa nikech nyakwar Mgajwang', piny Kenya wantiere ga e bwo riwruok mong'ere kaka AGOA, mano African Growth and Opportunity Act. Wasebedo kwa oro mwandu gi e yo manono nikech wantiere e bwo tudruok mar AGOA. Gi sani ma koro okete kwan 10% en hinyruok ma bende oganda osechako winjo nyaka sani. Trump to en president ma kusema na kutenda. Gigi nowacho ni obro tenda kapok nomiye ombulu. Koro ka nomiye ombulu ento tenda mana kaka no promise. Kata kamano to koro ji medo hinyore bang' kumo kony ma USAID koro nyo ochako dok oketo tariffs exportations, importations, gik mabedo imported piny mar America Kenya. To gini ok otimo ne Kenya kende, otimo ne pinje mopogore opogore. Pinje moko iwacho ni nitiere atamalo momigi tariffs moketnegi en atamalo madhi mana 50 molo 50 gi wiye. Ma mago e gik ma koro inyalo no. Kata kamano Kenya dhi hinyore, wachore ka ni Kenya dhi hinyore mathoth nikech summary moro ogol ka iwacho ni higa mar 2024 Kenya noloso billion madhi mana 95 mano e ohala mane export mane itero Amerika. Higa mane luwe mano luwo kata kamano mano 2023 emane export nodhi malo matin. Iwacho ni approximately kind higa 2019 2023 Kenya no loso billion madhi mana 250 nukta mano nukta 9. Through AGOA iwacho ni Kenya ose loso osebedo ka loso tije ne ji madhi alufu 58 mano directly, indirectly ji malawo alufu 100 kanyo ero mane kaka okete kaeri. 10% no to dhi hinyo nikech koro matiende ni gima i export pinje ma kocha cha bechgi nyaka dhi malo. Nyaka dhi malo. Hansel, to par ni piny Kenya nwaoro mwandu gi nono kokadho e bwo riwruok mano mar AGOA. Ma nyaka sani iwacho ni en impact achiedh nade ma bende okang' ma kama dhi kelo lal mar tije nyakwar Mgajwang', nikech iwacho ni okang' ma kama osebedo ka siro tije, ji nyalo lalo tije. Iwacho ni tije 180,000 ni andaki gintiere kama tek miwuoro. To par ni ok en piny Kenya kende ma bende waywak. Ineno kata mana piny China odiochieng' manyoro e mbui naneno memes moko ma bende gigo godo piny Amerka kaluwore kod tariffs ma bende omedi. Mar China gi America to nitiere rang'iny mamalo nikech mago pinje mose develop. Ng'ato kot keto ne wadgi tariff to koro nyaka hinyre. Gima wachore ni America katero gik gi China to China oketo tariffs. But China ka kelo gik gi America to ne onge ga tariffs. Koro Trump temo mana keto balance kaeri. Kata kamano to gini koro ing'e ni okete ne ji te. Man, Kenya emiwacho ni e pinje ma oyudo tariffs matin ahinya kobedo compared gi jomoko. Kembe kaka EPZ gini, mage kembe ma wang'e ni tero ga mwandu loka, kata mana weche mag pamba gi lewni wang'e ni igolo ga EPZ kaka itero. Sudan mamalo be nosekumo chai mag wuok Kenya ma koro ing'e ni mano be koro keto timo ohala Kenya ka kelo midhiero mopogore opogore. Matiende ni Kenya nyaka many chiro machielo ma wabro nyalo uso godo gigo. Kata kamano nye nitiere twak moro nyoro nye wan go Ramogi TV ka ma nye achiel kuom welo nyowacho gimoro kanyo malong'o ni nyaka wang'i wawe tegemea Amerika ahinya. Wang'i chichni moko mopogore opogore kata Afrika ka nitiere chichni mapok wa explore. Magi chichni monego wang'i. Jo Afrika nyaka koro many kaka wanyalo loko kindwa, wamany kaka wanyalo ensure ni goods ma waloso. okonyowa. Kata kamano to European Union to pod wan gi zero tariff koluwore gi weche mag EU, ma pod wanyalo benefit. Koro nitiere pinje ma pok wa explore mani under EU, ma ka wanyalo explore to nyalo konyowa replace America. Kata kamano to America to dhi bedo lal maduong' mano for a period of time, kinde ma kapok wa adjust hinyruok to dhi bedo. Iwacho ka ni jogo ma Kenya compete go gin kaka Sri Lanka gini ma gin nye giyudo 44%, China nyoyudo 61%, India nyoyudo 27%, ma pod nitiere opportunity ka nikech wan omiwa 10% kende. Matiende ni gikwa pod nyalo wanyalo loso gi mondo obed cheaper molo mag China, mag Sri Lanka gi mag pinje mamoko, to nyaka wamany kaka waketo cost of production piny mondo wabed competitive against jogo ma wapiem go. Mana manya kor mgajwang' wach ma kamano ibiro bedo kisomo e ite mano mar 7 mano mar gazet mar Daily Nation. Kata kamano piny kaendi e ite mar 7 bende aneno kanyo ka obila ogai mar obila mano Douglas Kanja bende ochiwo siem ne jogo eko ma bende osebedo ka nyayo tulo lweny e rombe mopogore opogore ahinya ahinya. Waseneno ka Rigathi Gachagua rombe ma bende nitiere osebed ka imonje. Nyalo paro ka nomonje kanisa odiochieng' manyoro bende ne onego bed ni en gi min ode gichopo e liel moro e kar chung' od bura ma Ndia mantiere e kaunti ma Kirinyaga. Kata kamano ne ok gichopo kane gisewinjo maling' ling' ni tulo nyalo muoch. Odiochieng' manyoro kata mana wach manyien weche manyien ma bende nwakelo okinyi ma kawuono nwaneno rochruok ma bende nobedo. Sani koro Kanja ochiwo siem ne jok machal kod mago. Siem to nyosechiwo kanyo wacho ni jogo ma inside kata ma manie tok tulo mopogore opogore ka waseneno tulo kawuok e kanisni, jalup jatend piny machon mano Rigathi Gachagua gi joge ne waneno komonj e gwenge ma Nairobi, gwenge moko ma Nairobi ka kane gidhi e kanisa Kirinyaga be nwaneno ka tulo moro ma nyodwa muoch e liel moro kanyo ero. Koro magi gik ma otemo address, kowacho ni ji ainago ibiro maki itimo iketogi to gibedo charged. Kata kamano to maeri en gima sirikal osebedo ka wacho. Ok en the first time miwacho, to pok waneno higni gi duto pok waneno kaka ng'ato maki ni nyotimo kama. Kata komagi tiwegi ga. Koro ema wapenjre ni koro ma to dhi bedo different nade, koso en aena loso to onge gima ibiro ket e tim kaeri. Iwacho nitiere josiasa moko be ma nitiere kaka gin ema gi organize tulo e meetings gi, then gichako blame jomoko. Koro mago be ok condemn kawacho ni jogo nyaka deal go. An arito neno action wach mar loso mang'eny to kapo nono ni gimitim. Ibiro bed kikete tim kata ooyo, kata mana kapo nono ni chenro ma kama ibiro bed ka ichungo, nikech koro en chal ka gima ok en gima wendo e wang' oganda ma pacho kae. Kata kamano nyakwar Mgajwang'a ite mano mar 6 bende wadhi ane sigana machielo amende jood bura jood Ero. bura odiochieng' manyoro nitie kaka tipo moro nomaki od bura kacha mano mag jood bura ma bende ne nitiere koda pogruok mar paro koro na gimakore amen. Iwacho ni jaod bura mogwel mong'ere kaka Harun Mohamed nitiere jaod bura ma Yala mano Felhada Iman ma nyaka sani jaod bura ma Yala ni osemiye kum mano mar ndalo 90 mar mondo mi kik ochop iwacho ni aluora kata e liare mano mar od bura maduong' ma pacho kae wira ne lweny ma bende nodhi nyime. Wach ma kamano nitiere ite mar 6. En kuma nono koso nitiere repercussions moko ma gima an Dong'e pod awinjo nonro neno. Bende itimo to nonro kitimo gwandruok nowuok nikech ang'o to jaod bura mane mano omako tipo ma bende okeyo ne oganda ma pacho kae. An we atetea jaod bura, jaod bura no onge gimokoso, en nyomako amaka tipo. Of course ang'e ni parliament samoro ok dwaga ni gigo mondo omaki, to ok apar ka nitie sheria moro amora ma nyalo chunge ni kik omak tipo. Maybe gima nyo okoso ema ni koro nyoko protect jowadgi. Ing'e ni sama wadu ni kama rach titemo konye kik ikete ayanga ahinya. Nikech debe no ok oshare tipo no, debe no ok oshare tipo no to de wan kaka jopiny de ok wang'eyo. Kata kamano to en ne en wach ma wich kuot ahinya, sana sana ka jotelo ma piny ka omakore amen e parliament ka koro gigore nikech achiel kuom gi nyo penjo wadgi ni to ti i ataka e mbui nang'o yawa nyathiwa to koro wadgi no nyo chwa chwa kode lweny kanyo ero ma ema koro nye lweny no nyowuoke kanyo. En wach ma wich kuot ma onego bed lesson ne jotelo moko amoka. An aneno ni kum ni kata mana osati gi onego kik migi. Kik migi. Nikech gikuodo wi joma gi represent. Makoro parliament ok en honorable house kendo. Ang'e ni Machinglo noketo mano, adhi neno kwa neno Machinglo ne kind thuolo mabiro. Ka koro giketo parliament en ot moro motwenyore ma koro ji gore agoya. Kindego nikech mago pes jopiny, jopiny moterogi kacha cha ema gikuodo wi jopiny. Debe ni inya paro jopiny ka nodhi parliament, ang'a notimnegi? Moko nochiel gi magina, moko nomaki. To jatelo kotimo kamano to en step mane iwinjo ni pod wa investigate. Ma Gen Z to onge kata investigation manotim, magina nochiel achiela to jotelo to makra maka men kacha madunyore adunya e lum kacha ma wich kuot maduong' ahinya to ibro yudo ni kata gimitimo negi ema onge. Kata kamano we warito na nonro ma bende Wetangula wacho ni itimo kanyo e od bura. Nonro ma kamano kapo nono ni biro wuok wabiro bedo kwa nyiso nyaka warom gajwang' gino ero mabende notimore. E ite mar 8, jatend migawo mochung' ne weche mag arita kwe mano Kipchumba Murkomen bende koro wacho ni adiera makende ne gininde tich. Mano kaluwore koda thoe mag oganda manonene bungu ma Shakahola kama bende ji mohewo 450 ne olalo ngimagi. Wach ma kamano nitiere ite mar 8. Jatend migawo mano Kipchumba Murkomen to nyowuok oko kanyo duoko penjo ewi ewi wach mag Shakahola mane wang'e ni bodies 450 noyudi, mowacho ni sirikal nonindo e tich nikech wachore ni almost higa achiel kapok nofweny weche mag Shakahola go ne ji nochako dhi e bungu ma Shakahola no, matiende ni ok ne en gima ne opo sirikal, ne en gima notimre over a period of time ma kata mana joma nothogo ne gin joma notho over a period of time ma ntiere moko ma nyaka sani kata mana DNA gi pok oyangi ma jogi pok jogo nitie joma pok oyudo kata mana jogi kanyo ero. Koro en owacho ni Kenya ka nikech kaka watudore gi weche mag din, samoro ng'ato ko amua nodhi lemo to ji jaweyega mondo odhi olem. Koro mago e gik manyalo bedo ni notimore notimore ma ok noket arita malong'o ne jogo eko. Kendo mar ariyo, owacho ni jalno mochung' ne din no mane iluongo ni Mackenzie, iwacho ni jok maluwe nitie kaka ogene, nitie kaka oluore ma gima owacho ok nyal pingi. En imiwacho ni ochalo kaka deputy Holy Spirit kata mana deputy Jesus kanyo ma en gima owacho nyaka ji tim. Koro magi gik moneno ka nyalo kelo nyaw e temo rito jopiny, especially seche ma jopiny dhi e weche mag din, weche mag lamogo. An gima anyalo kwayo nikech ma to nosetimore mondo moko kik timre en ni kata wan owuon sama ng'ato sama idhi e kanisa kata idhi e din moro, non e din no nochal nade, jogi puonjo ang'o, jogi giyalo ang'o, gima jadolo onyisa ni pimne wadu moro be onyise ni gini, nikech samoro kiloso gi wadu inyalo ni nyathiwa kama idhiye no to mach. Mar mondo mi wageng' masira maket kod ma mar mondo mi kik chak timre kendo e kinde mabiro. Wawe temo pondo ni adwa pondo adhi meet Yesu. Yesu ok pond kidhi meet. Kata kamano wawe mano kanyo, jatend piny, jatend migawo mochung' ne weche mag arita Kipchumba Murkomen bende oseyie ni piny Kenya nitiere kata mana kaka arita, migawo mar arita ne onindo e tije. E ite mano mar 13 nyakwar Mgajwang', wang'e ni yiero mago mag gwenge mago mag ODM. Wang'e ni ODM notimo yiero mag gwenge chieng' wuok tich ne gitimo yiero e ward. So diche manyoro ne gitimo yiero e constituencies magi kar chung' od bura mopogore opogore. En mana ni yiero makamagi nitiere kuonde chung' od bura ma bende ne ok odhi maber. Nyaka sani neno kanyo ka gazet bende ondiko kanyo ni ji 10 nohinyore e yiero makamago, ng'at achiel nyaka gi sani ni ondhi. Weche mag yiero to jatimre ga kama, ok en ODM kende. Kata mana chama moko gi waneno ka lweny wuok. Kata mana koro ODM mare neno nikech en e chama maduong' Kenya ka. Sani en e chama ma inyalo wacho gi chir ni en e chama maduong' Kenya ka molo chama moko. Koro mare no nyaka nena nena. Ma be wang' ni be chako gima gi lweny go reduce. Ko kipimo gi higni moko machien kocha cha. Nitiere yiero manyitimo gwenge mag Nyakach kocha cha, manye sorry, Siaya kocha cha manye ji 6 moko nyohinyore. Kanye tulo nyowuok nyowuok apise ma koyucho ma koro tulo no kanyo wuok nitiere kidienje ariyo manyo opogore paro kaka onego ta yiero go ma koro tulo kanyo wuok e manye lweny wuok ma koro wacho ni nonro pod itimo joma nyo hinyre nyo ter Bondo Sub County Hospital. Nyakach kucha wacho ni nitie jalno manyo mak gi tools kata mana silaha mopogore opogore kaka nye nyaka gi tear gas. Ipenjo ni japiny to goyo tear gas kanye? Nye nyaka gi gi pala gi nikech ni mano no yudore Nyakach e kaunti ma Kisumu. Nitiere jal ma bende nodhi ka nitiere gi tear gas canister, entiere gi beti, entiere gi pala gi weapons mamoko. Homa Bay be nye waneno kacha rawera moro nyotong' kata mana lwete. Of course nyacho nosekwo lwete no, an alamo ni mana mondo oyud chang mapiyo. Kata kamano to en chiewo ne jo Kenya mangima. Ombulu ok en wath thone, ok en wath hinyruok ne. Sama watimo ombulu, komno ok ochuno nyaka iyude. Kochuno ni nyaka ng'ato thoe to kik iyude. Nikech kata mana ka nisebeto lwet nyawadu, to nyawadu no odhi kata mana go ombulu nade? Nikech tinde ndhanyo lwete kama, odhi ndhanyo lwete kanye. Wabeduru jok ma mungwana nyakor Mgajwang'. Ite mar 13 kama kamano, nikech ang'e ni sa to koro wasekadho. Ansel, chal ka gima jatend migawo mano Deborah Baraza pod midhiero luwe. Nikech ne en gi midhiero e migawo mar thieth, sani nodhi e migawo mano mochung' ne weche mag alwora, chal ka gima midhiero pod medo luwe nikech odiochieng' manyoro nochopo e nyim od bura mano mar Senate nyakwar Mgajwang', mano mar duoko penjo gimomiyo ni yiende itong'o e pacho ka. Iwacho ni piny owacho nitiere koda dwaro mano mar pidho yiende bilion 15. To nang'o momiyo nitiere kambi moro mawuok e piny mar China mong'ere kaka Yuan Changmuye mosebedo ka tong'o yiende. To yiende ka gitong'o nyakwar Mgajwang', gitong'o yiende mong'ere kaka bao. To ng'eni tong'o gi Kaluo, aneno Homa Bay, Kisii, Migori, ang'o mok timre? Itong'o gi e counties ma mopogore opogore. Sama itong'o gi no to jatend piny Kenya to nowuok higa mokalo no. Ka nowacho ni odwa pidho, ne ni kamoro cha. Wan nyaka gi holiday mar National Tree nowacho ni Growing odwa Day. Pidho yiende bilion 15. Yiende bilion 15 idwa pidho gi nade to Kamok itong'o. Isekelo jo China dwa tong'o. To koro ema nyipenjo Deborah kaka isewacho ni I mean Baraza kaka isewacho ni Baraza midhiero make kuonde mopogore opogore. Adier makende en ni ng'eny migepe ma Kenya ka to nigi midhiero mang'eny. Ma samoro iteri titeri atera kama shida nitie. Iyudo in idonjo adonja tiyudo ka shida nitie kanyo ero. Kata kamano to kwanya dhi e nyim Senate kanyo ero koro senators mopogore opogore nye penjo ni jogi gi present ng'ato gitong'o yien nade to Baraza nyoduoko nang'o ni jogo nosechung ma sirikal nosechungo gi. Ma koro watemo rito mondo wawinjane kaka bro bedo nikech kata mana Kiambu senator mano Karungo Thang'wa nyowacho nang'o ni Karura Forest gi Thogoto Forest mago gine forest mopogore opogore ka ma osebedo gi midhiero mar tong'o yien illegally. Kata mana Ngong Forest kinde moko yande nitiere jomoko ne tong'o atong'a yien kanyo ero odiochieng' ok ni gipondo ni Gitong'o atong'a gitong'o e atong'a lela. E lela ka joma ni opuodhi to sama gitong'e to jatend piny to temo pidho yien. Koro wapenjore ni obedo nang'o en ikawo gi koni to ichiwo gi koni koso obo bedo nang'o. Mana kuma nyakwar Mgajwang', kata kamano Deborah Baraza to yango ni piny Kenya chakre nochak pidho yien, wasepidho yien milion 783. Yiende gi ni kanye an be adhi akwane. Yien to temo pidhore kata mana World Bank osedonjo e wachno. E gwenge ma Kaluo, Kisumu kocha nitiere yiende moko ma nyochiw nono through World Bank. Ma World Bank tang'e ni ok en mar sirikal, but ang'e ni jopiny to sani temo pidho yien. Sirikal ema samoro ok meet singo ne, but jopiny to ang'e ni sani owuok pidho yien, fruits ipidho, yiende mag bao ipidho gi mamoko. Ansel adwaro mar mondo watiek nonro mar gazet. Nanyiso jakwar Mgajwang' ni nwadhi tang'oni machinglo mantiere e ite mano mar 15. Aparo ni kinyalo mana ketnwa machinglo cartoon mantiere e ite mar 15 watieke gi kanyo gi wachni mogik. Cartoon to osekete ka ni parliament gima onego bedi gi parliament ma koro sani ni wan godo Kenya ka onego bed a house of honor and integrity matiende ni en ot manigi luor to nigi ratiro ma nigi adiera maonge weche mag mibadhi gi weche manono. Kata kamano sani to koro odong' adong'a kanyo en aena choke nono. Ineno kaka koro en gi skeleton kanyo kata kamano to ngum to yware e parliament kanyo. Aparo ni gitemo loso e ngum manyo yware cha gi weche mag mibadhi mochuo chieng' parliament kanyo. Wang'e ni kinde mag finance bill wachore ni nitiere jo MPs manonyiew gi weche moko sama decision bedo itimo decision making itimo kata mana impeachment mag Gachagua ne nitie kaka ne iwacho ni mibadhi nochuo chieng' kanyo ma koro maeri e gima Machinglo temo wacho temo wacho kaeri ni mano e gima koro parliament wa odongo. Ting'e ok luonge ni parliament. Isenjo kaka Chris Owino luonge parliament buildings. Ing'e ni iluonge ni parliament. Kok mana Ansel wachni mogik kada wuok ka. Wachna mogik en mana ni jotendwa weuru ngum yawa. Weuru ngum, we ukuodo wi jopiny. Waweuru lweny moko mag siasa gi. Wabed gi kwe kaka jo Kenya. Wadag gi kwe kaka jo Kenya mondo wage kenjwa ni. Mano ema nyawa. Erokamano ahinya Ansel kuom yuora e nonro mar gazet. Nyakor Ngwajwang' moko kuom weche ma bende ok watwak e nonro mar gazet kaendi adonjo godo e twak e chenro mano mar Rupiny. Antiere gi welo ma bende osechopo. Akaw yo matin aduogo gi twak e chenro mar Rupiny. Kik dhi mabor. Kosa nawache marach parliament buildings. Kuwa rubani. Fly the skies ukinonesha wallet. Play the Aviator on patapata.com and win big in seconds. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. E piny ma ji dwaro ahinya bedo gi geno, nitiere kamoro ma yie manyien yudore. Bi e chokruokwa ma juma ka juma mar Sabato mondo ilam Nyasaye kendo ipuonjri Muma e yo matut motenore kuom adiera mochwere. Paruru chieng' Sabato kendo ukete obed maler. Nyasaye oseluongowa e kinde makende mar lamo. Kokalo kuom weche mamulo chunji kendo konyi sudo machiegni gi Kristo. Oganda manigi yie, bedo joot kuom Kristo, kendo luong mar tiyo ne jok moko. Injili ngima, Sabato, saa ariyo okinyi, mana e Ramogi TV. At View Travel, we understand the unique needs of corporate travel. We specialize in flight bookings, hotel reservations, ground transport, team building, corporate retreats, and MICE services. We manage everything from venue selection and event logistics to visa and immigration assistance to ensure seamless travels tailored to your needs. Let us handle your logistics so you can focus on growing your business with ease. Contact corporate at viewtravel.com, call or WhatsApp 0712 364 554. View Travel. Dream, explore, discover. Bed kodwa e wuodhni ka wanono kit timbe mag anyuolawa. Oyundi none ni en winyo mayot. Sama nodhi chiemo, ng'ama ok ohero tich matek. Koro nyaka oringi kodhi chiemo. Ema nomiyo chake kamano. Gin kido mamiyo wabedo kaka joluo, sigendni mopogore opogore mag dhoudi mag luo. Chiro ma kiti pando chira. Gini dwa chako ndeti mos. Okelo ni ahonda. Del majony. Luw weche mag luo mopogore opogore. Moro ka moro kuomgi nigi ranyisi mopogore opogore. Wuon magolo ng'ani ka wuon gi watere wadhi gone dala. Koro atelo gi le to gi to gi ginene to gi gweno. 111. Luw chenro ni ngeso ka ngeso saa 1:45 otieno e Ramogi TV. Whether you're getting ready for the Easter holiday or checking off your shopping list, we've got you covered. Get 2 pack of 2 kg premium wheat flour for 318 down from 344. 2 2 pack of 2 kg Pishori aromatic rice for 1,018, down from 1,210. 3 liters of cooking oil at 799, down from 1,060. 2 pack of 2 kg sugar, 578, and salt at just 35 shillings. That's a total of 2,748, meaning you will save a whopping 501 shillings. It's easy. Dial star 487 star 5 hash. Select your Easter package, make your payment, and pick up your basket at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discount. Lwedo chweyo. Koro ka sana sana watiyo gi lwetwa. Rom gi joma oseloko kit ngimagi kendo giseloko pok margi obedo ohala. Bechgi ni malo nikech kaka yudo materials go, materials dhi mang'eny. Duto en wach chwech, pok, tich matek kendo tiyo matek. Tim giri mitimo no, kikete chunyi tikete pachi. Mamiyo lek bedo adiera. Pok opogore. Tich ang'wen, saa ariyo okinyi kod Sharon Ong'ao. Kik bai. Tich abich ka tich abich kochakore saa ang'wen otieno nyaka saa auchiel. Akelo ni mixes maliet kabisa mag Luo Rumba, Luo Benga kaachiel koda jawa maliet pa. Kowuok e ondamo 107.1 FM kar chuny Jaluo. Kapela na koni ni wang'ni ka wadok kocha. Nyaka wang' jowi mari mar Ramogi TV. Luonga ni a boy handsome mandawe aroji bed and breakfast. Luonga ni DJ Koloko instrumental. To koda an Solomon Atito Kafaya Gudigudi. Ka wacho ni ma en Ramogi Night Disco. Kete manaka. Wakelo ni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinjusi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mineni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kaluwore gi kaka nachako gi kuma achope, ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwayo jodalawa te odog e ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka ja ohala ok inyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 1:45 otieno. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony e weche tuke. Can you believe it? Magi te yudore e chenro mar paw tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV kochakore saa 8 odiochieng' ka wamiyi gik motimore paw tuke. Nyakwar Jwang' dakika en 21 tok saa 1 mar okinyi. Kamoro amora mintiere machiegni, mae ne twak e chenro mano mar piny. Nyinga Sharon Ong'ao. Kiny ma kawuono en chieng' tich ang'wen nyakwar Jwang' tarik en 10 dwe mar ang'wen higa mar 2025. Chieng' tich ariyo gi chieng' tich ang'wen nyakwar Jwang' e twak marwa e chenro mar piny wajanono chal mano mar piny Kenya. Ahinya ahinya kaluwore koda thor weche mopogore opogore ma bende osebedo katimore. Ok awuok gi nonro mar gazet, moko kuom weche mabende nomi pek wabiro bedo kwatwakie. Ahinya ahinya wacho ni front lines, headlines ma bende omi pek. Antiere gi welo ma bende osechopo kaunti ma Nairobi antiere koda welo ariyo. Kaunti mano ma Kisumu nyakwar Jwang' bende adhi bedo koda wendo achiel. Achako anena gi kaunti ma Nairobi antiere gi okil Kamaloka ma bende en jata tije e duond bura mar KANU mano Arnold Otieno ma bende osechopo ka. Wakili, amosi ni misawa, inyalo mana kawo thuolo mar moso nyikwa Ramogi Ajwang'. Erokamano ahinya Sharon, amoso chokruok, amoso osiepna ma Bilian be mane batha ka. Kendo ni wadhi bedo gi bura gi loso maber kawuono. Bilian ing'eri godo maber. Ma ne jakano. To nodar. Wadwa duoke. Odhi bedo konyisowa. Bilian in bende machiegni. Ang'e ni okil ma e okang' mari mokwongo e TV mar Ramogi. Yes. Machiegni. Ka wacho mana dholuo dholuo kama wakuothe kaka onagi. Onge wach mano wadhi taye kamano. Wadhi neno kaka odhi bedo. Erokamano ahinya. Nyakor Mgajwang' bende nitiere ka gi Bilian Ojiwa, janon siasa. Bilian machiegni. Erokamano ahinya. Tadwa moso jokanyanam duto te noyawre uru. Aparo no kata geno ni koth ochwe. Kamier maber. Nairobi kani ogoyowa seriously. Wachiwo gi koth. Erokamano wakili. Wakili wacho na ajakan wadgi. An ye kani ng'inyo ni kisedonje to en in life member. Koro an life member ma Kanu. Though na manyo ot kamoro mopogore. Sani in kanye? Iloko dak in kanye? Dibed ni intiere to kinyiswa? Koso sani pod an thuolo. An sani ing'e ni en transfer window. To nitiere players miwacho ga free agents. Koro free agents irito ng'eyo kama inyalo donje maber. Koro sani an e transfer window. Now Kanu, by the way, achiel kuom parties manogera kabisa en Kanu nikech for 5 years nan national youth leader mar Kanu. Koro tich bende oyudo ka tich be wasepango maber i Kanu ka kanyo. To koso warit dwe mar 5, ang'e ni nitiere chama moro mabiro dwe mar 5. Chambe to opango line, en sani en transfer window. King'eyo no namba, ing'e kila ng'ato ong'e namba magoyo. Koro warito neno ni to ang'o madhi betie mbele kanyo. Erokamano ahinya. Bende nayudo ote mari mar Mr. Gumbo. Nowacho ni amosi ka ichopo e twak. Mano Bilian. Ing'e Mr. Gumbo. Gumbo governor. Ok governor. Mano Ukwala. Mr. Gumbo. Mano japuonjna ma history kabisa kabisa. History and government. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya. Kok wanyakoro Mgajwang' antiere gi wendo machielo mano Florence Ouma ma bende en MCA Mogwela e county mano ma Homa Bay. Florence abiro bedo ka tudra kode Nyakwar Mgajwang' ka wando yudo thuolo. Kata kamano wachako anena gi thor wach ma bende omi pek mano e gazede okinyi ma kawuono. Bilian king'iyo gazede iwacho ni The Standard ondik kanyo ni House of Deals, Daily Nation to ondik ni Ruto linked farm wins back 13 billion land. Mano bende madwaro mar mondo mi wane wang' jowi ahinya ahinya Daily Nation ma kama nikech nitiere puodho moro ma itudo godo jatend piny Nyakwar Mgajwang'. Puodho ma kama nitiere e gwenge mag Ruai e county mano ma Nairobi nitiere koda heka 1600. To puodho ma kama osebedo koda midhiero ma koni kod kocha neno bende miye squatter. En nang'o momiyo ni koro nitiere kambi mitudo gi jatend piny Kenya mosedhi e doho moyudo loch kendo ma koro puodho ma kama chal ka gima koro idhi migi. To nengo ne bende ng'eny bilion 13. Wakili, in macha kodi inene yo machal nade? Gima mora en ni wach lo ndalo machon sirikal nong'iyo gi miyo ji lobe. Kiparo chon ndi to sirikal ema ne miyo ji lobe. To sani koro wachopo kama koro jatend piny farm ma of course obedo linked kode iwacho ni okawo lowo ma en worth 13 billion. Koro gima waduoko wapenjo ni ka ginya kawo lobno to lobni sani kaka wang'eyo ni ne en lob manomi squatters. To kendo koro sirikal kendo oweyo konyo jopiny to wachimo kure ka jo Kenya. Kendo kisomo Daily Nations giwacho ni court ema emodhi mbele mochiwo order ma cancel the documents manomiyo squatters go lobego. Koro kendo waduogo kendo wapenjre nikech kaka okinde wasebet ka waywak ahinya ni wach judiciary tiyo gi executive e yo makalo kama onego gibedi. Ing'e ni arms of government nyaka ti kanyakla. Lakini nitie kama onego chope Ka koro gichopo kama gikalo kama onego gichope ma koro waneno ni nitie favors moko ma sirikal yudo in the name of the judiciary, to kendo giduogo giketho nying judiciary ahinya. Yes. Agane Bilian, mana mapiyo piyo kapok wadonjo e thor weche mopogore opogore. Kiny neno ka mana gazeti ng'i mochiw e Daily Nation gi mano mar The Standard bende ondiko kanyo ni House of Deals. Chal ka gima State House kar jot mar jatend piny Kenya bende gik mathoth timore. Ing'eyo ni sani waseneno gima osebedo ka dhi mbele. Nitiere jo king'iyo deputy, former deputy president, king'iyo Muturi, Justin Muturi, gisebedo ka koro gilipwa deals. Ne, jomoko luongo ni Beta X, lakini gisebedo ka koro gimiyo jopiny gik madhi mbele i State House. To ok osebedo maber sana nikech king'iyo gikogo tete ma gisebedo ka giloso ok gin gik mabeyo. Though nu ng'eny gi pod ok wanyal bedo, ok wanyal wacho ni osebedo verified, but king'iyo kilink kod story mosebedo chon kod ing'eyo ni rumors ka ng'ato man nitiere i meeting no confirm rumors to nini bedo confirm, lakini ok gin bedo verified. Koro en wach malit ahinya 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 nikech jopiny osebedo ka umia, ji osebedo ka wasebedo kwabiro kaka waywak kwawacho ni wahope ni mondo gik moko change, lakini king'iyo no interest mosebetie, king'iyo wechego to chal mana nu State House jotelo osebedo mana ka ng'iyo weche mag gi deals mag gi. Koro kang'iyo ni en piem mane ma ipiem kod mwandu, lakini Chal ka gima mibadhi koro go tach e sectors mopogore opogore. Yeah, lakini kaka nenda wacho nu ka gedo verified to awegi aweya kanyo, though en gima rach sana, to magi gik ma bende miyo jopiny ich wang'. Magi gik ma bende miyo jopiny bende chako bedo kod paro mopogore nikech ka wamiyi telo ni mondo iritwa, to waneno ka koro gik moko deals tetetete oliyo oluwo mana ofisi, oluwo mana laindi, to ok bed maber. To ok en nu niongo gimoro ne bed no Bilian hustler kaka Bilian kamani momi telo to teri State House dwachie ni walos mwandu kik wuog kuro maonge go, lakini joma nene wamiyo telo nene ng'at ma jatelo en ng'at ma bende wang'eyo maber nene en kodo. Yeah, koro Erokamano ahinya. Nyakwar Ngojong bende nyisa kanyo ni Florence Ouma osetudore kodwa e yor lony manyasani. Florence en MCA mogwel e kaunti mano ma Homa Bay. Florence, in bende rwaki ni machiegni. Inyalo mana moso oganda ni oyawre. Aneni achiel kachiel. Homa Bay ochiew nade? Erokamano, oyawre nyikwa Ramogi oganda. Homa Bay ochiew maber, kendo wachiew gi luoch. Wasebedo ka wan gi geno ni koth dhi biro nikech nye ji osekomo. Koro luoch ni ang'e ni biro kelo koth. Otherwise wan gi geno maber kendo wachiew maber. Erokamano ahinya. Ang'e ni Florence pok ineno gazet, kata kamano ang'e ni thor weche mopogore opogore ma bende wabiro bedo kwa mulo, wabiro bedo kwa winjo pachi kotenore kod mano. Wachak ne nyakwar Mgajwang' gi ywaruok e kind jood bura mago mag sirikal mamalo ewi deko mago mag omenda mag dongruok mago mag kuonde chung' od bura ma bende ong'ere kaka NCDF CDF. Nyaka sani jood bura bende odhi okang' machielo ka moko kuomgi bende buogo rocho chenro mago mag sirikal e od bura nikech deko mano mar omenda mano mar NGCDF. Wanyana lipot ma bende jafwambo wadwa Chris Awino nolosonwa, kasto wadonjo e twak. Boche mag gwerok e kind jood bura kod sirikal mamalo ochako liero e alwora mar od bura kaluwore kod lewo mar sirikal e chwalo omenda mag dongruok mag ute chung' od bura NGCDF. Maonge dewo chung' maggi mag siasa, jo od bura oriwore kendo jiwo jatend migawo mar omenda John Mbadi mondo ochwal omenda e accounts mag bengi mag ute chung' od bura maggi mapiyo kaka nyalore. Sani odong' dwe 1.5 to financial year rumo, to pesa moseyud mosechiw mag bursary en around 46 million. Ma mano nok kabisa nikech bursaries, most of the constituency kaka Kasipul bursary kende en 75 million. Koro budget marwa ose shortlist ji, ok wanyal chulo ne nyithindo bursary, to sani koro en dwe madhi mar 4. Koro wakwayo ni sirikal otim mapiyo kapok nyithindo a skul girit pesa. Kiweyo bursaries, nitie budget gero schools, libraries, ng'iewo buses na kadhalika. Mago bende gi nyocha gin ma financial year ni koro gikwamo. We want nothing but money, because this money is meant for for children, bursary, and even those who have done business with us. Those contractors, you know, we deal with the small contractors. We don't want to run the pain like what the counties are doing, where you have people who have worked for the government and you cannot pay them. Sekta mar somo wachore ni ema oseyudo chandruok mapek kaluwore kod deko mar omenda mar NGCDF e kinde ma jopuonjre ma ok e anyuola mochando mosebedo ka yudo kony mag basari koro kuomgi omoko e rot. We have the CBC program. We need new classrooms. Most of the learners do not have adequate learning facilities, and it is affecting us. We need to construct laboratories. We need more classrooms, and the delay has really affected the CBC program in this country. Kata odoko ni odong' dweche ariyo kende to sirikal lung'o hik omuom mar 2024-2025 onge omenda moro amora mag dongruok ma sirikal osechwalo ne ute chung' od bura duto 290 e pacho kae mangima. Jo od bura kata kamano opogore e paro e wi gima dikel deko ma kamano ka moko kuom jo od bura to wacho ni sirikal mar Kenya Kwanza komiyo pek chenro mamulo japiny ma kawaida. Their cash flow is okay, but the priorities, the issue of going on top of the roofs in the central Kenya, in Nairobi, that is where the budget of Kenya is being spent. It's unfortunate that the president has decided to overlook NGCDF and prioritize mobilization in different parts of the country. It's a shame. Kaluwore gi deko ma kamano, jo od bura koro obwogo mar nyono piny chenro mag sirikal e od bura mar chuno sirikal mondo ochwal omenda mar NGCDF ne ute chung' od bura mapiyo. You know we have a nuclear code. You know it. We have a nuclear code to unlock anything as members of parliament. You know it, my brother. Moko kuom chenro mag sirikal ma jo od bura nyalo nyono piny e od bura en budget maduong' mar 2025-2026. Lweny mapek mienjo e kind od bura kod sirikal mamalo bang' jo od bura bwogo rocho chenro duto mag sirikal e od bura poni migawo mar omenda ok ochwalo omenda mar NGCDF e ndalo machuok mabiro. Chris Owino, Ramogi TV, Parliament Buildings, Nairobi. Manak manya korom gajuanga mano jafwambo marwa Chris Owino kanyo gi report mago mag ywak mago mag jood bura kaluwore kod deko mar omenda mano mar NGCDF okang' mabende jood bura mabende noda dhoge wacho ni kelo negi midhiero mopogore opogore. Wang'e ni hik omenda mano mar higa mar 2024-2025 chiegni rumo nikech koromo ka dwe mar auchiel wadonje hik omenda manyien mar higa mar 2025-2026. Florence kintiere county mano ma Homa Bay deko mano mar omenda mar NGCDF okang' mabende koro thiero chenro mag dongruok mage kuonde chung' od bura mopogore opogore. Diwach nang'o nyaka sani? Erokamano. An awuon aneno ka deko no ok en gima ber kabisa nikech wadhi e giko mar higa mar omenda. To sama wadhi e giko mar higa mar omenda ni gigo pesa go koorgi modeko. Ing'e ni sama nitie kaka oorgi to nitie kaka itimogi ma pog-gi ne nyithindo. Sama opog-gi ne gi nyithindo e yo mar rikni, bro yudo ka nitiere kata e yor basari, bro yudo kata ka nitie makosa moko manyalo bedo, onge thuolo mar losogi. Sirikal bende ka higa mar omenda orumo, ing'e ni pesa dok. Koro ayie gi jo od bura mawacho ni mondo pesgo mondo ogolgi, nitie gik monego tim. Budget kitimo, titimo mondo gikony jopiny e yor e higa mar omenda no. To ka dek ahinya ni, ma bende pok onyiswa kata ni gini, gideko nikech ang'o? Nikech sama noket budget to pesa no ne nitiere. Koro sani to ang'o miyo gigo ok bi mondo pesa go otim gik monego gitim. An awuon aneno ni pesa no onego kel kabisa. Kendo ayie gi gima Mheshimiwa Tom TJ Kajwang' wacho, ni gin gi atomic bomb ma ginyalo muochogo sirikal ma mondo sirikal ogol pesano. Sirikal onego ogol pesano nikech mano to ok pesa gi giwegi. En pesa jopiny mano ketne budget ma onego bende gole e wang' sa mondo olos gik moko nikech sani nitiere at least nitie yore moko ma bende pesano onego bed ni timo. Nitiere basari monego bed ni chulo. Nitie classes monego bed ni gero. Sani ing'e ni wan gi CBC ma classes medore, gik mitiyogo e skul bende odhuro monego bed ni nyiewo. To kok gibiro e wang' sa e higa mar omenda ni, kare pesano obro dhi kanye? An aneno ni pesano onego gole mapiyo piyo mondo otim gima onyalo timo. Especially ka, sana sana kar bursary. Ka nitie makosa moro amora manyalo bedo ni nyalo bedo ni nyalo wuok. Mondo lose wang' sa kik riti. Dweche 2 ok ng'eny gi wach mar pogo pesa. Koro wadong' matin nikech erokamano ahinya. Makoro ineno ni kinde thuolo mar dweche 2 ni samoro piny owacho nyalo gole. Samoro ginya gole, samoro bende ing'e ni bedo ni gideko kode. Apani gin gi wach gimoro. Ok apani ginya madeko kode, nitiere tugo mo matin e iye. Ma kok odigi kamo matin, omany flies odigi go matin, to be ok gibi gole. Koro ayie gi wabunge, gidhi kanyo mondo pesa no owuogi. Erokamano ahinya. Keni bila ni nene na e yo machal nade nikech Ong'ondo Were nowacho kanyo ni kuom ranyisi ka sipul kanyo ka giseyudo siling milion 49 onego bed ni giyudo milion 75 to sani odong' mana dweche 2 kapok wadonjo e hik omenda manyien. Akeni ni digni mano mar omenda mar NGCDF diwach ang'o e kinde ma bende nyaka gi sani koro jood bura girocho kata mana gibuogo rocho chenro mago mag sirikal e od bura maduong'. Ing'eyo ni number one, king'iyo gima onego bed ni pesa no tiyo konyo kodo. Sani wahiyo olor school, term manyien chako in the next few weeks, 3 weeks. Koro aparo ni bende gima wabunge bende ng'iyo maber en mondo sama iyawo school nikech bursary konyo mana maber sama iyawo school. To ka koro biro kor term to koro kendo kony mare bende koro onge. To ipinywa achiel kuom areas ma marwa ma Mathare, areas ma Kaluo, families mang'eny o depend i bursary mawuok kuom sirkal. To kobiro molewo to nyisre ni dhi nyaka rocho wahia mantiere e skul. Ng'eny wahia ok bi dhi report e skul nikech nitie wahia makiye ma gin bursary ni ema konyogi ga dhi e skul. To bende ing'eyo ni MPs nyaka bende tetea tu nikech bursary survival margi en mana bursary ka kanyo. En mana NGCDF nikech ka onge CDF to onge maendeleo moro ma ginyalo timo, onge gimoro ma ginyalo siemo ni mani gima watimo. To aparo ni nitiere bende competition. King'iyo Oruye yando Silasia o launch achiel mag buildings mosebedo koger korgi kuchande. To mago gik ma jopiny bende ng'iyo ga nikech ing'iyo ni bwana wan korwa kokoni ok wane ka gimoro dhi timre. To king'iyo area moko to waneno ka ng'ato launch gimoro. Koro mano miyo pressure sana sana kuom wabunge. To bende sama pesa ma CDF no owuok nikech nitiere joma ng'eny mo depend pesa no. Kachakre kod contractors. Economy dhi mana maber ka sorry, ka nitiere cash flow. To ka sirikal omako notweyo pesa kamoro, contractor ni kod families, contractors gi nitiere joma tiyo e lwetgi, contractors gi nitiere gik ma gi hold economy matindo tindo mag ka gwenge. Koro en gima lit sana. Sana sana king'iyo ka president osebedo kaluoro piny to kamoro amora modhiye to wacho ni tumetenga tutafanya hii. Mang'isre sama wacho kamano ng'isre ni pesa nitie. To ka bed ni pesa onge to gen maduong' sama oluoro no otetea no wabunge wacho ni no ngojeni tu kidogo serikali haiko sawa wabro panga gik moko. To ken nikech gik moko ok boyo. Luoro ma kama chal ka gima koro ochopo ni jood bura ma bende ok osebedo kata mana ka yudo omenda mar NGCDF nikech wang'e kata mana sectors mopogore opogore mag somo jopuonjre ne ywak kaluwore koda capitation, thieth wang'e gima natimore. To jood bura gi dong bende aneno ka nomedgi omenda kokadho SRC. Mano to gikanyagia aneno ka giwacho ni gin go atomic bomb. Atomic bomb margi ma gin kod aparo neno mana impeachment ema gi nikech gin kod teko mar impeach president ka gik moko ok dhi kaka gidwaro. To bende kod make sure no onge business mar sirkal madhi mbele e parliament. But wach mar medo mar omenda gi momedgi no pok gilose giling'ie kabisa kabisa. Waseneno ka nitiere wabunge kadhaa gi senators kadhaa mosewuok kawacho ni wan omedwa pesa ni to ne wakwayo pesa ni. Lakini ng'eny gigone koko mar mondo mi duoke uru piny. Ogole ng'eny gi to ling' aling'a lamo mana to jopiny kik ne gini, jopiny kik winji. Ma koro giywago nikech en adiera makende nikech skunde wadwaro mar mondo mi oger, nyithiwa wadwaro mar mondo mi odhi sikul nikech nitie kaka nyithindo bende moko buses bende nyithindo suore nyaka e bus nikech buses ma kamagi inyiewo koda omenda mag bursaries. Lakini wakili nene machal nade? Ayie kodu ahinya nikech CDF nigi purpose mare. CDF nigi purposes madhi karibu 5. Mokwongo bedo ga en decentralized development ma kaendi CDF at least kelo dongruok e kuonde ma CDF no obedo ochiwe. Mar ariyo en access to education. Kaka usewache no ni CDF ni be mitiyo godo gi schools ma inyalo ger godo schools gi gik ma kamago. Mar adek en mana community participation. Ineno sama CDF obiro to joma nie community no omigi en it is en gima nyalo miyo gin be gichiwo kaka giparo ni development nya timore kanyo. Mar ang'wen en job creation. Kaka wang'eyo ni CDF sama okelo development mar infrastructures e community koso kamoro, to nitie joma dhi yudo tije kamago. To mogik en local infrastructure projects. Mago kaka skunde kaka uwachogo en gik ma kamago. Koro sama CDF o delay to en shida maduong' ahinya. Lakini gimomiyo ineno ni kata jopiny mago ok odewo ahinya nikech josiasa oseloko CDF ni en pesa gi ma gin gibet godo ma gikete mfuko to mano ema gitiyo loso nying gi development. Koro nitie jok mimiyo gigi criteria ma ok ber. Koro emomiyo ineno ji oling' e wachni. To kendo gima lit ahinya en ni king'iyo to CDF manonego wuogi monego wuogni osebedo reduced by 38 billion. Koro iwuoro ni obedo reduced to ok owuogi kendo koso ang'o matimre? Nikech kobedo reduced to mano onego nyis ni onego owuoge kata piyo mondo mantie no ema jopiny oti godo koso jotelo oti godo kelo development. Koro wach CDF no en gima sirikal nyaka ne kaka timo. To of course gima timre ga en ni blame ni iwito ne ga jok moko, very specific people. Kaka sani kipenjo, ibro wach ni the Ministry of Treasury emomiyo ema samoro geng'o pesa no. Exactly. Koro mano onego giwe tugo, onego giwe kelo siasa e wach CDF to gimi CDF ni owuogi. To sani ma mondo koro dong. Dong' mana dweche 2 kende to wadonjo e hik omenda manyien nikech financial year mar higa mar 2024 25 to dhi ka rumo. Kendo ing'e ni ka gigole sani koro e kaka gimedo wach corruption nikech jogi biro dwaro ni giti gi pesa ni e period matin ni morum kaeto gichak kwayo ma the next financial year. Koro aparo ni government finances gi CDFs gi magi gik monego wuog ga chon mondo kata ji obed gi time ma gi analyze to gi criticize kaka pesa ni osebedo kitiyo godo. Bende ang'eno e okang' mosekalo nyakorom Gajwang' ywak bende osebedo ka nitiere ni nitiere kaka pesa mathoth dhi e counties magwa mopogore opogore. Na nitiere ywak ni jood bura nitiere kod omenda mag gi. Iwacho ni jood bura MPs mano moriwo women rep gi jood bura mago mag constituencies. Kopogore gi mano, governors bende nigi mag gi e kind mamoko. E dwe mar ariyo nwaneno ka jaga budget mano control of budget nooro oboke mar mondo mi bursaries ma governors chiwo cha mar mondo mi chunge. Naneno ka doho maduong' High Court bende nothicho oko dwaro ma kamano. Jatend piny Kenya temo limbe mag e gwenge mag Masawa nokwayo mar mondo mi omenda ma kamano governors ochak chiw kendo kata mana ochak chiw negi kendo mar mondo mi gikony jopuonjre madhi e sikunde. Beki akedi paro ma kamano bende irwako nikech ne nitiere ywak ni omenda nipogo gavana pogo mare, jaod bura pogo mare, MCA, woman rep e kind mamoko. Florence. Florence, akia ni kinyalo mana winja e yo makare kintiere e kaunti ma Homa Bay kanyo. Awinjora? Adhi mbele. Chaka gima Florence ok winja. Bilian, nantiere chenro mago mag omenda mipogo e kidienje mopogore opogore. Sani kata nasomo kata mana gazeti bende doho maduong' ma pacho ka nochako duogo omenda ma bende governors koro napogo cha ma bende jaga budget nacho ni en ataro mar chik. Adier. King'iyo osebedo kod sources mang'eny ma machiwo wach mar bursaries. To nitiere wahia nikech jogi number one ma beneficiaries number one mag jogi gin ga joma neno campaign gi. Tiyudo ka ng'ama neno campaign governor to en ema no campaign MP to en ema en machiegni kod MCA. Koro pesa mar bursary no kobiro To nitie mana the chosen few mayudo pesano. Aparo ni diber sana sana ka wantiere kod a separate body ma receive pesa mar bursaries, to gin kod time bende ma evaluate ni ng'ano monego bed kawo bursaries, nikech king'iyo nitiere diere mane wan kod lweny mar bursaries Mathare, nikech number one ne nitie jomimiyo special bursaries, imiyo 20,000 to ng'ani tiyo to ng'ani nyalo konyre, ng'ano jomoko bende onge kata nag wahie e skul, nikech bursary ok miga nyathi, imiyo janyuol. Oonge kata nag nyathi e skul, lakini ka wamiyo ka wantiere kod independent body to bro bedo kod time ma verify magi wahia ma needy monego bed ni kawo pesano. Lakini josiasa ok wanyal yien mondo pesano owuog e lwetwa ma josiasa, nikech mano e achiel kuom tools mwasebedo kwatiyo kodo kwa control jogwa e ground. Wacho nu ah, nitakupatia bursary. Kata Mano ing'eyo ni campaign godo koso control? Ing'e nitie campaigning gi e control. Campaign kode to gi control kata bende nikech nitiere joma bende osebedo align kod MP, nikech ong'eyo ni en bursary mare en ga guaranteed. Lakini ka nitiere to ok wanyal question bende jotelo magwa, nikech dependent no wantiere kod syndrome moro mwa depend kod kuom jotelo marwa. Lakini kwasekawo wamiyo jotelo magwa, wabunge magwa, mandate margi ma en onego bed ni legislation, koro waorogi mondo gidhi gi legislate we instead ma koro kendo i gwenge gin ma gioro gisweso ka ging'isowa wach ma bursary, bursary olewo, bursary otimre nade. Ng'ani ni in ok abi miyi, nitiere joma isiemo nyaka i campaign i buche ni in ok abi miyi bursary, kik ane ni i ofisa kendo. Koro diber ka wa align ninigo. To example machiwo ga en ni area kaka Mathare wantiere bursaries mimiyo ga wahia en around 5000 mowuok kuom bunge. Mano japuonjre ka japuonjre. Mano japuonjre ka japuonjre. Kidhi area maka North Eastern, nikech giyudo the same amount allocation, kidhi area mag kaka North Eastern, nikech jopuonjre tin, to pesa moro wuok e governor, moro wuok kuom MP, moro wuok sijui kuom MCA, women rep ben kode, iyudo ka most students yudo a whole school fees nikech ok ging'eny e area no. Koro kwa sama wamiyo independent bodies to bro miyo wabunge bende nafas mar ng'iyo policies kaka pesa ni nyalo bedo allocated, ma nyathi ma Mathare nyalo yudo, kata nyathi ma Ugenya West, Ugenya nyalo yudo a sizable amount kaka nyathi mantiere North Eastern. But siasa kaka wajo siasa, gima miyo wabedo mabor kod jopiny ok waheroga. Kendo ibiro neno ka nitie gima gibiro fight, afadhali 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 wakufe, lakini hiyo pesa ibaki kwa Te kinde ma bende gikedo ma kamano, Florence, kiwinjo e kaunti ma Homa Bay, seche ma bende koro jood bura kedo mar mondo mi giyud omenda mano mar NGCDF, penjo ma samoro nyalo ga wuok kinde ka kinde kaka itiyo kod omenda ma kamage, nyithindo manego bed ni ikonyo mar mondo mi oyud bursary, thothne wayudo ka nyithindo ma kamagi okony, samoro nyithindo ma odak e ngima maber ema samoro imiyo kata mana pesa ma kamagi, to nyithindo mochando ok mi. Bang'e bende awinjo na pachi kotenre kod kaka pesa mag bursaries ipogo kidienje mathoth. Nacho kacha ni MP nitiere kode, jaod bura nitiere kode, jaod bura mar county, woman rep nitiere godo, MCA, governors noma ochako duoknegi gi doho maduong' ma pacho kae. Florence. Erokamano. Ing'e ni pesano ok to be poge maber ahinya. Nikech mana kaka iwacho, nitie jok mayude mok onego bed kata ni yude. Jok manigo, ayie ayia ni Muma wacho ni ng'ama nigo ema ne medi. Lakini kar ka bursary, ka bursary noketi ni mondo okony jok mok nyal. To ka emiyude mana kaka Okidho osewacho, iyudo kinyisi niya, in nikech nokimiya support, ok anya miyi. To thoth jok mamiyo jogi support, maybe samoro gin go. Koro samoro iyudo ka ni ng'at achiel ni, samoro an Florence ni, namiyo governor support. An Florence ni, namiyo MCA support. An Florence ni, namiyo MP support. Koro iyudo ka jok manamiyo support gi, gite gimiyo Florence bursary cha. Tiende ni sama Florence oseyudo mar ji adek kata mar ji ang'wen ni, jiranda machielo ok dhi yudo nikech aseyudo. To koket chenro mar pogogi, mibro ng'i ni to ere kaka iyudo, ere kaka, nikech Florence nyo oseyudo moa ka, ok onego oyudi. Wami ng'ama chielo. Awach ni kaka kata jiranda ni ka, awach ni min Sheila bende, ng'ama chielo bo ochako miyo. Koro jogi imiyo gi jok mopogore opogore. To kok ong'i, mar ariyo, nitie mana kaka owach niya, Kuom ranyisi an ma an Ndhiwa constituency, nyathi ka nyathi imiyo siling 5,000. 5,000 ni king'iyo kar pesa monego bed ni ipoge bursary, pesa mang'eny dong'. To dong' to timo ang'o? Nikech en mopoge, moket, okete tenge mondo otimre nade? Mondo obed ni onyalo poge bursary kuom nyithindo ka nyithindo. To ka onge chenro minyalo pogego, then obiro dong' tibiro kaw sample mathin timiyogi. Jok momigi be samoro ibiro migi team machielo. Koro koket chenro minyalo pogego, then nyalo konyowa. Mombi mondo wang'i ane ni ka ma governor osemiyo, ka nitie analysis, data analysis moro ma statisticians nyalo keto maber, magolo maber niya Florence nyo osemi bursary koa ofis mar Woman Rep. Koro ng'ama chielo ni ok chak timre nade, ok chak miye mondo gini odhi o spread. Mar ariyo, ibiro yudo ka constituencies manigi ji mathin yudo mang'eny to constituencies manigi ji mang'eny yudo mathin. Koro ka nitie kaka okete to nyathi Kenya, nikech onge nyathi Kenya maloyo nyawadgi. Bende jok modhier gi ng'eny, joka ma tho osedhi, wadong' gi nyithi kiye mang'eny, wadong' gi jok mok nyal, ok nyalre mang'eny, ma ka gini oket ni jomoko yudo mang'eny to jomoko yudo matin, bende ok en hakia nikech ibro paro kata ni nitie kata kaka owach ni jo Eastern yudo jo North Eastern yudo mang'eny. Koro idwa nyisa ni jo North Eastern go, jo Kenya maloyo jo Homa Bay maka. Mano gima ok onego bed ni timore. And ayie ni onego ng'i ane to chenro ni tinya time nang'o. Erokamano. Erokamano ahinya. Kapok wakawo yo matin bende Nation, ka jood bura bende sani koro bugo rocho chenro mago mag sirikal e od bura maduong' ma pacho ka. Gi dho ngere ipenjo ni what more can they do? Iparo ni which extent ma ginyalo chopo? Okang' mane ma bende ginyalo chopo mago mag rocho chenro mag sirikal? Gi pacha aparo ni parliament gi, koso od bura kaka iwacho gi dholuo ochopo kama koro onge gima ginya timo manya buogowa kaka jopiny. Ne nitie ndalo mane ne wan gi jok mane manopuodhi to people manobedo respected ahinya e od bura. Ne wan gi the likes mag governor ma Siaya mano James Orengo. Ne wan gi Mutula Kilonzo. Ne wan gi jok manopuodh ahinya e Kenya ka. Sani wasedok kama wan gi joma bangum. Kendo ing'e ni ka wasechako bangum to mano nyiso jopiny kaka sirikal ni kata gin be gionge patience mag understand themselves ka jotelo gi wuon gi wuon ema bangum. Koro wachopo kuma aparo ni it is not the house of making laws kendo. Sani obedo od embarrassment. Kama ji gore ma aparo ni Conjestina chieng' nyaka wane kaka nyabedo MP mondo wane kaka onya bangum Ang'e ni wachamen 2011. Mar od bura no bende wadhi bedo kwalose okang' machielo kama na jood bura ariyo omakore amen. Yes, lakini kaka nawacho ni an gi pacha aparo ni especially kata kamulo mana wach CDF no. Ndalo mane MPs odhi e court ne wach ni governors be osechako donje wach chiwo pesa gi gik ma kamago. An nok aneno makosa moro amora mane governors otimo. Nikech pesa ni, pesa ma both these organs ni godo, ma pesa ma jopiny, magi taxpayers money. To kadok ne jopiny makelo dongruok wuon wuon no, to onge shida moro amora. Lakini gimomiyo MPs nokelo wach gi gini en ni ne giwinjo, ing'e ni CDF kaka ne wawacho cha, CDF no ema wabunge wacho ni gitimo godo development giwuon. Koro ka gavana obiro to kelo pesa moro michiwo ne jopiny, ting'e ni kendo koro onge kaka MP nyabiro wacho ni ma especially e side mar education ni atero nyathini school gi nyathini school. Mano mean ni opportunity mar tiyo gi wachno osemaye gi gavana. Koro mano emomiyo ineno ni jo MPs ok dwa wach ni governors bedo involved especially gi wach ni gichiwo godo pesa ne jopiny. Mano ema anya wacho ne wachno. Billions moro minyalo medo kapok akawo yo matin. En ing'eyo ng'enyo lweny mar omenda ni nyaneno ka ok en mana ochakre NGCDF kende. En anu wasebedo disconnected ma sama wabunge go margi to governors obet thenge. Sama governors go lweny margi to wabunge bende obet thenge. Nyaneno ka governor Natembeya bende kosechako ywak no bende pesa omenda monego bed ni donji counties bende ok osebedo ka donjo e sama kare. To kendo ka ging'iyo ka president luoro piny kawacho ni pesa ntiere, uchumi oselosre, wa collect nini maber. King'iyo minister CS ma treasury bende ko assure an assurance ni pesa osewuok. Koro onego bed ni align nikech jopiny dwaro maendeleo. Jopiny dwaro mondo ngimagi olokre. To gima wasebedo kwaneno ka ni en mana iluongo ni priorities magwa upside down. Sama pesa donjo to instead mondo obed directed kuma onego bed ni odhi kuom jopiny directly, tineno ka koro the other wings enjoy pesa no to jopiny ma ugeno mana kuom governors, allocation madhi kuom governors kod madhi kuom MPs bedo ka umia kabisa. To I hope kaka Arnold Wakili owacho ni ubro chopo kama koro wabunge bro wacho ni mandate marwa en legislation. Nikech be ni gikawo ni mandate margi en legislation. Donyo lweny ma gigoyo mar nini no onge e lwetgi. Nikech sani jopiny ong'eyo mana ni un go pesa mar bursaries to kumiwa. Kata mana gitetea ma gitetea no en ni mondo jopiny ong'e ni pesa pok ochopo negi. To bende king'iyo wasebedo kod corruption mang'eny pesa mar NGCDF no. Contractors mang'eny gin osiepe wabunge go. Contractors mang'eny gin proxies mag jo mag wabunge go. Ma sama giywak no ok giywak mana ni wach mar jopiny kende, giywak nikech gibende nitiere pesa margi bende mobedo held pesa no. Koro aparo ni over time nitie gima onego bed ni itimo iluongo ni evaluation. Wang'iyo ka gini tiyo ne jopiny kose ok ti ne jopiny. Sama ok oti ne jopiny to wang'iyo nu what are the other options. Yeah. Erokamano ahinya nyakwan Gwedong sa 2 oseromo aneno ote magi medorogi lai mago mag ote machuok kar 3 6 0 0 mbui mago mag oganda bende yudo achiel kachiel mane mbui mano mar Facebook, YouTube gi X. Ibiro bedo kiketo ote magi kanyo, abiro bedo kasomo kwadhi nyime gi twak marwa. We akaw yo matin kaduogo nyaka Gajwang' be wabiro bedo kwamulo amena ma bende noneno e od bura maduong' ma pacho ka. Wang'e nena yiero mago mag ODM e gwenge. Jumani nwaneno kanyo ka chieng' wuok tich na gibedo gi yiero e wards mopogore opogore. Odiochieng' manyoro na gibedo gi yiero e kar chung' od bura mopogore opogore. Akaw yo matena. Planning the perfect Easter and April school holiday getaway? Make unforgettable family memories in Dubai in a View Travel. Starting from $1,451 per person sharing, enjoy 5-night stay with breakfast, Dubai Parks and Yas Island theme parks, Dubai Aquarium and Underwater Zoo, Kidzania, Global Village, Desert Safari and Abu Dhabi City Tour. And yes, your entry visa is sorted. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. DJ Comeback Selector. Idwa gori. Adwa timo ni maandamano maduong' e Kibong'eni an. Mama idhi ka polis timo ang'o? Ka yieng' tachaga. Ibiro tenda ka mondo ichaya dong'e. Dhano otamo Nyasaye. Ok ajaduong' ba. Jinsia jinsa. Macha wich kuot manikelonwa. Ibiro timo what? Waluong ne polis. Hey, Ayuri. Stop it. Nyar Kochia. Tich abich ka tich abich, saa 1:55 otieno. Mana e Ramogi TV. Win big in seconds. Aviator Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Tich abich ka tich abich kochakore saa ang'wen otieno nyaka saa auchiel akelo ni mixes maliet kabisa mag Luo Rumba, Luo Benga kaachiel koda jawa maliet pa kowuok e ondamo 107.1 FM kar chuny jaluo. Kapela nako ni wang'ni ka wadok kocha. Nyaka wang' jowi mari mar Ramogi TV. Luonga ni Aboy Handsome Mandawe Roji Bed and Breakfast. Luonga ni DJ Koloko Instrumental. To koda an Solomon Atito Kafaya Gudigudi. Ka wacho ni ma en Ramogi Night Disco. Kete manaka. People didn't believe that I bought my Land Rover Discovery from just influencer money. Yeah. Can anyone make money online? Yes. Content is like losing weight. You kind of have to just do it for a long period of time for you to actually see those results. Where money is a motivator, for me, fear and shame just don't exist, because this is where, this is my, how I'm feeding my children. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. Nakorongo jong dakika osekadho adek tok sa ariyo mar okinyi machiegni okang' mar ariyo wadhi nyime gi twak marwa e chenro mar Opiny twak ma bende dhi bedo godo nyaka rom kanyo sa 2:40 kapok akelo ni chenro mar pok opogore. Okinyi ma kawuono Nyakorongo Jwang' bende in thuolo mano mar oronwa ote. Okang' mokwongo nwaseloso kotende kod omenda mano mar aguch omenda mar NGCDF. Okang' mar ariyo Nyakorongo Jwang' waloso na amen ma bende noneno e od bura maduong' odiochieng' manyoro ka nyaka sani spika mano nyocha kata mana nyoro odiochieng' manyoro ka spika mar od bura Moses Wetangula nokumo nyamano jaod bura ma Iyala Falhada Imana bang' tulo muoche kinde kod jaod bura mogwel mar ODM mano mong'ere kaka Haruna. Wawinjo na sigana makama mabende jafwambo marwa Walter Nyambaga nolose bang'e abiro bedo ka winjo na paro ma bende wenda biro bedo ka chwalo. Thin thin ok midekre. E kata mana winj tel tel thin to dhoge po yien motwo. Napiga ikienda. Amen mapek manyotwere kind jaod bura mogwel mar ODM Omulher Harun e kod jaod bura mar Iyala Falhada Iman. Dhaw madhaw manyochuno mondo sergeant mar bunge e kod obila donjre kindgi kangum e winyore ka kit katunja. Kaluwore kod tulo no, spika mar od bura mamalo Moses Wetangula okumo jaod bura mar Iyala Falhad Iman donje od bura mamalo kuom thuolo mar ndalo 90. Honorable Falhada is forthwith precluded from accessing the precincts of Parliament, Parliament buildings and facilities for a period of 90 days, save on the day and time when she will deliver her written explanation to the Speaker. Wetangula ochayo tim ma koch mar jood burago bende chiko Harun mondo kwa ng'uono. I was seeking audience with her to find the truth, not anticipating that she would throw a cup of tea at me, an incident that blindsided me. Honorable Speaker, however, at the spur of the moment, what was to be a normal conversation turned ugly. Honorable Falhada publicly attacked me, and it took the intervention of other persons to stop her. Hence the unfortunate incident yesterday afternoon. I wish to sincerely apologize to this House and the public for the incident and the regret yesterday's events. Wetangula bende gi sani yudo kwet kowuok kuom jo Kenya bang' yango ni obila timo nonro mar chiwo kum ne jal mane okawo picha mar jood burago kane muochore angum ka bund teng'o kendo keto e mbui. The issue of recording is being investigated by parliamentary police and the sergeant at arms. I don't want to have any presumptions as to who it was. Once the report comes, you'll get communication. Let me say you've ruled very well, because if we escalate this matter, It will still go to the public. And it is our duty to protect this parliament by all means. I request, Mr. Speaker, as you have guided, that we leave this matter here, because even me, as a member of the PSC, I witnessed and I saw who recorded. And I thought, because he's an experienced member of parliament, he will not release it to protect the image of this parliament. So I think, Mr. Assist Speaker, the investigations by recording a statement at the parliament police. Timbe jo od bura gisani iketo e ratil kaluwore kod kaka chike mag od bura dwaro, kendo gisani to spika wacho ni timbegigo kudo wich. Honorable members, I've told you before, sitting in my chamber, I've watched some members here filming the proceedings of this house. And I did call one member and cautioned him because the speaker then on the chair did not notice. Let's avoid this kind of unhelpful behavior. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi. Nyakwar Jong mano kaka wachno bedo nyocha kanye winjo kanyo kum ma bende koro ochiwne jaod bura ma Iyala ma bende koro ochiwne kum mar ndalo 90 mar mondo mi kik ochop e liare mano mar od bura maduong' ma pacho ka. Kum machielo bende idwaro kawne jal ma bende namako tipo makamano. Hapana chak kodi kintiere kaunti ma Homa Bay Florence. Kum ma bende koro ochiwne jaod bura ma Iyala jal mano mako tipo makama nikech kiparona an kaka Sharon Ong'awo wacho ni kapo nono ni nok omak kanda makama dindo kolose kata nyaka sani ento koro idwa miye kum nikech ang'o Florence? Sharon, ng'ano ato ok apar ni onego miye kum. Gimomiyo ok onego miye kum, onyisowa gima timore. And wa jotelo moyier gi mana kaka an. Nitie kaka onego bed ni wabedo gi jopiny. Wanyisogi kaka jotelo onego bed ni bedo. To gi kum monego bed ni jatelo yudo ka gino otimore. Nitie gimoro tinde nitiere ei anyuola ma nyithindo neno ni ok onego bed ni ikumogi ka gitimo makosa. To sama koro osenyis jopiny ni makosa notimore e bunge ne jatelo moyier to kume, donge mano be mana puonj. Koro sama gito ok gidwar ni waneni, sama ok gidwar ni jopiny oneni, ere kama nyithindo biro puonjore ni ka makosa otimore tikumo. An gimidwa kumne ng'ani ok ane, omiyowa puonj, omiyo ji ong'eyo ni ka nitie gimotimore tikumo. Omiyo nyithindo ong'eyo ni ka gigore e ot tikumogi nikech ka jok moyier ema inyalo kum. Koro sama nok gineni, ing'e ni mondo ibi inyis nyathi e ot ka niya, kitimo makosa kata kigori tikumi, obo penji ni kanye nikech ok oyie kum. To koneno ni jaod bura emokum, kare kum ma watimo e ot ka ni be kande ber abera. Koro an gimomiyo ikume ne to ok ane. Lakini jok mogore gi to kum to ber kuomgi nikech gi jotelo. And ibiro yudo ka nitiere ngero moro mawacho ni nyaka kachop kama suna opiyo kama rach mar dichuo eka ibiro ng'eyo ni ok gimoro amora ginene ok kethruok moro amora iloso gi yor dhawo. Mano ok ne mana direct kamano. Mano ibiro ng'eyo ni jood bura kata nyathi moro amora kata ng'ato ang'ata kama wantiere ok en dhawo manyalo miyowa walos gimoro matimore marach e kindwa wawegi. An kaka jaod bura awinjo kendo ng'ama miyo awinjo ka en wich kuot kabisa. Ing'e ni joma mine wan wawegi, joma chuo gi ng'iyowa gi wenge 10. Mana kaka gavana wa Gladys Wanga nowacho ni ng'ama miyo nyaka ti dipar mondo oyud neno ma inyalo nenego ni otiyo mana dinus ma dichuo yudogo. Koro joma mine gi sama uwuok udhawo an gadieri ni nonro to ero pod ibiro tim kaka spika owacho. But an gadieri ni ibiro yudo ni ng'a dichuo ema orekod gino. Nikech ging'iyowa gi wang' moro mopogore. Kendo ibiro yudo ang'e ni abiro duogo ka kendo wabiro wacho ka nonro oseyudore ubiro yudo ni ng'ama dichuo nikech nitie wang' ma ging'iyowago wa joma mine. Koro joma mine manye dhawo gi ok ochuno ni nyaka udhaw. Ni kia iolo wang' wadu chai, kia itimo ang'o, ne ok los wach. Ayie gi nyawadwa manyodhi ire mondo ng'i yor loso. Gigi loso. Koro dhawo ka dhawo osetimore kamano, kum no to ayiego. Lakini kum mar ng'ama nomakono, aa, mano to ok ayiego. Mano to weuru aweya onyiswa kata wan wan Homa Bay ka. Ka nitie wach moro amora motimore, ni nitie timore marach, we jopiny ong'e mondo ong'e ni to jatelo ni eto oting'ore e yo mane ne jopiny, to ang'o modhi timo ei od bura. Bodhi, ere kaka odwa bi duogo dala mondo okony jodala ka nitiere thagruok moro amora. Nikech jopiny ong'e ni ka nitie tabu moro amora, adhi ir jaod bura. En ema en gi rieko mamalo monyalo konyago mondo alos gini. To ka jaod bura ni ema osedhi odhawo, koro japiny ni to ng'ama dwa konyo. Erokamano. Sharon. Erokamano ahinya Florence. Kata kamano nyakwar Mgajwang', migi kumi nineno nade mi jalno ma bende nomako tipo kata mana nokawo kanda ma kamano kum kata ooyo. Kata kamano nyaka sani bende spika mar od bura mamalo Moses Wetangula wacho ni nonro pod dhi nyime kendo itimo koda obila mago mantiere e log tich mano mar od bura maduong' ma pacho ka. Kendo unenene nade kachako kodi wakili Arnold? Inene nade amen mano nene od bura mamalo nikech e kinde mosekalo aparo ni wasebedo mana kwaneno amen ei od bura mamalo. Ma ok one to chal ka gima samoro kosetimore to pok omak kanda mare. E okang' mokwongo koro waneno kana mak kanda. Ing'e ni king'iyo od bura ma wawach ni mar South Africa gi kuonde mamoko, amen wuok ga ei od bura. Ne wach principles, ne wach ji ok nyal winjre ne wach ma nyalo konyo jo Kenya. But ma Kenya maneno ni kendo kisomo moloyo mana news momiwani tifwenyo ni magi jok madwa contest, gidwa contest Garissa Women Rep. Koro ineno ni amen ni wuok ne wach ni gigore ne wach 2027. But kata kamano an adwa wacho ni ne nitie judgment manogol ga in 2018 by Justice Mativo mane do away gi privileges moko mane MPs mane nigodo. Chon ing'e ni kata serve MP gi suit documents nokinya timo e parliament. Emomiyo nitie mbaka moro ma nawinjo ni nitie mheshimiwa moro mane idwa mi court papers to ringo oriembo nyaka parliament, odonjo e parliament to wacho ni koro ng'e ni privileges go ne protected. So aparo ni kata the Parliament Immunity and Privileges Act ma exist no onego wane kaka iloke mondo gik ma kamagi onego bed ni wawuoyo ne wach ni MPs waheshimiwa ariyogi nomak gi for causing a nuisance, also causing disturbance. Ok ni wamanyo ng'ama no record. Iwacho ga ni do not stone the messenger. Ng'ama okelo wachno kik igoye gi kik igoye iwinjo. Koro wach ma kendo an gi shida ahinya gi speaker mar od bura Moses Wetangula nikech seche moko decisions momake ineno ka gin very petty. Focus monego bed godo e weche madongo ok obed godo. To deal gi gik matindo ahinya ma kata ok onego bedi. Issue onego bed ni ji ariyogi gin mana by virtue of the fact neno ni amen manotimore ni en e wach matin. En e wach matin. Koro ng'ama no record e wach maduong' ma koro en mimanye. To dong' mano osemi kum, dong' winjo jaod bura ma Iyala bende nosemi kum kanyo mano mar ndalo 90 mar mondo mi kik odonj e liare kata mana mar od bura maduong'. Ayie gi mano, lakini ineno koro issue en ni fines go onego bed more stringent than mano. Ineno mana bedo ni ok inyal donjo e od bura for 90 days. Mano onge kaka onya affect maduong' ahinya. Ineno? To kendo onego decisions gi obed made in a way ma kata ng'at moro ka paro ni odwa ba ngum kendo to obet piny to wacho ni kik abaye ngum gini dhi hinya. Kaesto ok aparo ni ma gima osebet ka timre mang'eny ahinya en mana ni koro otimre mana outside nikech kata Salasia waseneno ka ba ngum moko, waseneno ka waheshimiwa gi timo gik ma kamagi. Gima rach ahinya en ni ibiro yudo ni joma tindo madwaro bedo MPs magi e role models gi. Koro ka wasechimo kama koro ok wanya debate nikech an aparo ni Waheshimiwa onego bed ni debate issues ma u debate kaeto jopiny ema decide ni ah, ng'ani oloyo koso ng'ani ok oloyo. Koro kama osechope ma ji gore ni ok apar ni wachimo kama ber ahinya. To kendo leaders ma wan godo onego wane kaka magi gik malokre, nikech ok wanya bedo kama koro waheshimiwa ema kelo embarrassment ne jopiny Kenya. Kendo ing'e ni pinje mamoko magi news mabiro chopo negi. Koro ka gisefwenyo ni leaders wa ema gore, Giwacho ni piny Kenya jood bura na dhawo e Iwinjo? liare Iwinjo. mano mar od bura Koro an maduong'. kata labda ok agora, to kadhi e piny mamoro to ng'ato penja ni Jood to bura magu dhawo awinjo mana nyama. kuba ugoru. Bilian ka nya donjo e 2027 to odhi o travel e country moro to owacho ni an member of parliament koso senator, to kosewacho kamano tipenje ni to in isegori gi ji adi? Koro mano e kama wachiko ma nyaka walok kaka Kelonwa watimo wich kuot kaka oganda ma pacho ka. Yes. Akeni Bilian, in inene gi wang' mane? Mokwongo, number one, iwachoga nu viongozi ni kioo cha jamii. Ma onego bed ni gima watimo wang'iyo nu to are we representing the people? To ing'e ni lweny ni en mana nikech mani namba achiel en mar joma mine, emomiyo obedo escalated kamano. En mar joma mine, alafu bende wang'e ga maber no jo nini, jogwa ma jo North Eastern bende ok ohero ga lweny. To otherwise wasebedo kwaneno lwenje mang'eny sana sana e parliament. In fact, adwa ga mondo awinjie ka mheshimiwa owacho, nikech county governments are very notorious e lweny. Kapok idonjo e county government, E county assembly kanyo. County assembly nyaka idhi e boxing moro, kick boxing moro matin mondo ibed fit, nikech kuro lweny en ga Florence pile. Bwaluoko nyinge kanyo. Florence bro wachonwa en nikech kuro kono en ga e od lweny, nyaka ibed abeda ni tek to kono gidwa ga joma nyap. But nikech mani en mar joma mine to osebedo escalated. Koro anya neno ka a few weeks ago Pauline Njoroge nowacho nu because of what is happening in parliament, gimomiyo gima gik matimore e parliament ok adwa dhi e parliament, nikech parliament chon, kaka nende wakili owacho, ne en ga house of honor. Ne nitiere kaka kineno mbunge, nitie kaka nineno gi ga tinde waneno waromo ga roma, ji romre aromra, en ng'ama inyalo yanyo sa asaya, en ng'ama inyalo loso nikech Koth kamano- nochako gowa kanye? Nikech kamano kaka bende gintiere. Koro en gima rach sana nu house of honor and order osebedo gik mwaneno sani kanyo. To kaka wakili bende owacho, nikech wan upcoming leaders, our role models gin jok mantiere e parliament. Our role models gin neno ka jogo timo gik mabeyo, waneno unity margi, waneno kaka gi debate, waneno kaka gik moro amora ma giwacho gin human beings, ginyalo bedo kod differences, but kaka gi resolve differences onego bed ni miyowa waneno kaka future betie. Koro to punishment no, ing'e Falham ok en member mar parliament marwa. En ma Yala. Koro en ma Yala. Koro en pod obro dhi adhiya mbele gi tich. Nikech napenjo ni kimiye kumo mano mar chopo e liare mar od bura maduong' ma pacho ka. Eh. Mano wacho ni donje compound e liare mano mar od bura. To en jaod bura ma Yala. Kanyo nyo dhi mana madho chai tinyalo yudo nu Gigore. Gigore golweny inyalo yudo nu the last chakruok parliament bed in session pok odhi ga kuro, nyoro nyo dhi mana na lweny no to bok kuro. Koro king'iyo punishment to bende en mayom yom e bende en gimoro motimre oko dineno kaka pali kaka nende gi condemn wachno e To bende jal manomako kanda video ni, nikech ang'e ni ageno mana ni en jaod bura, nikech nitie kata mana kaka nopana ka nomako kanda ma kamano nano jaod bura manobedo bathe kanyo ma ok to naluongo mana nyinge jakoro ka nineno to ang'e ni no kanda ma kamano. Ah, ng'en bende sani mago gima wadwa neno the true reflection mag gima dhi mbele e parliament. Ok onego bed ni ging'isowa sama girwako sude ma giwacho "Yes speaker, Mr Speaker sir." Wadwa neno seche moko bende ma gin thenge to gi behave nade, nikech kaka wacho en reflection mar jopiny. Wan jopiny, wan wang'iyo mana kaka gitiyo. Koro bwana manyo omako kandano, number one, ang'e ni en ng'ama en iwacho ni en ng'ama Ng'ama dichuo. To Ing'e nade ni en ng'a dichuo? Nikech duonde ne Koso itiyo gi maling'ling'. Nikech speaker nowacho ni kin gi maling'ling' titero ne obila mag To parliament. jogi bende king'iyo gima speaker timo en onego be osebedo ka nitie gik mabeyo matek mapek matimore e parliament to gisebedo ka giumo. Koro en mana luoro nikech nyaka bed ni kata speaker be gisega yware e ngum gi ng'ato kanyo to ng'eyo ni ka giyawo gap no, space no, ni ng'ato nyalo record to chiwo dhiro mbele to gik mang'eny mwadhi neno mobedo ka timre iye kanyo en mana luoro mondo gi protect parliament gino. To onge gimoro mapek ma aparo ni en gima ler nyiewo jopiny oneno. Kapok adhi ir Florence, bende paro ni nonro kosetim samoro ginyalo nyiso iwacho ni oganda ma pacho kae, oganda maling'ling' ni ma samoro jaod bura manomako kanda ma kama to mae kum mwakawone kaka koro magi pedho e lela jaod bura ma Iyalano ma bende gimiyo kum mar ndalo 90. Aparo ni gi nikech protection ma gidwaro mar parliament mondo gik maricho matimre kuro kik bed kaneno nikech kiseng'eyo parliament no joma ng'eny osebedo kawacho nitiere pesa michiwi cho nitiere sijui nitiere under deals madhi mbele to ka giyawo mani to jok ma ok nitiere e deals go biro bedo ka record to nyiso. Koro ng'enyne en mana mondo gi protect to an gadier ni gidhi mondo gi ikue funzo kwa wale wengine ama funzo kwa wale ambao watakuja baadaye. Gibiro make sure no ging'isowa ni ng'ano manene otimo timane kata ka ok giwacho nying to gibiro wacho nu nitiere kum momi ng'at manene omako kanda no. Erokamano ahinya. Kapok wadhi e thor wach machielo, mana mapiyo piyo nikech adwaro dhi ir Florence, bang'e wadhi e thor wach machielo. Yes, mana gi sheria kaka wacho. Nikech wachni osebedo discussed e od bura. To en e record mar Hansard. Koro bro chuno gi ni of course report no bro bedo table in front of parliament ne wach ng'ama no nokawo video no. Koro aparo gi pacha ni ng'ano be wabro ng'eyo ka sa ochopo. Wabro ng'eyo ka sa ochopo. Tiparo ni okang' mane minyalo kaw ne? Mana of course gik matimre ga gin mana inya bedo suspended from parliament kaka gitimoga mana pile. Ibedo suspended, maybe there is a slash e salary mari. Committees be ok inya bede for a certain period of time. Mano e kaka gitimonega. Erokamano ahinya. Florence bende kapok wadhi e thor wach machielo, Bilian bende noseu kaka jo county. Ni county kanyo, ahinya ahinya kintiere county assembly ok dwar joma nyap. Luok anena nyingi, itegno. Ing'eni an awuon kaka Florence an gi choke mayom yom. Turna yot malich. And perception ni county assembly ji gore. Apa ni mano ne chon. Kata kopo ni nitie kuonde ma ji gore, an ja od bura ma county assembly ma Homa Bay. To nitie ginene. Wach moro mawacho ni ru rwath, emeo rwath. Kizungu luongo ni experience is the best teacher. And wan e county assembly wa otelnwa gi Honorable Richard Oumo Geni, ma en e majority leader wa. And ahero ga wacho wach moro niya, rech ing'e mitne gi yo ka wiye. Ka wiye mit to ka yiwe bende mit. Koro kijacham rech kaka an ahero chamo rech ka, achako chamo rech gi yo ka wiye mondo ang'e ni to bomit. Mana kaka ibiro ng'iyo Homa Bay County Assembly wa, wiye chal nade, wiye mit. And wan miyo pok bedo maber, miyo ing'iyo ni to ji timo nang'o maber, gimoro amora nitie matimore, ma kata ka nitie ng'ur moro, nikech kama dhano nitie nyaka ng'ur bede. Ka nitie ng'ur moro tilose nang'o? To jotendwa ma wan gi County Assembly oseloso gigi maber, ma pok aneno kata nyaka nya donjo e assembly ni, pok aneno kama chiegni kata gi dhawo podi. Omiyo an to amor ni kapo ni kata kaka an gi lek mar dhi e od bura mamalo ni, bende abiro yudo mako ber kamano mondo kik wach goruok kik bede. Otherwise, perception mar ni od bura ji gore mana kapok rach. Pesa, sana sana thoth gik makelo dhawo e county assembly en wach omenda. To omenda koponi ipogo maber, koponi kwe nitie, gima ji de dhaw ne onge. Ineno anena ni los kwe gi wadu. Koro perception ni ji gore, Homa Bay County Assembly nyaka nyocha donje 2022 dwe mar 9. Pok wagore, be pok aneno kama ochopo ni chiegni, kata mana machiegni gi goruok. Omiyo weu ketho nyingwa yawa. Erokamano ahinya. Aparo ni samoro ndiko mana weche mosebedo katimore. Ok wacho kata mana hie hie ni kaunti ma Homa Bay, wang'e kata mana assemblies mamoko weche mosebedo kata mana katimore. Kata kamano adwaro mar mondo mi walok tanga nyakwar Mganjuang' gi thuolo mar dakika modong' kapok watieko twak marwa. Wamulana yiero mano mar ODM e gwenge mopogore opogore nyakwar Mganjuang'. Chenro mano mar yiero mano mar duond bura mar ODM mabende nobagi kuonde chung' od bura mopogore opogore e counties ma Kaluo bende koro orumo ka thoth gwenge ok obedo koda koko. Kata kamano, nitiere sigana ma bende nyawadwa Ali Abich nolosonwa. Nitiere gwenge moko ma bende nwaneno koko, oganda ma bende nohinyore, ma bende nomaki e kind mamoko. Awinjo na sigana ma kama, aparo ni mae mwatieko godo twak marwa nyakwar Mgajwang'. Duond bura mar ODM ne otieko yiero e kuonde chung' ute buche mopogore kane en yiero e tielo mar adek bang' yiero mane obagi e tesende mag luto ombulu kaachiel kod wards mopogore. Chenro mane otim gi kwe maonge tulo e counties ma Kaluo kata odoko ni ng'ur moko to nitie e gwenge moko kaka ne itayo chenrono. E kaunti ma Homa Bay chenrono ne odhi nyime e kuonde chung' ute buche mopogore gi kwe kae kar chung' bura ma Ndhiwa ma tulo ne omuoche e kinde mane itimo yiero mag wards mopogore. Yiero ma kamano ne ota gi kwe kata odoko ni nitie kuonde ariyo mane itaye chenrono. E kar chung' bura mar Angwe kaachiel kod mano ma Karachuonyo, jotelo mane oyier e lemo mopogore ne opuo chenrono ka gisingo biro medo tego duond burano. Kendo watimo yiero mwayiero leaders wa bende ji 77 from sub county level. Ma ng'ama wacho ni yiero moro ni ani kia chachni moro nitie Rangwe, a wan gi yiero kendo wayiero peacefully, wayiero gi kwe. Weche moko madhi koni gi koni nyaka warit chama. Kendo dwa wachung' motegno ne chama ma ng'ato ang'ata madwa wale chambwa kae. ODM nigi luor. Wayiero gi muolo gi ng'uono ma jo Karachuonyo kawuono oyiera kaka jakom mar ODM ma Karachuonyo. Wan kaka mine wa support chama mar ODM kendo wachung' gi chama motegno. Omiyo ago erokamano ne mine ma Karachuonyo. Kendo awacho gi duol maduong' nadhi tiyo ne mine ma Karachuonyo. Kata kamano moko kuom rowere kar chung' bura mar Angwe to ne onyiso ich wang' margi ewi kaka ne ota chenrono ka moko kuom rowere mag ODM e kar chung' bura ma Homa Bay town to ne opuoyo rowere wetegi e kaunti mangima kuom ne nyayo kwe e kinde yierono. Wan kaka jo-Rangwe wan gi wards 4. Akwayo yiero mar constituency ka jo ward delegates manoyier te ema timo yiero. Ka tek wan gi power kaka jopiny. Ka gidwaro ni jogi ma gin ema gihero mondo mi otimre mondo mi otiwa e party mar ODM. Wan kaka jo ODM watamore kendo wakwero wach ni okang' mager. Wadwaro ni wachung' motegno. Wadwaro ni youth oyier youth, mok ni jatelo en jatelo to en gi ng'ate moro. Wach ni en youth to en youth. To ka en mar jodongo dhi e mainstream ilere ng'ama biro lero kodi yo. Ago erokamano ne youths manowuok kawuono te modhi election, ma election otimore maber maonge ng'ama ogo, maonge ng'ama obeti, ma koko kowuok. Yiero ma kamano bende ne odhi makare e kaunti ma Kisumu kama jotelo mane oyier e lemo mopogore ne onyiso mor margi ewi kaka ne ota chenrono kata odoko ni e sub county ma Nyakach obila ne omako rawera moro mane dhi temo rocho chenro mar yierono. Wan kaka jo Kisumu Central kendo watimo yiero gi kwe, watimo yiero gi officials te e migepe te kochakore mainstream, Women League, Youth League, nyaka the Disability League. Atiyo chiwo nafas ne youth achiel mabe donjo mondo oyal e constituency ma weche mag yudhe ne mowinjo to ridore godo piny mondo yudhe ong'e gima dhi mbele party marwa mar ODM. Sani wachompe Kisumu Central constituency, waseneno unity and harmony. Abiro tiyo ne jowa kendo abiro temo ka sasa mwabede e meeting moro amora. Jok madhi keto mbele gin persons with disabilities. E kaunti ma Migori, yiero ma jotend duond bura mar ODM e kuonde chung' ute buche mopogore e kaunti no ne orumo gi kwe ka jotelo mane oyier e lemo mopogore ne osingo medo tego duond burano. An gadier ni result mwagolo ni en result man gi ndhadhu kendo jopiny oyie kode. Agone jo-Nyatike kabisa erokamano kuom yiera kendo. Wan kaka jo-Nyatike wawacho ni ODM, Nyatike ka en ODM zone. Ma ka oseyierwa kaka oyierwa ne wadwaro ni mondo wabed motegno, wabed e ofisewa mondo wati ka wachomo 2027. Ka e kaunti ma Nairobi, jaod bura ma Makadara George Alado ne onyiso mor mare bang' kane oyiere Nyalodia kaka jakom ODM ma Makadara. Nataka kushukuru kwanza wajumbe wa Makongeni Ward mahali nimechaguliwa kama delegate katika polling center ya Joseph Abudo. Imekuwa unopposed, sikupigwa na mtu. Sasa nimepata kibali ya kugombea tena kiti ya chairman ya county ya Nairobi. Alia Beach, Ramogi TV. Nyakorongo Jong mano kanyo yiero mar duond bura mar ODM e wards kanyakla kod kuond chung' ute buche mopogore opogore. Yiero ma bende ineno kanyo, jomoko nolalo ngimagi Nyakorongo Jwang'. Inyalo paro rowere ma bende ne dhi e yiero mano mar gwenge e kaunti ma Homa Bay, ma bende noyudo masira e kaunti mano ma Homa Bay, kama bende notuomgi mano kana gintiere e pikipiki ma bende githo. Ariyo kuomgi notho Nyakorongo Jwang', achiel nitiere kar od thieth maduong' mano ma Homa Bay. Kopogore gi mano, nwaneno jok ma bende nochadh lwetegi bad korka acham, joma bende noyudo hinyruok ma koni kod kocha. Nyaka sani iwacho ni ji 10 noyudo hinyruok ma koni kod kocha, ka ji 2 bende ineno kanyo ka nomak gobila e gwenge mag Nyakach kane gitemo rocho yiero ma kamano. Mano bende penje penjo ni ma en ena grassroots elections Nyakwar Jwang', nang'o momiyo ni nyaka obed mana matek kamano? Achak kodi Arnold, to Arnold bende kiloso in bende in jakanu, inyiswa ni kanu un maru timo karang'o? Erokamano ahinya. Mokwongo, ng'e ni kata wawachoga ni en mana grassroots. Magi jok manigi influence ahinya e chama. To kendo iyudo ni ji mang'eny miyieroga e grassroots be ema chung'ga e national politics. Koro ifwenyo ni ka iyudo in gi grassroots, mano mean ni in gi base ni moro minya chako godo. To consideration mang'eny be imiyoga jotend grassroots go. Koro mano emomiyo ineno ni grassroots seche moko bedo ga gi lweny kanyo gi kanyo. To kendo ipenjo wach ka wan be wan be Un gi grassroots elections, wan un gi gi yiero mag grassroots gwenge. elections. Kendo adwa wacho ka koka luor ni KANU wasechako registration mar members so that ma dhi konyowa nikech wan gi elections, the party elections in the month of November. Koro wan wadhi mbele gi voter registration and marwa dhi bedo very different from political parties mamoko gi. Nikech How wan different? odhi bedo different nikech wan wasechopo kama wadhi timo digital electronic voting and digital voting. Neno kaka US timoga, in gi portal, idonjo i login, to kise login igo kura ne jok migonegi kura, tiloro portal no, tikwano, to wadhi mbele. Koro we are the first party madhi timo mano nikech wan kaka party wa believe ni nyaka wane kaka wasudo mbele mondo wa improve the voting system in Kenya. Kendo ing'e ni issues ma lweny mawuok ga e grassroots gi, giwuok ga mana mainly chieng' election no. Gimomiyo giwuok ga chieng' no nikech ibro yudo ni nitie voter bribery matimre e ground kanyo. Ibro yudo ni nitie jok moko madwa mana kelo lweny. Nawinjo ga ni Kenya ka kidwa kwalo kura to i ensure ni joki odhi go kura chon, to kachopo saa 5 to koro kanyo en mana violence, onge ng'ama polling station no iloro. To mano mean ni joki manosego kura ka ema Mekgi osekwan osedhi. Ema mane kaka ji kwalo ga kura. Koro to avoid such things, wan waamua ni wadwa time digitally, ma kata ka an ka to bora an member mar KANU, tadonjo adonja e portal na kacha, agone ng'ama agone kura, tadhi mbele gi wachno. Ok ochuno nyaka idhi ried. Kaeto ing'e ni sani be ineno grassroot election gi itimoga ka ji pod nie tich. Koro in be inya biro mana e studio ka tibet piny tigo igo kura ne ng'ama igone to wadhi mbele. Mana kamano, lakini Bilian, in yiero mar ODM ni ineno e yo machal nade mano timo e wards kanyakla kod kar chung' od bura mopogore opogore? Number one, ing'e nitiere level ma kosechopo to koko tin ga. Koko ng'eny ga mana sama igoyo ing'a manyo jo polling centers go nikech mano bende yudo ka kono ji ng'eny sana. To ODM nene gi suspend election ni. Election ni nene no, Gisetime suspension dide. Last year. Ma ng'isre no nene nitiere ywaruok matin ma giseloso. To bende nitiere chama ma ka sama timo grassroots go to nitiere target. Aparo nu gima ok wang'e maber en mana ni nitiere undercut change of order. Aparo ni nitiere jok ma nitiere malo nikech sama ogoli through election to yot moloyo noriembi. Koro an gadier ni nitiere jok mabedo targeted e organ maru ma chama maduong' midwaro no ne no ogol ng'ane ne ogole through election. To nyo asechako neno ka aladwa nyo nene a few months ago osechako wacho nu Ni sisi, ni sisi ndio tutapanga chama, sisi ndio wenye chama. Kisewinjo ka wenye chama ochako kamano, tiwacho ni the nikech wan ODM democratic, wang'i the democratic way mar golo jomoko kata golo ng'ato e chama no. To gima mor kode neno even from the grassroots nene gin electronic nikech lweny bet ga sama ji opango line ng'eny ji nene lweny wuok ga e pango line kokamano to idhi voter register to kiyud ka nyingi nitiere but sama ji odhi digital to yot sinje digital bende sama ikwano kura nikech ji nene ng'ato biro dhi kod nini materials election materials to sama en mikwano ma electronically to ji bedo ok ywaruok bedie mang'eny nikech wan i Kenya marwa ka ni ratiro ema waonge ga kodo ng'ato ang'ata nyalo chenjo gima iwacho no no returning officer nyalo bedo ng'at mar wat ng'ato ya koro amor to gimomiyo bende ODM osebedo ka exist ma bende osebedo ka en achiel kuom party maduong' en mana grassroots go nikech jok mantiere grassroots no asedhi West Ugenya asedhi Ugenya marwa gimako chama no matek sana sana sama idhi ground to kata kichiwo soda tipenji ni biro gi chama mane to wan ing'iso wan kaka jo ODM kamani kaka wabet ga koro grassroots no konyo gi i mobilization kawuono kata ka jatelo mar chama dwa dhi Ugenya dwa dhi West Ugenya to nitiere structure mar chama mayot mobilization to oruye yandan kod ja Tanzania moro osiepna moro to ng'isa nu tek mondo iyomb CCM Uganda nikech grassroot kata kok gi believe ni ng'at mantie malo but nitiere gidwaro ni mondo gi keep culture mar chama mosebedo for the longest koro amor no onge nek mosebetie mang'eny but en nikech level manyo bende manyochope no sama osechopo e county sama oidho malo to bedo kod less noise. To bende chama mar ODM bende nitiere koda mbi dong higa ne nagirwako higni 20 nyasi ma bende nagitimo e county mano ma Busia. Yes. Tang'ni bende kintiere county ma Homa Bay Florence bende county ma Homa Bay kanyo bende kaluwore koda ripota marwa Lee Abich sigana ma bende osebedo kochiwonwa kaluwore koda lipot mano chenro mago mag yiero mag gwenge nwanno chochni ma koni kod kocha ma bende osebedo ka nene e county mano ma Homa Bay kinyiswa in samoro kaka jatelo be nyalo bedo gi maling' ling' kaluwore kod yiero mano mar ODM e county mano ma Homa Bay nikech wang'e ni ODM katimo yiero mag gwenge itimo iwacho ni nitie mainstream women disability kanyakla kod youth league. Erokamano Sharon. Yiero ma Homa Bay ber. Mak mana ni wan gi jok mok winj wach. Ing'e ni mana kaka wakidi owacho, kama onego bed ni ywaruok peke, onego bed ni bed ni polling station. Nikech polling station ji te dhiye, ji te tek ni jachama, ji te dhi kanyo. Kasto polling station kanyo iyiere ji 30 kende. To ji 30 gi ema onego bed ni dhi e ward. Mondo ji 30 per polling station ema onego bed ma ka ok in achiel kuom ji 30 manoyier e polling station ok onego idhi e ward. Tiyudo ka kata for example tong'ruok manyo otong'ore kanyo. Ng'ama otong'o ok en kata delegate. Tiende ni en ng'ama odhi ketho. Mar ariyo, party wa mar ODM nyoketo mikakati maber kabisa. Ing'e ni polling station noyier tarik 27 dwe mar 11 higa mokalo. Momi nafas, ne nitie nafas niya, omiwa ndalo 21 ma wanyalo bedo kelogo ywak wa niya, kanoyiere marach, an naneno ni onego bed ni iyiera, awach kata kane ng'ato nigi chandruok moro koda. An kaka Florence noyiera polling station ma Nding'o Pala mayudore ginene e ward mar Kabuoch South mane Ndhiwa constituency, Homa Bay County. Ka ng'ato feel ni Florence ni nok onego bed ni iyiero kanyo, omiye ndalo 21. Ema nomiyo party, actually party noko suspend. Ta party noweyo time ma mondo gige polling station gi tiek mawe maber maket gi e portal ma ji confirm ni to be nyinge gi nie portal. Ibro yudo ni koro jomoko bende oduogo ling' nyaka sama ne tarik ogol ma ji dhiga e ward. Koka ni o an ok nyinga onge, kia polling station ni otimore kia nade. Kia koro iyudo ka jogo be gin e jok mawuok magoye koko mogik ni ODM ok tim maber. Jokama kare dhano ditim nang'o? Koro kosedhi Koro e ward ka ema iyiere ji 77. Ji 77 gi iyiero gi moa e jo disability iyiero 20, women iyiero 20, mon iyiero 20, kaeto mainstream be iyiero 20. To mainstream sama iyiero 20 ni en mainstream mokikore. Okiko jo youth, okiko mine, okiko jomadongo, okiko chuo. En okawo te. Koro jogi be koseyier ka, bende ichako imiyo nafas. Ma nomiwa nafas mar ndalo achiel. Nikech yiero nyocha wadhi tarik 7 dwe chieng' wuok tich. Mano ema ne jumani. Ma koseyier, kendo ichako ikawo time ni, ichako ing'iyo ka be nyingi nitiere. Kok idhi e yiero mar constituency. To ka nyingi onge, in idhi kelo tulo kugo. Mar ariyo, gima be kelo wach ni, sana sana Ndhiwa, yiena awuo with reference to Ndhiwa kama nye antie nikech an be nadich e yiero ma kanyo. Iyudo ka polis bende nigi wechegi. Nyathi ma otong' bade buche. Otong' bade chiegni madhi mana saa 1 2 kamano. Be ding'e ni polis ong'e wachni kato polis dhi kanyo saa 7. Yawa, jogi osetero osiptal. Polise gi gin ging'e ang'o? To nyaka ncha wanyisgi ni gitim investigation. Magi ema timore kuonde mo. Ineno Nyakach gima nyo otimore. Iwinjo ka video cha iwinjo maber, iwinjo ni ng'ato oa Kanu gi tear gas. Ok en kata delegate ka, to yiene mobiro ka, odhi donjo ei ji ka. Magi jok monego kawnegi okang' nikech gin e jok makethonwa chenro mag ODM mondo mi ji ong'e ni ODM kar dhawo. Wang' ni nyoket chenro maber ma ji noyierore. Then nitie jomoko ma feel niya, kok en an Florence, to kare mano jo party ok oyiero. Ni ka nok oyieri e polling station, mano kare jo party nok oyiero. Ka nok oyieri e ward, mano jo party nok oyiero. Kok oyieri e constituency man branch, a ward en sub branch, then constituency en branch. Ka ok oyieri e branch, branch ma en constituency, then mano jo party ok oyiero. Kata an Florence ni, nachung' kadwaro kom mar woman rep 2022. Party nomiyo ginene, Ben Soda manoyudo ticket mar woman rep. Ne wadhi kanyo, nwadong' mana ei party mwa fight ka, ni ka ok omiyi to ng'a achielo. Mage gik makelo dhawo, and mane gik mok wadwar. Lakini, en bende iyudo mana ni en hera ma ng'ato feel niya, an gini ahero, ma party na, and gigi. Be nowach maber ni kok oyieri e polling station, to kata malo kucho ok ibi timri nade, ok bi yierie. Koro en aena hera, mana kaka nowach ni jok moyier piny kagi, ema dhi nyaka malo. Koro en aena ginene scramble for chiemo ni ema kelo wach, lakini wang'iuru wazingatia chik. Erokamano ahinya Florence, mong'adowa agoni erokamano ahinya kuom yudo thuolo mano mar twak kodwa achiel kachiel e county mano ma Homa Bay. Sa ong'adowa ambiu kila ng'ato dakika 33, ok dakika, seconds. 33 mar wacho wach mogik. Achak gi Bilian. An aduoko mana erokamano. Aongo wach maber kawuono. Aduoko mana erokamano to kod mos mathoth ne jogweng'wa ma Ugenya kod West Ugenya gi jo Mathare. Erokamano. Erokamano ahinya. Wakili Arnold. Erokamano ahinya. Aduoko an be aduoko erokamano ahinya. Ng'e ni kendo wabro rado to wan kaka chama wadhi mbele gi restructuring. Kaka uneno wakelo joma tindo ahinya e chamawa. Mokwongo an be atin ahinya e position ma an godo. To ka sa ochopo to wabro miyo jopiny direction. Mano e gima anyalo wacho gi sani. Warito direction gi mobilization mane iwacho cha to Bilian bende ni buti kanyo kichak kode. Bilian nyaka duog ot. Acho ni giyier yudhe kar kama sama manyo youth leaders giyier yudhe ma yudhe. Aneno ka yiero yudhe. Waneno ka nitiere youth leaders ma wach ni jodongo. Erokamano ahinya Bilian kanyakla kod Arnold kuom biro to kanyakla kod Florence achiel kachiel kintiere county mano ma Homa Bay. Nyakor Ngwejwang' dakika osekadho 44 tok sa 2 mar okinyi. Gi kanyo bende makelo giko mar twak e chenro mar piny mabiro en e chenro mar pok opogore. Okinyi ma kawuono pok ma bende akelo Nyakwar Mgajwang' en loso cho makonyo jogoeko ma bende hikgi oniang' kanyakla kod jogoeko ma bende nitiere koda tuoche matama. En pok ma bende natimo e apaya mano Mangong' buore Nairobi ka mane pok ma weyi godo. Rituru masani nyinga Sharon Ong'aw. Makelo dongruok mopogore opogore. Don't speak on our issues as women. Let us be the one to speak. Kaka gikete ratil, familia kod tijegi. Magitimo gi siso kod lony. As the woman representative of Homa Bay County, this nation is hungry and there is no question about it. Minegi nie telo. Gijiwo kendo gikelo lony mopogore opogore. Mentorship en gimoro ma important kabisa. Mano konyo ji kendo miyo ji bet gi positive attitude. Gimiyowa lony margi kanyakla kod yudo duoko ne chandruoge duto magikale. We want leaders to be fair to the nation. To e mine wacho, sigand miyo ka miyo ogen. Mine wacho, ngeso ka ngeso kod Jaelieta. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo ogandawa? Adhi e primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kaler te, ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha ji te e secondary kacha. Waromo gi joodgi to wafwenyo sigand ngimagi mopondo. Siasa ka ng'ama oywaye maduong' kata e siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny mopogore kata gi ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo otanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano, be pod gin kodwa? Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod buot nochaka ni bwana sukari. Gin kanye? Kod Walter Nyambaga, tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. En gima konyo e ngima mapile, to ok en gima ng'ato dwaro e ngimane. Bedo gi ngima maber miyo ng'ato dak e ngima maber. Kapok achopo kama dhi osiptal ma miya yath, ang'o gang'o manyalo timo. Riwri gi Ruth Otieno e Penj Laktar ka wakeloni paro mag jolony, paro mag reso ngima ji kod sigendni majiwo ji. Sickle cell en tuo mawuok kuom jonyuol. Koro ka ji pok okendre, ji onego gidhi e pim mondo ging'e ka gin gi gene mar sickle cell. Kochakore gi lony manyien mag thieth nyaka e yore mag thieth makonyo, wan gi gik moko duto madwarore. Ka iwinjo kaka iwuotho to kawira maki, wi bari seche te, idhi adhiya e osiptal wacho ni an adwa ni mondo kawuono pima remo. Penj Laktar wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Wuok tich ka wuok tich wakelo ni duond yawuot onagi. Ka bende tich ariyo ka tich ariyo nyaka Juang en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek ka tich adek nyaka Juang en odiochieng' mar mine nyalo kaachiel koda weche hera. Kachopo tich ang'wen nyaka Juang wakelo ni kama nene, yani TBT kod thumbe mamit mokalo. Furahi the edition en thum kaliech. Loso kapuoyo nyaka Juang. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo ndo bende wakelo ni gimiluongo ni be yawa. Nyakorom Gajwang' chenro en mar pok opogore. Okinyi kawuono chenro makama akelo ni kantiere e gwenge mag Racecourse buore Nairobi. Kama bende chenro makawuono dwaro minyo pok mano mar loso cho manyasani Nyakorom Gajwang' ma bende inyalo ti godo gi jogo eko ma bende hikgi oniang', jogo eko mantiere gi ng'ol mopogore opogore e kind ji mopogore opogore. Antiere gi jal mosebedo ka loso chope makamagi e apaya Mangongo. Arwaki ni machiegni e chenro mar pok opogore. Kwachako ichak gi nyingi jakaji. Erokamano Saron, an nyinga Tom Mbuya Makara, ja Homa Bay County. Atiyo Ngong Road kaendi, kamoro Karachuonyo, Kendu Bay kanyo endi Kobiero, mana dala gi kochonde. Inyalo mana nyiso gi tich mitimo, pok ma intiere. Tich matimo tich loso chogi endi manyasani endi, mago kibede to giwuom, ok kama chon cha mang'ich. Kochochogi magi seche mali sani endi, obed ng'ama tuo, ng'ama ong'ol, nyalo tiyo kodgi. Ng'ama oti bende nyalo tiyo kodgi. Koro achak atim gini sani endi mondo okony jowa kendo ogandawa. To Tom pok makama tich makama nichako e higa mane? Gini achako miaka 2004 e bang' tieko sikul. Ka e college achako tijni endi. Ng'anyalo mana penjo niya, nang'o momiyo niloso cho kopogore kata mana gi tije mamoko ma bende nitie? E cho ni endi ka adhi South Africa to naneno achiel kuno endo. Koro mano omiyo aamua mar loso gini to mondo okony jowa mong'ol to gi joma oti ma ok nyal riwre. Kamano. Iwacho ni neno gi South Africa? South Africa. Obedo nade ma nyaka koro ichako loso gi pacho ka e piny Kenya? Koro kabiro loso achiel to aneno ka ji oherogi kendo ka ji yage mabor maloso gi godo. Chogi endi onyaka tiyo kata ma kaka wasungu ka iluongo ni camping site ji dhiye kodgi. Tom, ibo mana nyiswa niya, nobedo nade ma cho ma kamagi nineno kiloso e piny South Africa michako losogi e piny Kenya? Ka achako kamano endo na bang' dhi kuno endo to akawo sample abiro gi sample aloso achiel aneno ka ng'eny ji oherogi nikech chon ji nokiagi chon ji ne kia koro ji ne hinyore saidi. Koro chaka nalos mano endo koro sani ji ma koro ong'egi te koro. An ema achako loso gigi endi koka ji koro ng'iewogi mang'eny. Dibed ni ng'ato nopuonji kaka iloso gini, iyudo tiegruok koso nobedo nade? Nanang'o tiegruok matin kowuok Bolgo to en msungu moro nobiro kuno kaka iloso gini. Omiya measurement te, omiya kaka iketo gini, kaka otiyo bende. To koro ilernwa kaka cho ma kamagi tiyo, mana kuom ranyisi. Koro maendi, ng'at moti mok nyal, nyalo dhi kawo to kete cho masani endi, ket latrine. Alafu obede kamano. Koro nyalo dhi adhiya haja maduong' dande. Odhi haja maduong'. Ng'at mong'ol bende, mok nyal squat, be the same, onyalo dhi e ma. Ng'at matuo saidi, mok nyal dhi e pit latrine. Wantie gimoro minyalo ng'adne kamae, igolo kamae oko, osoyo ndo kamaendi, odhi obede koro kamano. Koketo kamano endo, oketo kamano. Koro ma oseketho ndocha koro. Koro onyalo dhi, bang' kosetieko, to ogolo ndo. Odhi puko oko e cho. Kaka ng'ano ma ok nyal dhi oko e cho. To kawo kata odhi keto e cho. To magi do mana cho mag dala mokuny ka pit latrine. Magi pit latrine, to ng'ama ok nyal dhi oko, to nyaka kawo ndobno endo, to keto, to odhiye. Odhi oketo kamano endo. Onyalo dhi bang' kosetieko, to ogolo, odhi opuko oko. Dong' Tom samoro itang'ne gi buo chopi ni mar mondo mi ing'e ni buoyo otuchi. Nikech ng'ato nyalo weyo kata ni buoyo ok otuchi. Ma buoyo chal kamaendi, koseng'ade kamaendi. To en gima throughway. Gima throughway tiende nang'o? Throughway gima open. To koro otiyo gi materials mage? Otiyo gi bao, kaka ma en bao. Alafu wakawo plastic kaka ndo kamaendi. Ikete iye kaendi, ting'ado. To ndobno imako gang'o e iye kanyo? Ndobno imako itwe gi screw. En gi screw nyaka? Ndobno kisekawo, ikawo screw kamaendi, titwe kiseng'ado koni endi, ikawo screw titwe kamaendi. To koro bende sizes, koso en mana gi size achiel? Koso size opogore gi ng'at, luwore ng'at ma chwe ama ng'ama odhero. Size opogore. To bende diwach nang'o kotenore kod sanitation, nikech ing'eni bende wadwaro mar mondo mi warit ler, mano mar alwora e kind mamoko. Ng'ato kodhi godo e cho, owe cho koso dok godo e ot? Ka en cho ma miloro kendi, inyalo dhi titweye kanyo endo. Inyalo dhi tikete kanyo endo, tiguro kamoro ka gi musmal, itweye ka itweye, koro en permanent. Ma ng'ato tiye kende. Ma ng'ato tiye kende, kode permanent. Ka en cho ma ji ng'enye, nyalo dhi gi choni, kisetiyo gimitimo chande, idar gi choni no kanyo endo. Tikana kana. Ikana kana maber, mano endo, iywe maber, tino kana kana maber, e kime tiyo kendo. To tich misebedo kitimo ni, dibed ni piny Kenya kae, be iseyudo jok matime, piem chal nade? Piem to ber en jomoko ni ka, otekre moko ni kaendi, ema kilo ochoko matin tin, lakini chop kaka maloso gie. To yani chak loso gi nyaka sani, bende chiro nitiere, ji bende nyiewogi? Chiro to ng'eny, ka ji te hinyore, ji te nigi sida. Ng'ato tur, odwa gima odhi go e choo, ocha chop kuchonde, ng'ato be nwango ka oti, old age, dak odhi ogwom kacha chande, koro ng'e mano momiyo ji biro kaendi, ma ji kawogi. Tom, mar mondo mi ilos chope ma kamagi, itiyo koda bao machal nade to kawi thuolo maromo nade? Bao mwatiyogo koro ikawe ting'ade e size mar chono endo, iriyo maber to iloso go cho. To ji ka koro. Ma bao type mane? Ma mvuli. Ma en mvuli. En oko en oa piny oa Congo. To kawi thuolo maromo nade mano mar loso kata mana wach ni cho achiel? Inyalo loso adi odiochieng' kama? Ka dwa loso 3 takawo 2 days tatende loso 3. Ang'e ni ng'ato ka ng'iyo chope ma kamagi, ang'e ni gipenjore penjo mathoth. Yes. Mar mondo mi choo ma kama, ng'ato orit ler mare. Otimo nang'o? Bang' kisedhi gi choo ni endi e oko, inyalo luoke, baol pi okethi. Then iye ka bende, ma plastic, asekodi chande. En be inyalo luoke maber, ikane for kiny kitiyo tiyo kode kiny. Nikech aneno ka ber ni bende uloso wiye. Inyalo make godo. Inyalo make godo. Imake godo. Koro ok inyal chopo kama ok itiyo go chande. Kisetiyo kode, itiyo godo tiume, idog gine iwe kendo. Ma koro nowacho ni ma en poti mar joma dongo. Ma Nikech poti waseneno mar nyithindo. Ma poti mar joma dongo. To bende, akia ni beche ringo nade? Ma en sana sana onya usi 4,500. To luwore gi ng'ama pesa, ng'ama kaka ng'ato biro no wane onya ywak na kama nindo. Kaka jal manotiegi mar ng'eyo mar mondo kaka ilosogi. Akia ni bende isetiego oganda mamoko mondo kaka choo ma kama giloso. Mar mondo mi okony kata mana yawa magwa, jowa, onagi, mantiere e gwenge ma Kaluo. Ma Kaluo, Ma sana kidhi Kaluo to pod onge, to kawuotho kuonde goendo. Sana ka gi ng'ato dwa to ogona simu gine godo. Amiye to akone gari obedo go dala otiyo dala kucho joma man Kaluo kocha. To vijende misetiego dibed ni nitiere moko kuomgi misetiego? Gintiere gi ng'eny. Makonyi kae? Makonya kaendi. Mana kaka gi Joel Daode kaendi, watiyo go watiyo gine endi. To tich ma kama diwach ni achiedh nade mage gin kaka mage? Challenges ma samoro isebedo kiyudo e loso chope? Challenges mantiere ni samoro ka bao okosa, ka bao odhi lal. Ko bao ok obang' manyalo loso gigi endi. Mano challenge mano nwang' ka bao onge ok bi, to mano challenge mano nwang' kaka iloso gigi endi, to mano ka bao orumo, eka challenge mar pimo loso gigo endi. Otherwise watiyo kode maber nikech en bape to are available. Akia ni challenge moro nyalo bedo pi nikech bao gi pi samoro ok winjre. Sama ka koth chwe to rach nikech ka koth ogogi to bao dhi e gulu, ing'eyo olose gi gulu. To kata to gulu kuot to gulu were. Koro mano omiyo samoro ka koth chwe kata oumogi. Ineno ka jwala kata miumo gi godo ka koth chwe, iumo gi godo. To ber mane miseneno e tijni? Ma skul madhiye. Ipuonjo nyithindo, moko ni colleges, moko be pod nie secondary. To bende kata mana kopogore gi chope, aneno ka bende iloso nyaka, akia ni gin blackboard koso? Magi blackboard, Koso magi whiteboard? Magi whiteboard gi blackboard be nitie kacha chande. Mago duto te, mago be ng'ato nopuonji koso? Mago to nang'eyo koro koro tijni endi. Adwaro mar mondo mi ilos gi kijana oko kacha, kotenore kod tij lwedo, joma samoro jaro ga tij lwedo. Akono kijana tich en tich. Weng'eyo tich, tijni endi ober. Ng'eyo tijni endi, olor tich mondikie. Mondikie chande ibo tiyo tidhi riembi. To ma endi to ok riembi, en kinde ting'e ni en tich permanent. Koro omiyo joma ni oko kande, da advance ni ong'e tij lwedo molo andika. To bende Tom jok manyiewo ga mwandu gi bende gipuoyo kaka ikonyogi? Gipuoyo kaka akonyogi, kendo moko goyo simu ka atero moro to moko dhi chiwo nambana kamoro kendo. Kendo gichako goyo simu kendo ni tijni ber kendo ikonyowa kendo ko miya gima ne ok apar nyalo timore kotimore. Ne oganda madwaro chopegi ginyalo yudi nade? Intiere e mbui? Antiere e namba mar simu. Gin thuolo inyalo mana miyogi namba mar sime bende iparnegi kama iyudi. Namba mara en 0729 66 44 65. An ka Ngong Road kae mantiere race kamoro race course kanyo endo. Kanyo endo. Penjo Tom Mbuya. Tom Mbuya ne en Tom Mbuya kende, onge Tom Mbuya ka. En Tom Mbuya kende ya kure Ngong Road ka en Tom Mbuya. Ikele nyaka kama ntiere. Ji to onge Tom Mbuya no. Koro kik ng'ato wuondi gi buka manono, an e Tom Mbuya loso gigi endi. Ok ng'ato ang'ata. Inyalo bedo Jaramogi. Koro kik wuondi ni an ema loso gini, kik aloso gini endi. Koro dhi ka Tom Mbuya kende ema timo ema loso gini endi. To Tom, ne jal madwaro mar mondo mi puonje loso chopegi, mar mondo mi en bende oyud godo yuto, in thuolo? An thuolo mar puonje. Ipuonjo nono? Anyalo puonjo, okelo gima tin to mama ong'e gino loso gino endo. Wachni mogik wachako chenro mar pok opogore gi kit pok ma intiere godo debed ang'o? Kit pok man go en Joramogi tijni ber, To da kono oganda mamoko oko kucho ni tich mar mar self employment ober moloyo moro amora. Koro tijni ema aseago from 2004 nyaka sani endi kae ema tiye. E to kapok adhiye. Diere moko natemo nadhi ka China kwendi. Atiyo tich matek ma gwe tawo nyaka aduog kae. Denda ber. I sell old cars. To mago nero kamano ahinya kuom nyisowa kit pok ma bende itimo. Med tiyo tich maber. Atiyo maber baba. Mosa jogo te kendo alemo Ramogi Nyasaye oting'o Ramogi malo. An pastor bende kochamo Ramogi kanyendo. An pastor bende. Iwacho ni intiere koda kit pok mathoth. Mang'eny an pok mang'eny. Injili bayalo. Chieng' moro Ramogi ayalo injili kanyendo. Erokamano ahinya Tom Mboya. Nyasaye ogwedhi Saron. Erokamano. God bless you. Mana mwanya koronga jwang' mano na Tom Mboya nyakoronga jwang' jal mosebedo ka loso chope rang'iny masani manyasani nyakoronga jwang'. Pok mosebedo kotimo kuom thuolo mano mar higni 11 e apaya mano mar Ngong Road. Koro ka in jalno ma hike oniang', samoro intiere koda tuoche mako mag tamo nyakoronga jwang'. Magi e chope manego bed ni inyiewo mar mondo mi kik iyud achiedh nade ka idhi e cho. Kokamano, yiena mar mondo mi alure gi kanyo, gi kanyo makelowa e giko mar chenro mar pok opogore. Pok mana kelo ni kantiere Race Course, Buora, Nairobi. Nyinga Sharon Ong'aw, orituru masani. Step into history and uncover the wonders of Egypt with View Travel in 2025. Starting from $1,467 per person sharing, enjoy 4-night full board stay, Nile cruise dinner in Cairo, explore Alexandria, Kite Bay Citadel, Library and Farouk Palace, marvel at the Giza Pyramids and Great Sphinx, visit the legendary Suez Canal, indulge in 5-star lunch and dinner experiences. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Penj laktar kokalo e Ramogi TV ngima en mwandu. Iluonga ni Ruth Otieno kendo en ga morna mar bedo kodi odiechieng' kodiechieng'. Pidho gweno omiyo koro sani an gi ayawo ne gweno independent account ma mare. This Easter, fill your table with joy and your hearts with savings. Citizen Duka's Easter package is your ticket to a delicious and affordable celebration. Get 2 pack of 2 kg wheat flour for 270 down from 290. 2 kg of premium basmati rice for only 589 shillings down from 767 shillings. 1 liter of cooking oil at 299 shillings down from 350 shillings, and 2 kg of sugar for just 289 shillings. This is a total of 1,447 shillings, meaning you will be saving 259 shillings. It's easy. Dial star 487 star 5 hash. Select your package, make your payment, and pick your package at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, home of discount. Be iseikori ne miel? To bende iseikori ne thumbe mamit manyien manyasani? Wakelo ni mixes maliet kabisa kod miel manyasani. And of course ngeso ka ngeso nyaka Jong chakre saa 4 nyaka saa 6. Cheki melanin top imeweza. And of course Hilo bwana. Chenro N Lunda Kuma. Wewe twende. Hey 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 hey. Leo tunakunja kitanda. Dakayuda biro kingima. An iluonga ni Evelyn Mudhoka. Mondo mi iyudi galagala kaka skiza tune mari, di star 860 star 416 hash. Ramogi TV en ot mar jower duto te. Shalom. Saa hii ushindi ni in seconds tu. Patapata.com ina introduce ligi kali, a virtual football league. Unashinda up to 3 million bob instantly. Wekelea from 5 bob to game ni za between 2 to 5 minutes. Winnings na withdrawals ni instant. Visit patapata.com now. Play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. Ne gin sigendni Lakini yani ngine za mimi bazuma ze najichwadi tu. Nyiseche mag thum mane odak. Mimi nalo jambo la nisumbua akili. Wadwaro ng'eyo kama gik moko duto ne odhi maber kod kama ne ok odhi maber. Oule ne en chiega to jonyuol ne jolemo kabisa. Koro ne ok gidwar ni jathum onyuom nyargi. Koro nobi momaya olega. Ng'e wende, weche mopondo kod chiwruok mane omiyo gibedo jothumbewa. Atemo kano sigana mag joluo. Gini chakruok mar gimoro nyaka bed ga gi gikone. Safar ma wan go mar music mar thum en safar mabor. Riwri kod Solomon Atito Kafaya e chenro mar ng'e jothumbewa. Tich abich, saa ariyo okinyi, kik bai. Nyakora mogi jong machiegni wantiere kar ka chenro mar mbaka oromo chakre to wachako ka kod chal mar fwambo kamoro ni weche madhi bedo kaloso weche manyien odiochieng'ni ma kawuono weche manyien mag migago ka gi kacha ang'ichwelo kod mano bende mara oimore odiochieng'ni ma kawuono ma chieng' tich ang'wen mathoth nitie kar ka madhi bedo ka waluwo ni matimore e piny Kenya matimore e kaunti ma Nairobi ka matimore e counties mamoko bende wago tarubini matimore e kaunti ma Kaluo kod mano bende ma Nakuru kama nitie tuke mag drama ma nyaka sani dhi nyime. Arwakni machiegni nyinga Cleophas Oluoch, jakisumo kanyakwar Mukeo nyaka Kisango machiegni. Nyakwar Mojong wachako gi mae matimore mano ma idayo dhok jogo milaro mamanyo lemo mar bedo commissioners en chenro matimore e kaunti ma Nairobi kar kae manyo commissioners mag IEBC. Ma nyaka sani Nyakwar Mojwang wadamana mondo mi wawinj ni sani to penjo magiduoko gin mage ka odiochieng' ma kawuono irito kendo igeno ni jogo madhi bedo kacha ka idayo dhogi dhi duoko penjo kotenore gi gimomiyo onego ketgi kanyo kaka achiel kuom commissioners mag IEBC. Wanyawinjana achiel kachiel kaka oloso sani. Understanding the risks and of course all the team in the IT department are being ahead of everybody else in making sure they look for solutions when challenges come up. And most importantly, continuous communicating, because it is that communicating, very clear communication, that then the voters and the entire country is able to know what is happening. We should not leave a chance for guessing or even conjuring some imagination about the process. Yes. How long did you serve at the Machakos County? I served in Machakos County for close to 7.5 years, almost 8 years. The same governor? The same governor, Dr. Different dockets? Different dockets. Which were the dockets? I served in the Department of Special Programs in the office of the governor. I served as a chief officer, Department of Water. I served also shortly in the office of the county secretary, as in charge of special programs again. Then finally, I settled in the Ministry of Education. Yes. For how long did you serve as a minister of a CC of Education? No, not CC, Chief Officer. Chief Officer. Chief Officer of Education is of almost 45 years. So what are the roles of the Chief Officer? Chief Officer, like I said, is an authorized and also an accounting officer. I'm in charge of the public servants under me. I had almost close to, I think, 1,500 under me in the department, ECD teachers, managers for the vocational training colleges, and also the office staff. So generally, my role would be to assist also the CEC on policy formulation. Like when I went to that department, we didn't have clear regulations on the administration of bursaries. So I helped the CC in developing the regulations for award of bursaries, which removed so many issues about audit and all that, and we streamlined the system. So it's about advising about issues about policy and also managing the public servants in the department, and of course issues about performance management, making sure that they are arriving at the targets. Because in every financial year we would sign targets with the governor. So I also make sure that all the people under me are also able to execute their duties and review their performance as directed. So during your term, were there times when there were cases of misappropriation of funds? There's one incident that happened when I was a Chief Officer Water, where it is during my time is when we had a very ambitious water program. And I think that is the time that that department got a very high budget, around 2.5 billion. I did administer that budget, and part of the issues was drilling of boreholes. The county has acquired 8 drilling rigs. And as a chief officer, I had a dashboard where I knew at any one time where each rig is. And each rig was supposed to take like 1 week. So there is an incident where one rig could not be accounted for like 2 weeks. So I followed up. And I came to realize that the staff under me, some of them had gone out to dig a private borehole, not a public one, because we are doing public boreholes. Yeah, so that was a case that came to me, and of course I reported the DCI for investigation. Investigations were done, everything was done, and then the advice was to take administrative action on those public servants. They were first offenders. So as a department, I met the HR advisory for the county. We decided to surcharge them. So an engineer did the costing, what the county government had lost in that illegal activity. Then the costing, after done, I subdivided with to the members, the person who were involved. So they were surcharged, they paid, and also the public service. The county public service also gave them a warning for what they did. So were there times when EACC was invited to investigate any of your dockets? When you are a chief officer, you are essentially a customer of the EACC. Sometimes you award tenders and somebody complains. So the EACC come. So what I did as the dockets are served is, of course, constant communication. When a complaint comes, I will go to the ACC, provide all the documents they need, and then they will carry out the investigation. And so far, nothing was found out. Because one, in my practice, I've known that you must follow the law. The procurement laws that are there, they are sometimes stringent. People think that you can skip one requirement because of maybe of some pressure. But I'm one person who is a stickler of the processes. As far as they have been established, I make sure they follow. And I think that's why, even despite having done very major projects that cost a lot of money, up to now I have not had any issue because the processes were well followed. So you are not aware of any active case with AICC? Not at all. Thank you very much. Yes. Thank you, Prof. Welcome. You have been prompted. Thank you, Chair. Kamano, nyakoro mogi jwang' mago weche mabiro kanyachiel kachiel kawuok e kaunti ma Nairobi kar kaka midayo dho jogo mamanyo lemono mano mar bedo commissioners gi duol mar IEBC. Nyakoro mogi jwang' mathoth pod nitiere kar kanyo, penjo mapod ipenjo kanyo kod Professor Adam Solo ang' warango kanyo achiel kachiel. Nyakoro mogi jwang' nitiere weche ma bende waluwo ni are odiochieng'no manyoro wadhi bedo ka achiel kachiel mar mondo mi wakoni ni gin to gin mage madhi bedo kar ka achiel kachiel okinyi ma kawuono mar mondo mi wakoni kata mabedo kae ka waluwo odiochieng'ni ma kawuono. Nitie mage ma ok otenore koda monj mag jofwambo ma bende otimore otieno manyoro. Magi jofwambo mantiere kaunti ma Nakuru mano ote moor kanyo kod jofwambo riwruog jofwambo mar Nakuru Journalists Association ma bende yango kar kanyo nitiere jogo mane nitiere Kirobon High School mano medore Rongai sub county e kaunti ma Nakuru mano otieno ma chieng' tich ariyo ma bende ne jofwambo mane rango kaka chenro go dhi ne oyudo kacha hinyruok kata ne owacho ni ne odha kata kod obila. Owacho ni machiegni ka jofwambo mag Royal Media Services bende mano moting'o Marian Nyambura, Robert Maina kod Evans Asiba gin moko kuom mago mar obila ne omonjo ma ohinyo e sikund sekondar mano ma Kirobon ma bende kanyo ka gitwak kawacho gi jofwambo kaka ne obila go ne temo mako seneta machon mano Cleophas Malala kendo ne medo lu chenro machalo kamano odiochieng'no manyoro. Mano tugo mano mar nyiri skund nyiri mag Butere Girls mano tukgi mar drama ma Echoes of War ma bende nyaka sani nyakwara Mojwang' nitie mathoth ma pod wamedo luwo kar kanyo achiel kachiel mar mondo mi wakoni ni kanyo to gigi chal nade mwabedo kae ka waluwo. Nyakwara Mojwang' mae sikund nyiri ma nyaka sani mwaloseni nitiere weche madonjonwa achiel kachiel. Mokwongo e sikulni nitiere weche moko ma wuok ni tugo monego bed ni gitugo tuke drama matimore Nakuru achiedh nade omako sikulno ni mar nyaka sani yangore ni gitamore mar timo tugo margi. Gichopo kacha to tamgi tiyo gi microphone kendo mano omiyo ochung kata giweyo mok gitugo tugogi. Gidhi kanyo giwero mana national anthem magi ka gisewero national anthem kaeto bang'e giwuok ka giwuok oko mar stage. Mae kaka ne gidonjo Nyakwara Mojwang' mano tipo mokwongo mabiro achiel kachiel kawuok e kaunti ma mano motelo ne chenro makelo ni sani Nyakwara Mojwang' tipo moyudo kanyo kawuok kuom jofwambo man Nakuru mana kaka ne gintiere kar kanyo kendo ne gimedo luwo chenro go achiel kachiel. Ne giwacho ni ok gi perform drama margi kata tugo margi mag Echoes of War kendo kanyo omiyo giwero mana national anthem. Ka gisetieko wero national anthem mar Kenya to giwuok oko mar stage ka giywak. Mano e gima ntiere kar kacha. Jok mani oko to ne dhi mbele ka giseyo jatend piny Kenya. Mano tugo ma kamae ma bende nomiyo omaki seneta machon mano ma Kakamega ma bende nondiko tugono. Mano iluongo kanyo ni Cleophas Malala ma bende ne obedo kar kacha. Iwacho ni mano mantiere kar kanyo ok tugo ma kamano ok otim Nyakwara Mojwang'. To motelo ne mano gari mineno kar kanyo en gari manoting'o jatend migawo machon mano mag weche jolweny kata jatend duond bura mar DAPK Eugene Wamalwa ma otwak kod jofwambo bende motelo ne chenro gi duto achiel kachiel mane wabedo kodgi kae odiochieng'ni ma kawuono. Mae kod mathoth Nyakwara Mojwang' wamedo mana luwogi kendo dhi yudo thuolo mar koni gigi duto kaka wamedo yudogi achiel kachiel mana ka wantiere kae Ramogi TV gi jowa mantiere e kor gwenge mano nitiere kar kacha. Mano weche mamedo donjonwa kendo wadhi yudo thuolo mag rango mapod timore kar kae. Tuo mar kachocho kata bilharzia Nyakwara Mojwang' nyaka sani landore kendo kere e yo moro mapiyo. Jafwambo marwa mano mantiere kaunti ma Siaya George Amolo bedo kanyo kaluwo chenro gi duto kendo en achiel kuom gigo ma bende irango. Nitiere workshop masani dhi bedo kata katimore e kaunti ma Siaya en mar neno okenge moseketi mar kedo kod tuoni mano mar bilharzia kata kachocho ni to ochopo kanye. Mano okenge ma bende iketo kata e tend kaunti ma Siaya. Mago man kanyo ang' waluwo kendo ang' wakoni mathoth kotenore kode. Kamachielo Nyakwara Mojwang' ma en chanjo mano mar Mpox kata guonyo mar Mpox ma bende yangore kar kae ni mae bedo kata ka osechak chiwe e konde mopogore opogore e pacho kae mano ka itimone introduction mano mano mar Mpox vaccination mano mar neno ni outbreak kata landruok ni bende orang kendo duok chien e kindegi. Nitie kaka opoge kendo nosebed kacha ka irango cases mopogore opogore mosebedo kanyo ka itimo e konde mopogore opogore e pacho kae. Kendo mano nyakwar Ramogi Jwang' en moro mimedo rangi ni ere kaka oganda dhi bedo kar kacha. Iwacho ni mondo mi oganda obed mabor ahinya kod jogo mantiere kod tuono mano mar guonyo mar Mpox kaachiel koda ka rito ler kaachiel koda ka neno ni jogo madonjo e hera bende ibedo mana gi ng'at achiel kende nimar ing'eyo ni ponono kanyo bende tuono nyalo bedo kacha kalandore. Iwacho ni kanyo bende irango kendo ine ni kaka inyalo tiyo kod jogo machwalo weche mag thieth man machiegni kodi e yono makare. Wabedo kod thuolo mar rango mano bende e kinde mabiro mondo mi wakoni mathoth ma bende wantiere godo odiochieng'ni ma kawuono. Jochiw thieth kata UHC workers mano mayudore e kaunti ma Siaya odiochieng' ma kawuono bende dhi e ng'anyo mano ka en ng'anyo mano mar jochiw thieth e kaunti ma Siaya. George Amolo leronwa mathoth ni magi bende gin moko mosebedo kacha ka dhi nyime kendo sirkal imedo mana tend, sir, tend kaunti ma Siaya imedo kod mondo mi orit ratiro kaachiel koda ka ngima mago mag jochiw thieth ahinya e kaunti mano ma Siaya. Mathoth nyakwar Ramogi Jwang' wabedo kaka waluwoni chenro mar Mbaka Oromo kod mathoth ikete kar kani mar aduogo kae kod chenro mar Mbaka Oromo. Mbaka Oromo kawuono wada twak kotenore kod yiero kos e mbalariany. Yiero kos e mbalariany nyakwar Ramogi Jwang' adhi bedo kae kod welo mwadwa twak godo achiel kachiel ka wantiere kodgi kar kae. An kae kod Dr. Wycliffe Anyango mano japuonj e mbalariany ma Zetech kaachiel koda ka Paul Juma ma en manager mochung' ne weche mag tudruok mano e duolno mochung' ne keto jopuonjre e mbalariany kod kuonde tiegruok mamalo mopogore opogore kata KUCCPS entiere studio achiel kachiel kae kaachiel koda ka Rarieya Martin ma bende en jal ma ochung' kata lony mare rwako jopuonjre e mbalariany mopogore opogore to ahinya kama mbalariany mane otie mogik kane otiyo e mbalariany ma Pwani University. Nyaka sani odhi bedo kotudore kodwa achiel kachiel e kaunti e chenro marwa kowuok e kaunti ma Kilifi kaeto bang'e wadhi yudo thuolo mag rango yore mopogore opogore gi lony maggi niere kaka nyithindo nyalo yudo kos ma gidwaro. Akawo yweyo masani kaduogo pod wadhi nyime kik idhi mabor orit. Citizen Duka, the home of discount. Whether you're getting ready for the Easter holiday or checking off your shopping list, we've got you covered. Get 2 pack of 2 kg premium wheat flour for 318 down from 344. 2 pack of 2 kg Pishori aromatic rice for 1018 down from 1210. 3 liters of cooking oil at 799 down from 1060. 2 pack of 2 kg sugar 578 and salt at just 35 shillings. That's a total of 2,748, meaning you will save a whopping 501 shillings. It's easy. Dial star 487 star 5 hash. Select your Easter package, make your payment, and pick up your basket at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discount. Ngeso tarik 12 dwe mar ang'wen higa mar 2025 Kenya Medical Association koriwore kod Dr. Joseph Aluoch to kod Ramogi FM kelo ni free medical camp mabiro bedo Sawa Gongo High School manigi Siaya County. Biro chakore sa 2 okinyi. Ibiro chiw thieth kod yedhe nono maonge chudo moro amora. Ka in gi penjo moro amora, ywana tol e namba 0737 919 699. Siaya Medical Camp kokelni kod Kenya Medical Association kod Dr. Joseph Aluoch to osir kod Ramogi TV kod Ramogi FM. Wanere Ngeso sa 2 okinyi. Kik bai. Let's go to Vietnam. Join View Travel's group trip from September 5th to 12th, 2025. Starting from $2,286 per person sharing, experience 7-night stay with breakfast, overnight cruise on Halong Bay, Golden Bridge Walk and Bana Hills Cable Car, Mekong Delta and boat cruise, explore ancient cities, caves and temples, traditional basket boat ride, Ben Thanh market shopping. Secure your spot today. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. En gima konyo e ngima mapile, to ok en gima ng'ato dwaro e ngimane. Bedo gi ngima maber miyo ng'ato dak e ngima maber. Kapok achopo kama adhi e osiptal ma miya yath cha, ang'o gang'o manyalo timo. Riwri gi Ruth Otieno e Penj Laktar ka wakeloni paro mag jolony, paro mag reso ngima ji, kod sigendni majiwo ji. Sickle cell en tuo mawuok kuom jonyuol. Koro ka ji pok okendre, ji onego gidhi e pim mondo ging'e ka gin gi gene mar sickle cell. Kochakore gi lony manyien mag thieth nyaka e yore mag thieth makonyo, wan gi gik moko duto madwarore. Ka iwinjo kaka iwuotho to kawira wira maki, wiyi bari seche te, idhi adhiya e osiptal wacho ni an adwa ni mondo kawuono pima remo. Penj Laktar. Wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo, mana e Ramogi TV. Achiewo saa 12 kabiro e tich nikech achalo ng'ama ondikore kende. To ohala ayudo ma ok an jarit pesa mar dwe. Koro ing'e ni okonya nikech sama wayuto to ohanda donjo per day. Easter happiness all around. Win big with the WRC Safari Rally 2025. Revisha and feel the roar. I don't scare elderly. Watu wazee siwashtui, watoto wadogo siwashtui. Oh, by the way, hutumia do mingi sana kwa damages. Enda place kitu ya mtu inaharibika, ama mtu avunjike mguu, ama mtu akimbia aumie. Lazima nimpeleke hosi, atibiwe na ni make sure ako sawa. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. Bed kodwa e wuodhni ka wanono kit timbe mag anyuolawa. Oyundi none ni en winyo mayot. Sama nodhi chiemo, ng'ama ok ohero tich matek. Koro nyaka oringi kodhi chiemo. Ema nomiyo chake kamano. Gin kido mamiyo wabedo kaka joluo, sigendni mopogore opogore mag dhoudi mag luo. Chiro maki tipando chira. Gini dwa chako ndeti mos. Okelo ni ahonda. Del majony. Luw weche mag luo mopogore opogore. Moro ka moro kuomgi nigi ranyisi mopogore opogore. Kawuono magolo ng'ani ka wuon gi watere wadhi gone dala. Koro atelo gi le to gi gwe to gi ginene to gi gweno. 111. Luw chenro ni ngeso ka ngeso saa 1:45 otieno e Ramogi TV. Nyako Ramogi Jwang' oyawre machiegni kendo wantiere kar ka chenro mar mbaka oromo dhi nyime. Wasetieko chal mar fwambo kendo koro sani wadayudo thuolo mag twak. Yiero kos e mbalariany tiende nang'o? Ang'o gini mantiere kar ka monego bed ni inono kendo irango ni adieri ochopo kare? Abedo kata e okinyi makono nyinga Cleophas Oluoch, ja Kisumu kanyakwar mokiewo nyaka Chisango. Mbaka ma kawuono ago ka kod jolony madamiyo thuolo mar mondo mi omoswa kendo wabed kod twak achiel kachiel ka e studio ma Nairobi kaachiel koda e kaunti ma Kilifi. Adhi bedo ka kod welo madhi bedo ka wasomo go paro kendo wayawo ni thuolo laini minya bedo go kachiel kachiel ka in janyuol man gi japuonjre madonjo e mbalariany, gonwa simu kata ionwa SMS mantiere piny kanyo. Namba mar simu be wadhi kete piny kanyo. Ka in gi penjo moro amora mida penjo, wan gi apisa mawuok ka KUCCPS kaachiel koda ka e mbalariany mopogore opogore ma bende wadago mbaka kodgi achiel kachiel kae ka miyogi thuolo mar mondo mi gimoswa. Achako kae kod mana man machiegni buta kar ka an ka kod Paul Juma. Paul Juma en manager mochung' ne weche mag tudruok kata communication mag corporate affairs mano ka KUCCPS achiel kachiel mondo mi omoswa bende okinyi ma kawuono. Paul oyawre kendo machiegni chenro en mar Mbaka Oromo. Oyawre, erokamano kuom rwaka e studio ka. Yeah. An iluonga ni Paul Juma. Atiyo Kenya Universities and Colleges Central Placement Service. Samoro waluongo machuok ni KUCCPS. KUCCPS. Yes. Koro kanyo matiye atayo weche mag tudruok gi jo Kenya e piny mar Kenya mangima. Kendo amor mar biro ka mondo watwak gi jo Kenya e weche mag mbalariany. Erokamano ahinya. Erokamano. Erokamano. Kendo ka wadhi twak nyakwa Ramogi Jwang' achiel kachiel an gi wendo machielo amiye thuolo mar mondo mi omoswa okinyi ma kawuono Dr. Wycliffe Anyango machiegni. Erokamano ahinya. Oyawore ahinya jokanyanam. An iluonga ni Dr. Wycliffe Otieno Anyango koa Zetech University mane kuma atiye kaka jatelo mar somo mamalo e mbalariany mar Zetech University. Koro odiochieng' ma kawuono wakelo kendo wabiro somo paro e weche mag yiero courses mag nyithindwa to wageno ni wadhi bedo gi twak makare ka wadhi mbele. Erokamano ahinya. Agoni erokamano ahinya. Wendo machielo nyako Ramogi Jwang' mano en Rarieye Martin odhi tudruok kode achiel kachiel e yor Zoom ka entiere e gwenge ma Kilifi. Ka dipo ni en adier ni en Kilifi, ang' okonwa achiel kachiel okinyi ma kawuono ni nitiere e yo machal nade. Oyawore Martin kendo machiegni Ramogi TV chenro mar Mbaka Oromo imose ne oganda wa okinyi ni. Oyawore ahinya Bwana Cleophas, atimo erokamano kuom opportunity mimiyowani mondo watem wuoyo kod jonyuol kod nyithindo kaluwore kod yore mag admissions e universities kata mana e colleges mamoko. Atimo erokamano kendo ageno ni gibiro ng'eyo gik midwaro duto kaluwore kod processes ma onego bed ni ji apply go nyaka yud course kod areas moko be mwanyalo advise gi mondo ka giyiero courses to gibed ka gin jok ma ong'e gima timo. Erokamano. Agoni erokamano ahinya bende kuom yudo thuolo mar chopo e studio achiel kachiel. Ang'e ni weche mag tudruok wadwa loso gi achiel kachiel kendo kapok ang' iyudo thuolo mar wuok oko e studio ka ang' wayud thuolo mar winjo kendo neno ni twak ochopo e yo makare. Nyakwa Ramogi Jwang' achako mana twak ayanga kama wantiere kar kae. Takoni ka ne an gi apisa mawuok e duolno mano mar KUCCPS ma bende bedo kae karango chenro gi achiel kachiel kama gisebedo ka giluwo kaka jopuonjre ndiko. Jumbe kalo, jumbe medo sudo, Paul. En ang'o matimore sama walose ni kotenore kod placement mag jogo manotimo penj e higa mar 2024 ahinya jogo monego bed ni donjo e mbalariany kod colleges mopogore opogore? Erokamano Cleophas. Kachako to daher mar lero ni KUCCPS en duol mar sirikal ma ochung' ne weche mag yiero nyithindo mosetimo form 4 kata klas 12 ma koro dwa ni mondo odonj e tiegruok mamalo ma ikogi mondo koro giyud tije mopogore opogore ma gibiro timo. Koro ei sirikal KUCCPS ni ema ne tich mane KUCCPS olosi mondo otim. Koro watiyo gi mbalariany mopogore opogore kendo kuond tiegruok mopogore opogore mondo wakony nyithindo oyud thuolo ma ginyalo donjo godo mondo giyud tiegruok kata somo mamalo ma ikogi ne tich mar gero piny mabiro mbele. Koro mano e tich ma watiyo kendo machal kode en ni wawuotho e sikunde kendo kuonde mopogore opogore ma ji nitiere ma wawuoyo gi nyithindo kendo wamiyogi advice kata wamiyogi mondo gibed gi awareness kata ging'e ni to ka gidwa mondo giyier course ma gidwa timo ka ging'iyo kaka gin giwuon gin gi gima giher ni gitim to kata subjects mane monego gikaw sama giyiero subject e sikul to ka gisetieko to gibiro luwo process mane mondo koro giyud kaka giyudo courses ma gitimo. Koro mano e gima watimo kaka KUCCPS e yo machuok. Kaeto koro sani endi to koro nitie gima dhi mbele mane wachako tarik 28 mokalo dwe mokalo ne wayawo mondo koro nyithindo mane osetieko form 4 manyoro ma higa mokalo to gi mamoko ma be notieko higni mokalo machon mondo koro or kwayo mondo giyud thuolo ma ginyalo donjogo e mbalariany kata e kuonde moko mag tiegruok mopogore opogore mag technical ma idendo ni TVET gi. Koro mano e application ma sani dhi mbele. Kendo itime online e mbui mar KUCCPS ma wadendo ni students portal. Koro kanyo ma ka ng'ato osedonje to odhi yudo ka waketo wapango courses kacha cha. Mag mbalariany ni kanyo, mag TVET gi be ni kanyo, mag kuonde mag tiegruok moko ma be nie bwo migawo mopogore opogore mag sirikal be ni kanyo. Koro wan gi madhi mbalariany 69 ma courses gi duto te nie e portal kacha cha. Ma nyithindo nyalo ng'iyo ma nyotieko penj man gi C+ kadhi malo nyalo ng'iyo courses man kanyo kendo gibiro yudo requirements oluongo ni minimum requirements kaka no kaka ging'uo kaka ne gitimo penj mokalo kendo gima ne giyudo e subjects wapange ei portal kanyo. Koro ginyalo ng'iyo ma ng'ato nyalo neno ni an mae course madaher kendo aneno kakalo course ni kaeto koro otimo ang'owa o apply. Wan kod bende TVET gi be molo 200 molo 200 be nie portal kanyo manyo wasetieko moko be nitie manyo wasetieko nikech higani ne waneno ni ber ka watimo wakawo kwayo mag donjo e kuonde tiegruok gi e duol ka duol waluongo ni phases. Koro phase mokwongo nyo wachako gi joma dwa donjo KMTC mane wachako mana January higa ni manyien ni. Koro kane wasetimo KMTC mwatieko ne joma donjo dwe mar 3 ma koro nyo osedonjo ma mano waloro. Kaeto koro madonjo e TVET gi be nyiche wasechako be pod dhi mbele kendo koro oriwore gi university joma dwa dhi e mbalariany be koro dhi mbele. Koro mane e wach ma sani dhi mbele. Erokamano ahinya. Ang'e nang'a duogo iri mondo mi ikonwa mathoth kotenore kod jok ma nyaka sani walose ka nikech nwakono oganda wa mondo mi ornwa penjo. Gima nitie ka ni en ang'o momiyo portal mag students ka KUCCPS ji bire mana saa 6 otieno. Ang'a timore saa 7, ang'a timore saa 4. Opong' koso ang'o matimore kar ka achiel kachiel. Dr. Wycliffe machiegni kendo ka iyudo thuolo mar twak kodwa nyaka sani kama ilose. Nitie japuonjre maneno chenro okinyi ma kawuono. Openjore ni yiero course e mbalariany ni tiende gang'o? Nikech ng'ato wacho ni oyo KUCCPS oketa kama ibro keta. Course moro amora maba kanyo odhi oketa. Aneno ka waywa moro en japuonj, amba dabedo japuonj. Onge research moro amora motim malong'o mantiere kar ka. Jopuonjre kinde ma gitimo course gi giket maino e ang'o? Koro erokamano ahinya kuom thuoloni. Mano penjo maber kabisa kendo ang'eyo ni nyithindo mang'eny gombo ng'eyo ni ere yo ma koro gidhi luwo kowuok kama koro gidhi yiero courses ma gidhi timo. Mokwongo, courses te ma ntiere e portal mar KUCCPS gin courses ma nyalo miyo ng'ato bedo gi ngimane. Onge course marach to onge course maber. Ber course kata rach course dhi wuok kuom maino mar nyathi bang' kosechako course ni endi. To gima nyaka wami pek mang'eny en sama nyathi yiero course. Course oyier kowuok kuom nyathi, ok kowuok kuom janyuol kata kowuok kuom dhiro nyathini mondo oyier course e yo machielo. Mae momiyo ibro yudo ni nyithindo te kaka ibro ler kod nyawadwa ni ka ji dwaro puonjo to ji te odhi e puonjo. Koro ka wang' osebedo ni osemi nyathi slot mar puonjo ma koro ok nyal migi mokalo kanyo endo. Nyathi cha en oyiero puonjo, oyiero puonjo, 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 options ge te noketo puonjo. Koro kogik seche ma koro en odhi koso course, bro chuno ni mondo KUCCPS okete kama thuolo ntiere. Nikech en be en achiel kuom nyithindo monego bed ni yudo slot e university kata mana e mbalariany. Koro okang' mokwongo nyithindo onego bed ni oyud guidance kuom career choices. Maendi bro konyogi ka ging'eyo ni bang' somba kata bang' higni 10 mabiro somba ni dhi keta kanye. Obro miya thuolo mar bedo kanyalo loso tija kata anyalo tiyo tich manadwaro koso bang' higni 10 kaluwore gi chenro kaka ngima dhi sani. Technology kawo piny, mbui kawo piny, koro gimoro amora dhi technology. Bang' higni 10 course na ni odhi keta kanye. Koro anyalo bedo ni adhi asomo yore mag pur. To kaka adhi asomo yore mag pur, ok adwar somo paro mondo amed rieko. Koro bang' higni 10 dhi yudo ni koro aonge skills mar tiyo gi joma biro bedo e kinde masano. Ka awuok ni koro adwa somo yore mag puonjo, kata adwa somo yore mag ohala, kata adwa somo IT. Be an gi maino mar higni 10 pod tich manasomo ni bro bedo gi space kama onego abede, koso bang' higni 10 joma bro bedo sano gibro bedo ni gisekala kaluwore gi somo kata medruok paro kinde ka kinde kaka ndalo medo dhi. Koro seche ma sani endi wantiere ni e kinde ni endi somo dwaro medruok kinde ka kinde. Koro somo ma nyathi dhi yiero, course modhi yiero, nyaka obed nosepango ni bang' higni 3 kata bang' higni 4 abro bedo ka medo riekona e yore machalo kama, kinde machalo kama, mondo kik piny kala. Mar ariyo, jonyuol sani kadhi miyo nyithindo thuolo ma koro giyiero course mondo gidhi e mbalariany, nyaka koro wang'e ni ochopo kinde ma sani endi ka ng'ato somo e course moyiero, nyaka obed gi skills e lwete. Giminyalo tiyo gi lweti, ma en ng'ato ok nyal mayi, en paro manie wiyi kendo inyalo time gi lweti. Kinde mokalo ji ong'ega ni ka nyathi otieko form 4 to gimitere ni odhi osom computer kata ok odhi university koro ong'e tiyo gi computer. Mano e gima ji ne kawo ni mano koro e skill. To mano endo nyithindo ma koro sani wuok e high school ng'enygi obiro ka giseng'eyo kaka itiyo gi computer. Koro ere gima idwa mede? Nyaka koro wadhi gi ngima kaka ngima dhi. Courses nitie mitimo dwe, dweche 3, dweche 4 mamiyo nyithindo gi biro medo rieko gi kinde ka kinde. Obedo ni itimo puonjo, obedo ni itimo ohala, obedo ni itimo okil, bro chuni ni mondo ibed kama piny nitie sani. To kama piny nitie sani en ni nyaka ing'e computer, nyaka iwinj ong'we yamo, nyaka iwinj mbui. Koro yiero en ni courses te mantiere e institutions mag puonjo gin gi opportunities mag tich. But bro bedo ni samoro tijego tin nikech jomosomo ok create tijego eko. Koro kibiro e school sani inyisi ni nyaka wasom entrepreneurship. Ere kaka wadhi create jobs mondo ka ji owuok e university to giyudo ka tich nitiere. Nikech ji te dwaro tije moselosi to joma loso tijego koro tin. Koro wadwa ni wa create joma somo to kotieko somo nyalo to loso tije gi create tijego. mamoko. Erokamano ahinya. Nyakora Mojong wadhi ir Martin Rarieda ka entiere e kaunti ma Kilifi. Okinyi ma kono kwatwa kode achiel kachiel. Martin, gi lony mari isebedo kanyo kaka jalup registrar mano e mbalariany ma Pwani University mochung' ne admissions kata rwako jopuonjre e mbalariany. Kirwako jopuonjre gi e mbalariany bang' yiero course, bende ineno ka gima gin jogo mobiro kong'eyo gima gibiro timo, koso gin mana jok mane okony mondo mi otim application te kindegi duto? Pek mane mantiere kar ka, to ponono mor mane ma oyudo ka oyudo jopuonjre mong'eyo gima okelogi e mbalariany kata course ma gibiro timo? Bedo ka e university, ng'eny gi biro ka ok ong'eyo, ok ging'eyo gik ma courses or career ma courses gi dhi miyogi. To kuom adieri gima timre en niya, yiero course chakre gi secondary nikech nitie subjects ma nyathi nyaka tim koro eka rwake profession ma odwa donjeno. To profession no profession no ema biro tere career modwaro. Koro iyudo ka nyithindo gi obiro university, iyudo kowacho ni course ni KUCCPS omiya to ok ahere. Adwa natim mae gi mae gi mae. Or seche moko miya education arts an adwa timo education science. Or adwa timo nursing. To king'iyo maber, nyithindogi imiyogi course kaluwore kod gima iluongo ni weighted cluster points mipimo kod cut-off points. Koro nyathi nyalo wacho ni adwaro timo nursing to miya education science, to king'iyo cluster points mage, tiyudo ka ok nyal miye mondo otim nursing. To mano omiyo awacho niya, nyathi course ma nyathi dwaro timo ok sechegi ema koro nyathi wacho ni adwa timo ma. En gima nyaka bed nyathini noseng'e ni subjects mage mabiro miyo atim course ma kama kama to biro tera e career ma kama kama. Koro king'iyo weighted cluster points, to weighted cluster points go ema ng'iyo to bende nyathini nyalo timo course ni. To weighted cluster points no bende ema pimo to nyathini king'iyo performance mare kod nyithindo moko mabe dwa timo course no chal nade. Nikech ka bed ni en grade 2 eming'iyo ni grade A, B, C, mano to yot. To nikech koro mae government scholarship, nyaka nyathini performance mare ipimo kod performance mag nyithindo moko mabe dwa timo course no, to kanyo ema weighted cluster points donje, to kanyo ema cut off points donje. Koro ibiro yudo niya, in most cases, iyudo ka nyithindo gi giyiero course to odhi cyber. To kipenje to ng'ama noyiero ni course, wacho no obedo assisted e cyber kucho. To gima ber ni sani KUCCPS oro ga staff magi kata mana sama wawuoye ni manyalo konyo nyithindo gi sama giyiero courses mondo course moyiero oyier course kaluwore kod weighted cluster points mage eka otim course kaluwore kod ability mamare. Seche moko nyathi koni ni man go ok en passion na. Sawa, nitie passion to nitie ability. Inyalo dwa ni itim medicine to king'iyo performance mari e subjects kaka biology, chemistry, or English ama Kiswahili or maths or physics, tiyudo ka ni piny. It means ni chunyi nitie e timo course no. Sawa, to subjects mane cluster subjects mane onego bed ni ing'e chon ka in e secondary gima nyalo miyo itim medicine no, ok ni ing'eyo ba ok ni itime bidii. Koro iyudo ka course midwa timo cha kata ka in kod passion to koro ok inyal timo. To mar ariyo bende, aparo ni owadwa ma a e KUCCPS no bende nyalo confirm ni KUCCPS ok mi amiya nyathi course. KUCCPS miyo nyathi course mana oyiero. Seche moko ok en first choice mare, to en kata second, third choice. Koro nyathi biro wacho ni KUCCPS omiya, to king'iyo adiera king'iyo application tiyudo ka course momiye no ne en ma second ama third choice ama fourth choice. En mana ni kanoyiero courses pache noketi first choice to forget moko ka be noyiero. Koro an anyalo wacho niya, ber ka nyithindo ong'eyo subjects matero gi profession magidwaro kendo ma lead gi e career magidwaro. To mano chakre chon. To koro nikech koro sani wan kod nyithindo ma sani yiero course, ok wanyal dok e wach mar secondary. Kama koro wachopeni en ni koro results iseyudo. Ka iseyudo results ni, koro course mane minyalo timo. Koro kan ibiro balance interest mari kod ang'ono grade or weighted cluster point miyudo. To ibiro ng'iyo bende job market. Owadwa ma kanyo nowacho ni onge course marach, courses duto actually kitimo o depend kod kaka i excel. Kaka itimo maber e kaka o market o idhi pambana gi wach market nikech onge course ma sani nyalo wacho nang'ono ni mae ema katimo to adhi yudo job achiel kachiel. Hapana. Jobs nitie, joma qualify ng'eny, en mana ni jobs go o chances mantie, nafas mantie thin moloyo joma otiegore. Mano e shida mantie. Erokamano. Rie Martin, ilero e yo makare kendo koro sani aduogo e studio kar ka mondo mi alos kod Paul ma Paul bende oyud thuolo mar leronwa gimoro kaachiel ma bende ponono osebedo ka thago wi oganda. Universities kata colleges gi gin marom nade? Kata kapok iduoko mano, yiena mondo mi akaw ote moro kata lendo moro biro achiel kachiel. Mano da kawo achiel kachiel jatend duond bura mano mar DAPK mano Eugene Wamalwa oloso kotenore kod midhiero mag jo Butere Girls ma nyaka sani nitiere Nakuru kod mathoth mantiere wawinjane. Vile vile mimi ni wakili na niko hapa na wakili mwenzangu Ken Echesa ambaye ni partner kwa Wamalwa and Echesa Advocates. Amekuwa anafuatilia sana swala hili la wasichana wa Butere Girls ambao walikuwa wameweka mchezo wa kuigiza unaoitwa Echoes of War. Huu ni mchezo ambao umeandikwa na ndugu Cleophas Malala. Vile mnavyoelewa, Malala ni mtu ana kipawa sana cha mambo ya drama, mambo ya michezo, na alikuwa ameandika mchezo huu na akafanya coaching ya hawa watoto, lakini tukapata habari ya kwamba kuna wale ambao wako serikalini hawajafurahia mchezo huu na wametoa amri kutoka juu ya kwamba Butere Girls wasiruhusiwe kuweza kuweka huu mchezo wa kuigiza katika festivals hizi. Walizuiliwa, na wakati neno hilo limetufikia tukaenda kotini na wakili Ken Echesa alipata orders, court orders kusema ya kwamba wasichana hawa wapewe nafasi, wana uhuru wa kikatiba, uhuru wa usemi, uhuru wa fikra, kuja na waweze kujieleza kupitia michezo, kupitia nyimbo, na hakuna yule anaweza akawazuia. Hizo orders tayari zimewasilishwa kwa wale ambao wamesimamia mpango huu, zimewasilishwa kwa katibu mkuu wa Wizara ya Elimu, na leo tumeshangazwa sana kusikia ya kwamba wamezuia wasichana hawa wasiendelee na mchezo wao. Vile vile kufikia jana, sababu kulikuwa na order ya kwamba bwana Cleophas Malala na directors wa huu mchezo waweze kuruhusiwa watayarishe hawa watoto na wasimame nao ili waweze kufikia katika mchezo siku ya leo. Lakini kufikia jana hapa Nakuru, ndugu yetu Cleophas Malala ameshikwa, amezuiliwa kuweza kukaa na hawa watoto na kuwatayarisha. Sababu sio tu mambo wanaenda kufanya tu mchezo wa kuigiza, it is a competition. So jana amechukuliwa hapa Nakuru, na wakati tumeenda hapa Central Police Station na wakili tukapata ya kwamba ndio huyo ameondolewa Nakuru. Sasa hivi sasa tunavyoongea amepelekwa kule Eldama Ravine, na tumeenda kuona watoto hawa na kuambia wale organizers ya kwamba wakikeuka zile orders za mahakama they will be in contempt of court, na tuko tunarudi kotini kuhakikisha ya kwamba wale wote wamezuia watoto wa Butere Girls watachukuliwa hatua ya kisheria. Kutoka jana tumeona wanahabari kuzuiwa kuchukua taarifa kuhusu kukamatwa kwa Cleophas Malala. Hii leo tumeona wanahabari wakizuiliwa kuingia katika kile chumba cha ambapo uigizaji ulikuwa unaendelea. Pia tumeona wanafunzi kuwa frustrated. Labda hii yote inatuonyesha picha ipi kama nchi na mwelekeo upi ambao tunaelekea kama taifa? Kitaifa ni jambo la kuhuzunisha sana, sababu inaonyesha wazi tumeanza kurudi katika awamu ile ya udikteta, wakati ule wa YK92, wakati kina Matiba, kina Rubia, kina Jaramogi, kina Muliro walipigania uhuru wa pili, Wakenya wawe huru kuishi popote katika taifa hili, kusema chochote wangependa kusema bila kudhulumiwa na mtu yeyote. Na hii inaonyesha wazi ya kwamba yule aliye kiongozi wa taifa hili sasa ni dikteta, na hata inaonekana anakuwa dikteta hata kuliko nyakati za Nyayo, sababu kuzuia watoto kuweza kujieleza ni jambo la kuhuzunisha sana. Lakini baada ya kuwazuia kupiga watoto tear gas, watoto wa shule jamani, inatukumbusha kwamba hata wakati alikuwa kabla hajakuwa rais kulikuwa na kisa Lang'ata Road Primary, watoto wa shule wakapigwa tear gas. Leo nimehuzunika sana kuwa Nakuru kama kiongozi, nimezuiliwa kuingia, wanahabari wamezuiliwa kuingia, viongozi, mawakili wamezuiliwa kuingia, na watoto hawa wanaambiwa waingie kwenye hall ambayo iko empty, wamekatiwa sound, hawezi fanya ile deco walikuwa nayo. Na kile wamefanya cha muhimu ni kuimba wimbo wa taifa. Wamekumbusha yule dikteta aliye State House na mke wake ambaye pia alikuwa mwanafunzi Butere Girls ya kwamba nchi hii ina haki, ina katiba, na wameimba wimbo wa taifa unaosema na tukae kwa amani, tukae kwa undugu, lakini zaidi tukae kwa uhuru. Hakuna yule anaweza tunyang'anya uhuru wetu wa usemi, uhuru wa fikra na uhuru wa kuweza kujieleza. Na hayo ndio yamefanyika siku ya leo. Udikteta umeanza kurudi Kenya, na sisi kama viongozi wa upinzani tukisema Ruto must go ni kwa ajili ya mambo kama haya. Na leo Nyakora Mogejwang' mago kod mathoth dhi biro e wechewa manyien ma wabedo kwa luwoni e wechewa manyien mag migago ka gi kacha kod mano mar ang'ichwelo kod mar oimore odiochieng' ma kawuono. Gin paro ma bende koro iwacho ni gigolo to ginyiso weche mag siasa ma bende nitiere kar kachiel kachiel machiegni kendo wadhi nyime kod koro kwawuok e obadho tuke mago mag drama mag Butere Girls matimore e kaunti ma Nakuru e kind sikunde mamoko. Ok en Butere Girls kende, drama ni kende ma koro kelo koko kata obadho machalo kamae. Waduogo e studio mondo wadhi nyime kod weche mabende nwaluwo kar kae. Paul, machiegni kendo kendo ka wadhi nyime nitie penjo mapenji kar kanyo ni to gin mbalariany mage ma ponono kwan gi dibed ni gin mage ma KUCCPS okete portal gi kacha ma jopuonjre nyalo bedo gi thuolo mano mar ore kwayo, nikech aloso gi ng'ato mantiere TVET winjo kowacho ni oyo TVET wa onge KUCCPS. Mana achiel kuom welo wabedo go kinde mokalo. Akia gima margi onge, akia ka Zetech nitie, ang' wayud ng'eyo achiel kachiel okinyi ma kawuono. Tinya mana leronwa gin to gin mbalariany mage ma pod nitiere kar ka kod TVETs mamoko. Gima daher wacho ni mbalariany mantie e mbui mar KUCCPS kacha cha gin mbalariany ma sirikal osemiyo thuolo mar puonjo kendo timo tich mar research kaka mbalariany e Kenya ka. To kapok KUCCPS oyawo application kata oro kwayo mar donjo e mbalariany, watudore gi migawo mar sirikal kata duol mar sirikal mang'iyo quality gi kaka tich tiyore e mbalariany mondo obed e standard maber mamalo miluongo ni Commission for University Education. Koro Commission for University Education ni ema koro ka mbalariany osenyiswa ni wan magi e courses mekwa mwadwa ni mondo uketnwa, to wan be wachak wakawo mae to watere commission kacha cha. Commission ng'iyo ni mbalariany ni en mbalariany ma sirikal oyiene mondo oti opuonj nyithindo, kendo course ma koro gipango gi magi e course ma koro be sirikal be oseyienegi. Koro ka commission mar University Education oseoronwa duoko e wachno, eka koro waketo mbalariany e mbui kacha cha. Kaeto mar ariyo, mek TVET gi be nitie kendo duol moro mar sirikal kendo miluongo ni Technical and Vocational Education Authority, TVETA, kata TVET Authority. Maembe ong'iyo kaka kuonde mag tiegruok mag TVET gi timo tijgi mar puonjo kendo miyo gi thuolo mar miyo puonjo nyithindo courses mopogore opogore. Koro sama TVET dwa donjo e mbui mar KUCCPS, kendo wachak wadok ir TVETA kacha cha, to wanyisogi ni kar tiegruok mar TVET ni ooronwa kwayo ni mondo waket courses ge e mbui. Courses ma gimiyowa gin magi. Nyithindo ma giwacho ni gidwaro gin magi. Ng'inwa ane ka gin e level maber mondo gimi nyithindo course ni. Koro ka TVETA oseyienwa, eka wachak waketo kacha cha. Koro kapo ni nitie kar TVET ma pok okete e mbui mar KUCCPS, to samoro process gi ma pok gitieko. To ka gitieko process gi, to waketo gi aketa e kacha cha kendo nyithindo yiero. Kaeto kendo kiyiena, nitie wach mane osewache kane pok wadhi e break. Ni samoro nyithindo kawo course, yudo course kaeto gichako dhi to giwacho ni an course ni ne ok en course madwaro. An course manadwaro en machielo cha. Gima timore ma jothurwa nyaka ng'e ni kapok nyathi oyiero course, kata kapok nyathi oyudo course ka e mbui mar KUCCPS, to nyathi ma dwa yiero course ni en ema owacho course modwaro. Kendo kacha cha wapango negi kama gindike ni an kadwa courses madwaro gin magi, keto namba 1 en mae, namba 2 en mae, namba 3 en ma, namba 4 en ma. Mano ka mar mbalariany. Koro namba 1 cha wanyisogi ni course gi nyaka ipang gi e yo ma in emidwaro gie. Course midwaro mokwongo ne modong' duto te ema bedo ni namba 1. Kendo giyiere didek kar e mbalariany 3. Koro kaka giyiere ni e kaka koro wan be ang' sama koro wamiyo nyithindo courses to wang'iyo gi kaka giyiere no. Kaeto gimoro mar ariyo mabe nyaka jo Kenya ng'e, courses gi thuolo mantie gin thuolo ma limited, iluongo ni limited, thuolo ma ok nyal romo ji te madwaro course gi. Koro nyithindo gi piem, en ochalo piem kendo. Koro en piem maluwore gi kaka gitimo penj, duoko ma giyudo e penj, kaeto duoko ma giyudo e subject ma idwaro e course, nikech course ka course nitie gi subject ma nyaka ng'i kapok idonjo e course no. Kamano, inya mana leronwa ka to gin to gin mage, nikech courses gi thoth, to sani jopuonjre mantiere kar ka nitie gimiluongo ni cluster. Cluster gi jonyuol magi winjo ponono kuom thuolo mokwongo. Mano jonyuol madhi bedo gi jopuonjre mokwongo madonjo e mbalariany. Gin pok giwinjo, pok gidonjo ga, cluster gi pok giwinjo, gidhi e cyber, jo cyber miwacho ga ka. Jo cyber ka be yiero ne nyithindo course magalagala ma gikia ni gin magi. In idhi timo nursing, ikia nursing ni idhi e nang'o, kata ja cyber noketo ni nursing option 1, universities adek. Koro gimiluongo ni cluster gi wuok kuom subject ma nyathi nyaka bed ni nyotimo e penj mokalo. Eka koro nyalo timo course modwa timo no. Kanyalo kawo example mar joma dwa timo course mar law, madwa bedo okil. Nitie subject ma nyaka ikal miluongo ni subject mar language. Onyalo bedo Kiswahili kata English. To nyaka iyud B, grade mar B e subject ni. Koro mano e gima okwongo tik tik ma kionge go to course no kik ipar kata wachne. Nikech ok inyal kata apply ne, ok inyal kata oro kwayo mar course no nikech ionge. Mano e requirement mokwongo tik tik mar course no. Koro modong' ka to koro subject mamoko ma nyathi otimo ka koro medore gi mae. Ka wadhi e course machalo kaka medicine. Medicine iyudo ni nitie subject 4 ma nyathi nyaka yud e grade mar B eka oyud kata gi thuolo mar oro kwayo. Subject mokwongo en biology, mar ariyo en chemistry, mar adek en physics. To ka nyathi oyudo grade mamalo e kwano molo physics to koro wang'iyo kwano. Koro physics gi kwano dhi kamoro achiel. Kaeto mar 4 en language achiel, English kata Kiswahili. Koro subject go mokwongo nyaka oyud e B te. To gima nyathi nyaka ng'e ni biology cha ochung' kar kende, en kionge kode to ok inyal timo course moro amora mar medical. Chemistry bochung' kar kende, ka ok itime to ok inyal yudo. Koro magi e twak ma kwadhi e kuonde ma nyithindo nitie kata e skunde mantie to wanyisogi sama giyiero subject mondo koro gichak pango wechegi chon sama pod gin e skul. Ma kochopo kar application to koro grade ema koro ing'iyo. Koro subject 4 gi ma ka ang' koro iketo gi e piem moro, nyathi madwaro ma dwaro course ni, ma be dwaro course ni, to ang'iyo kaka gi perform e subject ni ema kelo gima iluongo ni cluster weight mane wawinjo kiwacho cha. Koro cluster weight no ema wapango gigo. Ng'ama nigi mamalo mogik ema kuongo donjo. Nikech thuolo be tin. Erokamano ahinya. Koro ka waduogo ka ng'ikonwa kar ka, medicine ka ji apply ji 1000 to thuolo nitie mag ji 500 ikawo gi nade mantiere kar ka mondo mi ng'ato kik ne adieri gigi bet dipo nolal. Mano olang' nyakwara mogi jwang' akaw yueyo masani aduogo bang' kikni mabor. Craving an unforgettable African adventure? With View Travel, discover the magic of Africa. Explore Cape Town's beaches, trek Uganda's lush rainforests, marvel at Rwanda's beauty, explore Tanzania's wildlife, unwind in Zanzibar's paradise, cruise Egypt's timeless Nile, or dive into Morocco's vibrant culture. Perfect for leisure, business, school trips, or romance. We craft journeys as unique as you. Tembea Africa na View Travel. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. Citizen Duka, the home of discount. This Easter, fill your table with joy and your hearts with savings. Citizen Duka's Easter package is your ticket to a delicious and affordable celebration. Get 2 pack of 2 kg wheat flour for 270, down from 290. 2 kg of premium basmati rice for only 589 shillings, down from 767 shillings. 1 liter of cooking oil at 299 shillings, down from 350 shillings. And 2 kg of sugar for just 289 shillings. This is a total of 1,447 shillings, meaning you will be saving 259 shillings. It's easy. Dial *487 *5#. Select your package, make your payment, And pick your package at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discount. Bed kodwa e wuodhni ka wanono kit timbe mag anyuolawa. Oyundi none ni en winyo mayot. Sama nodhi chiemo, ng'ama ok ohero tich matek. Koro nyaka oringi kodhi chiemo. Ema nomiyo ochake kamano. Gin kido mamiyo wabedo kaka joluo, sigendni mopogore opogore mag dhoudi mag luo. Chiro ma kiti pando chira. Gini dwa chako ndeti mos. Okelo ni ahonda. Del majony. Luw weche mag luo mopogore opogore. Moro ka moro kuomgi nigi ranyisi mopogore opogore. Wuon magolo ng'ani ka wuon gi watere wadhi gone dala. Koro atelo gi le to gi to gi ginene to gi gweno. 111. Luw chenro ni ngeso ka ngeso saa 1:45 otieno e Ramogi TV. Solo mitena chaka duogo kendo Nigi niringe remba chaka duogo kendo ayo Golo mitena chaka duogo. Amoso ute jokanyanam, an nyinga en Dickens Derrick. Mondo mi iyud wenda mar waparie manene kaka skiza tune mari, idiyo mana star 812 star 784 hash. Parie ni Ramogi TV e od jothumbe duto. Machiegni kendo nyako Ramogi Jwang' e tielo ni mar ariyo kendo en tielo ma wabedo kae gi thuolo mar winjo pach jopiny mopogore opogore. Mano tiende ni ang'o mabiro e kaunti mari ma Kisumu kata Migori mar mondo mi wayud ane paro achiel kachiel kama gintiere. Weche matuchno bende ka gi kacha wayudo thuolo mar koni kendo kaka wamedo yudogi achiel kachiel nyako Ramogi Jwang'. Nitiere joma mathoth ahinya motimore kor gwenge, muko mar ot mano muk e kaunti ma Mombasa ma nyaka sani nitie weche moko ma pod liekore. Jotuo moko 3 nowito ngimagi ma bende itudo kanyo ni gin ponono weche mag ng'ado muya kata oxygen supply margi noyudo rochruok e kinde mane idarogi. Mano bende dwaro explanation kanyo mondo mi ochiwe ndalo 7 mano ne Coast General Hospital. Mago donjo no kadonjo e kaunti ma Mombasa. Nitie ote modonjo kar ka achiel mokwongo madakawo sani kapok aduogo kod mathoth. Ang'e ni penjo ni ang'e ni daktari ang'e nyalo duoko Dr. Wycliffe Paul kaachiel koda ka Raria Martin mar mondo mi ang' warange. Wycliffe Aloyo wacho kama, to penjo ni ang' achako kod Dr. Wycliffe mondo ang' iduoke. An gi sister ne otimo form 4 2023 to ne oyudo C+. Odwa timo nurse, mano nursing, to grade notamre. Kindly penjna jolony ni atim nang'o. Mane ote ma wachako godo sani ka mana iri Dr. Wycliffe. Erokamano ahinya. Ka aduoko Wycliffe, mano jal ma nyinge chal gi mara. E course moro amora ma janyuol digomb ni mondo nyathi otim, nitiere gigo mwadendo ni basic course, basic units. Kaka nyawadu nolero ni kidwaro timo nursing, to mokwongo ikwongo ing'iyo ni nyathi bokalo biology. To biology e nursing, the minimum requirement in biology en B. Koro nyamin Wycliffe mokwongo onego bed ni waseng'iyo ni nyaka kanyo grade mar biology en adi. Ka waseyudo ni nyathini nokalo biology, koro wadok wang'iyo kwano gi language moro amora. Ka dibed ni noyudo C+, nyathini endi nyalo dhi o apply for nursing mondo ochul kende. Sirikal ok nyal chulone kaluwore gi competition mantiere e program ni endi. Ibiro yudo ni nitiere nyathi manoyudo A plain 80 points and above. To nyathini en bende odwaro timo nursing. Kochopo sama KUCCPS koro biro bedo ni allocate nyithindo courses. Onge kaka ng'ama noyudo A inyalo we, ng'ama noyudo A minus, B plus, kata B plain mondo owe kik otim nursing kasto imiyo ja C plus nursing. Koro bende ber ka jonyuol kod jogo ma support nyithindwa ong'eyo ni e ngima nyathi skul nitiere gima iluongo ni progression. Progression nyiso ni nitiere courses mwanyalo chako gi certificate, wadhi e diploma, koa e diploma to wadhi e degree. Wanyalo medore mwadhi e masters mwatim nyaka PhD. Magi te dwaro paro kosum moriw ma nyathi obedo guided mowinjo ni kare gini nyalore. Kuom career guidance mang'e ni sani chando jonyuol kabisa. Kibile mbalariany kaka Zetech University, kaka simu tigo simu ne Zetech University, ibro miyi career guidance moriere ni kama nyathini nitiere, wawuoyo kode, dwaro ne chalo kama, nyalo ne chalo kama. To gima jonyuol onego ng'e, kibiro e university kaka koro kuma wachiwe kony ne oganda, Zetech University, watiyo gi tagline ni nyathi always learns to learn. Anyalo bedo ni naa e high school, to minimum grades moket gi sirikal ok odonjona. Anyalo chako kamoro ma disapprove requirement mano kanyalo sometime back, nikech dhano en ng'ama nyalo komiye kinde. Koro jonyuol kik wach ni an nyathina niendi ang'e ni ok onyal. Ok anyal noendo en tag marach kabisa kwagero future mar nyithindo. Koro sani endi bende kik wakaw nyithindo nikech dhano nyalo nyalo, to watero nyathi e course ma wan kaka jonyuol wang'e ni nyalo ne to ok chop kanyo. Wang'e joma nyithindwa nyalo ne ok nyal chopo e medicine. Kiny to ringo dar. Koro advice mamiyo Wycliffe en ni Wycliffe nyalo consider ni mondo nyamin gi ochak somo e certificate ma is available. Even the universities kaka marwa Zetech University nigi TVET e iye. Koro konyalo gombo ni mondo nyathini osom e university, pod nitie branch mar TVET, ochak gi certificate. Obiro tieko certificate bang' dweche. Ka en medical course to it will take I think 1 year and 6 months. Ka en art and social program obiro kawo 8 months to tieko certificate. To dhi e diploma, okawo higni 2, ok higni 2 mar kalenda, semester dweche 4. Koro semester dweche 4, semester 4 osetieko diploma, ochako odhi e degree. Koro nyathi nyalo dongo ma otim degree e yo mayot mok omiyo jonyuol wich bar. Erokamano ahinya. Ting' mar janyuol akeli e twak Raria Martin mondo mi imede paro bende gino ma Wycliffe Aloyo ooro kar kanyo, twak ma bende walose sani konyo japuonjre yiero course. Janyuol donjo kanye? Janyuol wacho ni adwa ni ibed engineer kaneru Ayoki. Adwa ni ibed nurse Kawayu Sharon Ong'awo. Ibed jafwambo itie Ramogi TV. To japuonjre ni ponono nigi paro mopogore. Martin, janyuol abila ni dilos kode yo machal nade? Gidonjo kanye? To extent mane manya bedo kar kanyo? Inya yawo mic mari mana sani mondo mi ilosi kono kanyo ni pod isimo mic mari. To mano e penjo mantiere sani. Ka iwinje achiel kachiel, inyalo mana miwa paro. Martin. Erokamano Bwana Cleophas. Kamedo e gima Dr. Wycliffe owacho, actually nyithindo yudo shida mang'eny sana ni seche moko nyathi dwa timo ma to janyuol dwa timo dwa notim course monono. Koro gima Daktari Wycliffe owacho owachono ema be nanyalo wacho to anuoyo niya, kata bed mana ni nyathi o qualify nodonjo university, sawa, janyuol dwa notim course A, ajin janyuol dwa notim kata commerce, to nyathi wuon dwa notim education. Koro seche moko jonyuol kaso ni nyathi ma seche moko iwachone ni kok inyal timo course ma an go to koro ok wasapoti. Cases ainago be waseneno. To gima jonyuol onego bed ng'e niya, nyithindo kata mana ji ni kod talents mopogore opogore. The fact ni an architecture automatically ok bi nyiso ni nyathina be nyaka bed mana tim architect. Nikech nyalo mare kaluwore kod talent ma en go nyalo bedo ni nitie course moro ma chunye nitie kendo ma en gi ability mar timo. Koro ne dwa kwa jonyuol niya, kata kiguide nyathi, itemo wuoyo gi nyathi mondo otim course moro, to onego bed ni ibe iwinjo pache, nikech nyathini wuon obende ong'eyo nyalo makore kod kaka onyalo winjo pek kata kotimo course ma onge e chunye kata mok o qualify malong'o. Anya cite case achiel, nitie nyathi moro manene ne Agwasi. To biro Pwani, to jonyuol gi family duto no insist notim commerce. Koro notimo commerce nikech mano e gima jonyuol gi familia dwaro. Koro ing'eyo ni kotimo course ni to oyudo pek. Seche moko onyalo yudo pek ma kata e semester achiel duto iyudo korem courses mag nus courses monego bed ni itimo semester no, kaeto imiye academic warning. Or seche moko nya dhi kamano to chopo kama kaka nyathini en odhi nyaka second year to oyudo ka pek nikech ok o perform maber, nochuno nyathini duogo mondo owuo kod ofis mondo ochak manyien. Koro ineno mano opoteza pesa, opoteza time, no notimo botieko to koro otieko higni 6 kar kawo higni 4. Koro wakwayo jonyuol niya, sama nyathi wacho ni adwa timo mae, ibende miye pachi, ibe tim tem dwaro pach jomoko ma jolony mong'eyo mondo ka umiyo nyathini lain monego bed noluwo korka sombe kod obe dwaro mamare to otimo gima en kod ability mar timo mobiro excelie kaka ne wachako kacha wacho niya tich inya mana yudo kaluwore kod kinda mitimo kod barua miwuok go. Koro nyathini mondo otim kinda owuog barua maber manyalo miye kata kodhi oko to oyudo opportunity kata mar interview kata mar tich, onego bed ni otimo gima chunye ohero to en kata kod ability mar timo. Mane e kaka anyalo advice. Erokamano ahinya kendo ilere e yo makare ahinya. Aduogo e studio kar kae Paul mondo mi olernwa. Gigi duto loso to nitie kama udonje kaka jo KUCCPS kendo kaka umedo rango kama placement nyalo bedo katimore yot mar time. Oganda moko penjre sama walose ni ka opogore kod mbui kama samoro ni piny ka oganda mathoth tiyo kode e kinde achiel. Apisas magu nitiere to gichopo ne jopiny e yo machal nade? Nikech kama walose ka nigi gimoro digital divide, sani un gi mbui. Jok manyalo access mbui nyalo access mang'eny mahinygi. Jok mok nyal access ok yude chuth. Pogruok mantiere kama chalo kama. Gwenge moko mwanya paro ni internet onge, gin gi internet mosetim connectivity, mano gwenge ma Turkana. To nitie jok mani remote maonge kod gigi. Apisas utimo ang'o mondo mi ochop ne jopiny gi kamoro amora ma gintiere. Kata kawuono kwaloso, ng'ama ni Sori Karungu, kata ng'ama ni Kadem, mano e Nyatike. Bende gin gi access kodu kaka jo KUCCPS? Mano en penjo maber nikech wadwa ni mondo jopiny be ong'e kama ginyalo yude kony sama gioro kwayo to gin gi thagruok mopogore opogore. Koro ka wang'iyo gweng'wa kochacha kachako gi Kisumu. Kisumu kachacha wantie e county mar Kisumu. Wantie Maseno University kachacha nikech sani wariwore gi kuonde tiegruok mopogore opogore gi mbalariany mondo wayaw kamoro ma ei mbalariany kanyo kata kar tiegruok kama wakete afisa mar KUCCPS obet piny kanyo kendo koro konyo joma ni machiegni gi kanyo madwaro kony e yore mag oro kwayogi. Koro sani endi ka ng'ato odhi e mbalariany mar Maseno kachacha to dhi yudo ka wan gi ng'ato Maseno kanyo. To ka ok idhi Maseno tinyalo dhi Jaramogi Oginga Odinga University of Science and Technology iluongo ni JOOUST. JOOUST kacha be inyalo dhiye. Kendo ibiro yudo ka nitie ja ofisa mar KUCCPS mo oketne kamoro ma kompyuta nitiere, internet nitiere. Ka in gi thagruok kata ka gimoro chandi e keto application mari tinyalo dhi kacha ma otimi nade mokonyi. To kata kiwe mano, wan Rongo University be wachak walose kamoro matin ma ofisa mar KUCCPS nitiere kacha cha ma ng'ato nyalo donje. To kiwe Rongo University to wan Mabera, iluongo ni Mabera TVC, Technical and Vocational College. Kanyo be ng'ato nyalo dhi e manyo e wach mar kony e yore mar oro kwayo ni. Kaeto kidok yo Siaya kocha be wan gi St. Joseph Nyang'oma Technical Training Institute for the Deaf. Kanyo be wantiere gi ng'ato ma waoro kanyo mosebedo kanyo chakre wik mokalo. Chakre juma mokalo, gin joma osebedo kanyo makonyo ji, kendo pod gin kanyo nyaka sani, gidhi tieko Sunday e Jumapil mabiro ni. Kendo mano mana mana matin mawacho mana gi kor, kor dalawa kocha. To Kenya mangima, Kenya mangima, mangima be nitie kuonde mbalariany mopogore opogore mawakete ji, officers mwaoro, ma sani konyo joma oro kwayogi. Kaeto kiwe mano, to Huduma Center. Huduma Center kacha cha, ibiro dhi kacha cha, tibiro yudo ka nitie ofisa mar KUCCPS. To ka onge ofisa mar KUCCPS, tibiro yudo cyber cafe mana mar jo Huduma go. Gin be ging'e wechewa gi. Koro kanyo be ng'ato nyalo yude konyruok. To bende iseyudo complaints ponono ni kata jo Huduma Center kata jo cyber nyalo bedo ka chiwo courses kata nyalo advise ng'ato e yo mopogore gi kaka jou nyalo bedo gi thuolo mar konogi kod gigo mantiere e mbui. Jo Huduma Center to gin joma wasemiyo tiegruok. Wasemiyogi tiegruok kendo ka ok iyudo ni ofisa marwa ma, marwa mar KUCCPS ema e Huduma Center kanyo, tibiro yudo ja cyber cafe mana ei Huduma Center. Ok awach ma oko ka. To mano oko gi nikech mano oko gi ema yudo tabu mathoth. Yani Mano oko Nyalenda gi- daraja kata mochomo Dunga iyudo kanyo idhi ka mwalimu. Mwalimu nigi cyber gi PlayStation. Kanyo e kama gintiere. PlayStation igo ka ti apply KUCCPS gi bathe ka. Ipo kichako go punda gi pesa monego bed ni iketo kata mar application pono gik mantiere. Jowa nyaka bed nyaka gibed careful matin especially sama gidhi e cyber mamoko ma oko gi. Nikech cyber ma oko ma oko gi gima ng'acha dwaro en ni mondo oyud pesa. Mano e gimomiyo oyawo duka gokinyi mondo olos pesa. Koro en ok obi kawo thuolo malong'o mondo omi okonyi ng'iyo courses gi, owinj kaka in idwaro mondo o advise kaka kaka ja KUCCPS ne nyalo timo. Koro nyaka wabed careful jo Huduma jo cyber gi gikonyo joma samoro onge ok nyal chopo e Huduma. Lakini sama idhi e cyber kacha cha to nyaka i make sure ni in keen kendo ing'iyo ni ng'ani ang'o motimona ka to gimotimona ni be e gima adwaro nikech samoro moko dhi kacha cha ka gisedhi kaeto ang' bang'e oduogo e ofiswa kata odhi kama watere ofisa mar KUCCPS ni an gicha cha ne ok adwa kama cha cha ja Huduma kare mane oketona gicha ja ok ja Huduma ja cyber ma oko ka ema ne odhi oketona course cha koro an course no ne ok adwar. Koro mago emomiyo wawacho ni sama iamua ni koro idwa dhi e cyber ma oko ka to nyaka ibed careful lakini kama diwaher ni mondo idhiye en Huduma Center. To ka ok idhi Huduma Center, list nitie maduong' mar kuonde duto te mwaseore officers. List no nie mbui marwa mar KUCCPS. Kendo kata kidhi e social media be ibiro yudo list no. Koro inyalo ng'iyo kama chiegni kodi kendo ibiro dhi yudo konyruok. To kata ka tek, to donje kar tiegruok mar sirikal moro amora. Obed mbalariany, obed TVET, donj kanyo tiwach ni ata atemo timo gik KUCCPS gi, to tama. Konya uru, to ubiro yudo kony kanyo. Erokamano ahinya. Nitiere weche mathoth mapod nitiere kar ka. Awacho ntielo ni wawinjo pach jopiny kaachiel koda ka joneno e konde mopogore opogore. To e thuoloni nitiere ote madani mondo mi asom mar mondo mi wayudgi achiel kachiel mar mondo mi wang'e gi ane ni sani ma wadhi bedo kae ka warango nyakwar Ramogi Jwang'. Nitiere ote achako kae, ote mar Ochieng' Collins. Ochieng' Collins wacho kamae, mbaka oromo oyawre Cleophas ma Collins Odero mar Apoko Nyakach. Mosna jotelogo kasto an kod penjo ariyo. Mokwongo, be jal mapok oyudo ID nyalo apply for courses? Mano penjo mang'e ni Paul ang' indik kanyo. Machielo mantiere ka owacho ni ka ing'iyo portal mar application to nitiere section mar degree course kod section machielo mar diploma course. Ka ng'ato dwaro apply for both degree courses and diploma courses to chulo 1,500 for each. Ochulo 1,500 for each koso kosechulo dichiel to onyalo just apply for the degree and diploma courses at once. Mano penjo ma ang' wa Paul ang' duok ang' thuolo mar duoko. Machielo kanyo kuom Ramogi Jwang' en ote mar Ruth Nyathi Ochieng'. Entie ready? Aya wasome kae kare. Owacho kama, yiero course ber ka japuonjre timo owuon. Kendo amor gi CBC nikech wach mar jonyuol yiero ne nyathi course mondo mi ochop lekne mane ok ochopo kare dhi rumo. Odhi nyime kowacho kama. Kowacho ni mano dhi rumo, jonyuol osebedo ka chuno nyithindgi gi courses ma ok ginyal ma in the long run gi drop kata gitimo gima gionge gi passion. Penjna jolony ni bende gineno ka midhiero ma okwako migawo mar somo dhi affect yiero course moko kaluwore gi nengo courses go. To sirkal nyalo konyo wachno nade? Mogik, sani to en adier ni course Ok tim atima for the sake. Sani ber timo course manigi job market. Piny dhi kalokore. Aluwo twak kano moja inako. Haya. Mano nitiere kar kanyo achiel kachiel. Mano kawaluwe nitie ote mar Engineer Lazaro Kanyambok. Owacho ka ni Cleophas, wach career choice e colleges en gima very crucial kendo topic madwaro good attention from the audience. Diere moro okil Kamaloka Ambrose Weda nowacho for example ni nyathi wuok ni e university ni en osomo story mar askeche jo-Farisai mako Yesu mogure nyaka otho. Kaeto obiro go e competitive job market ni en bende odwaro tich. Mano kata nyathi odhi adhiya otim artisan courses e TTIs. Somo ocho and etc. Mogik, awacho ni mago gik ma onego tim e diploma level. Mbalariany mondo mi odong' ne technical subjects. Jaluo en ng'ama traditional engineer, ok hospitalities. Engineer Lazaro Kanyambok maka Bangi Jamaguyo Kanyada East. Mago paro mantiere kar kanyo achiel kachiel mano kama wantiere kodgi ka. Ang'e ni nitie ote modonjo kar kanyo ma idhi yudo thuolo mar lose to nitiere paro ma bende odonjo kar kae. Paul ang' aduog iri to wakaw round ni mondo mi atiek kod wendo machielo mano Rarie Martin. Sani ka ayud kawuok kuom jal mantie godo achiel kachiel Dr. Wycliffe ote modonjo kar kae ma inyalo rango gi kama gintiere. Okay. We wachak gi Ruth. Collins ang'e ni Paul dhi iduoke maber kabisa to kadwaro nitie to abiro medo. Koro Ruth, ywaruok mantiere e migawo mar somo adier makende en ni onyalo kelo ng'ikruok maduong' kabisa e somo mag nyithindwa kendo ka ok en gima olosi e wang' sa mowinjore to somo dhi bedo gi ng'ikruok maduong' ma idhi chak ne e higni 2 mabiro ma nyithindo mantiere e secondary sani ka koro gidonjo e university kata gidonjo e colleges kata TVETs. Ng'ikruok no idhi ne kowuok kuom nyalo gi kata duoko ma gibiro bedo ka giyudo ka gisedonje e courses ma gibiro yiero ka gin e university. Maendi en wach mapek ahinya. Kata dibed ni somo mar piny Kenya nitiere partnership kind sirikal to gi jogo giwegi, private sector. Koro jogo mapod nitiere private sector kaka koro wan, gito ok gibi bedo gi ng'ikruok ahinya nikech gimoro amora matimore gibedo gi creativity ni ere kaka wanyalo kalo okang' machalo kamae ka dibed ni otimore. But adier makende en ni ka dibed ni yorni ok olosi e wang' sa makare to dhi ketho ne nyithindwa moloyo to mapod wuok piny e yorgi mar somo ndalo mabiro wabro neno ng'ikruok niendi. Kaka nyithindo manosomo diere mane strike ne nitiere ahinya kiluwo tibro neno ni nitiere ng'ikruok kendo nitie nyithindo mane onego bed ni timo maber mohingo kaka ne gitimo to nikech ng'ikruok ne nitiere nyaka sani gino noketho line gi kendo mpango mar ngimagi. Kawachak wang'iyo wach mar cost of education. Sani endi king'iyo mbalariany mag sirikal, cost of education odhi malo kaluwore gi pek ma mbalariany gi nigodo. Gin gi financial crisis. University mag sirikal ng'eny gi nitiere pek mar pesa. Pek mar pesa ni endi iwacho ni courses gi chakre chon ne bechgi ni kama. Koro courses gi onego bed ni bechgi dhi malo nikech ngima bo idho. Maendi ing'e ni ok affect universities gi affect nyithindo gi jonyuol giwegi. Koro gikone ibro yudo ka joma biro bedo ni nyalo access somo biro dok piny unless ni sirikal odhi opango ywaruok mantiere e sector mar education gi sani ma affect funding mag jo university, funding mag nyithindo manie secondary, ma affect resources mantiere e mbalariany, to gi kaka nyithindo gi biro bedo kipuonjo. Yeah. Kachako aduoko ote mwayudo mogik mar counseling. Ok ayie gi ote no ni counseling onego tim mana e diploma diploma. level to gi technical gi certificate courses. Mano miriambo. In fact, piny masani ka nitiere janyuol ma ng'iyo mbele, onge joma sani endi dhi maber machalo dakteche mag lak, dakteche mag sumo paro, gi dakteche mag bero. In fact, dakteche mag sumo paro sani nigi, king'iyo kata pinje moseendelea, gidwaro kata mondo dakteche owuog e pinje mag Afrika kadhi kocha cha nikech dwaro ni malo moingo dakteche mantiere. Piny masani paro mar dhano ema okethore mogik. Manyiso ni joma dakteche mag somo paro gi ema koro nigi tich moingo kata mana dakteche mag lak. Koro ka nyathi dwaro ni mondo otim course to odwaro e diploma kata odwaro e degree level, wang'e maber ni e system ma wantie mar ngima mar piny ni endi, value will be rewarded. Koro katimo diploma, it will reward me for diploma. Katimo degree, it will reward me for my degree. Koro janyuol kik dog piny nikech paro kata assumption mantiere ni gigi eki gin gik matindo. Samoro maendi e kama nyalo mar nyathi nitiere. To kimiye okang' ni mondo go ka owuok kuom sumo paro ka, e kaka oyaw dalau gi taya. Erokamano ahinya. Adhi ir Raria Martin bang' winjo twak kawuok kuom Dr. Wycliffe Anyango bende. Martin, iwinjo kanyo ote madonjo kuom joneno ma bende luwo chenro achiel kachiel kendo ornwa ote okinyi ma kawuono. Gino ma inyalo lose kotenore kod paro ma oganda nitiere godo. Ote mogik kar kanyo mowacho kanyo ni Jaluo is traditionally engineer. Jaluo nitiere masomo sani, kwano no ok obere, to en paro ma oganda oseketo e wiye ni Jaluo nyaka bed engineer, Jaluo ng'ariek nyaka bed daktari. Jaluo ok nyal dhi timo course mar psychology, ok onyal timo weche mag counseling. Iwacho ni mago onego wene jo diploma gi certificates. Mago gibo timo. Paro chal nade kod kitwa kaka oganda, kaka gigi duto waketo e wiwa, ka dipo ni course midhi timo ok nyal miyi tich malong'o kata ok nyal keloni yuto bang' timo course mari mitieko higni 4, higni 5, moko dhi higni 6. Chal mar wach en mane? Minyalo duoko Martin. Kaluwore kod wach mar course, kaka ne wawacho, ne wasewacho ka wachako niya, mondo nyathi otim kata mana engineering course, nitie subjects mochako go chien kucho. Ni secondary school, sama gi choose subjects kandego, nyaka ong'e ni any engineering course biro dwaro kwano, biro dwaro physics, biro dwaro chemistry. So, ok en gima nyathi kosetimo penj to koro eka ni adwa timo engineering. Koro paro mare ne jaluo engineer no onego bed ni chako gere kaluwore piny kucha nikech mondo otim engineering no nyaka okal courses subjects yani ma gin mandatory mochuno ni mondo itim eka inyalo timo engineering course. Mano eka wanyalo konyo nyithindwa. Mar ariyo, en adier sawa ni job market nitie skills ma idwaro e job market. To dwarore ni tiegruok ma ichiwo e university kuom adieri onego bed ni en tiegruok or en curriculum mobedo developed ka osetim market survey in the job market bonen to skills mage ma are required e job market. Gin skills mage ma bedo demanded e job market. Koro eka program bedo developed. Ang'e ni problem osegabede ni seche moko nitie programs moko mabedo developed miloso to onge nonro matut motim ni course mwa dwa offer skills mwa dwa impart ni nyithindogi bende nitie shortage margi in the job market. Mano be nitie kanyo. Koro mana kaka jalony moro nowacho niya, nitie areas moko kaka mo o mention medicine or medical psychology and all that man kod job market. Koro iyudo ka courses ainago onego bed ni sama nyathi yiero courses to nikod that information be ni course ni katimo to there's likelihood ni anyalo yudo employment. The tarmaking period nyalo bedo shorter. Moloyo nitie other courses ma ka nyathi otimo, tarmaking period can even be 10 years. You see? So it is important ni nyathi ong'e subjects mage matere course modwaro. Mar ariyo, onego bed ni nyithindo ong'eyo kendo onyisgi obedo advised ni course ni nyalo miyi tarmaking period ma short, course ni nyalo miyi tarmaking period long. And magi gin gik mwawacho ni ga nyithindo, nikech onge gima inya hide nyathi nikech man go future mar nyathi. Kiyiero course, to iyiero course ma king'iyo mbele tineno ka ng'ono inyalo yudo opportunity. Sawa, with lack of employment, nyathi be dwaro skills monyalo self-employ. Onyalo timogo self-employment. Mago bende advice duto ma wamiyo nyithindo mondo ong'e ni ah, course to kitimo to in the face ma waonge automatic employment, inyalo survive gi man-go kata koko ibedo employed. So mano e gima anya wacho korka timo course ni. Then nitie gima okan go ni cost of education ma bende Dr. Wycliffe, I think, owuoye in the public universities. Adier mantie en niya, gi chien kanyo, higni mang'eny, funding mar university ne en niya, the government pays 80%, scholarship mar 80%. Parents, the guardians chulo 20%. To shida nobede ni 80% ni seche moko government nochopo kama government could not even pay 60%, ochopo kama government ok nyal chulo 50% nikech kaka piny lokre, pesa bedo matin, oh, cost of living dhi malo. Emomiyo nitie task force mano obedo formed, of which top officers from the universities were part of that task force. Bune gitimo study to compare the cost of running various programs in the Kenyan universities, bugi benchmark with other African universities, bugi benchmark with other universities in America and Europe. And so, finally, 2022, no, 2023, recommendations maggi were now to be implemented. To mano ema gima nokelo new funding model. Koro new funding model pogre kod moro chande moro chande ok kata ne en nyathi jadhier kata en nyathi jameu to government chulo nigi 80% scholarship to gichulo 20%, and then koro difference madhi bede ni HELB kochande go ema seche moko nyathi moa kuma nyalo ni ok nyal timo ang'o, oh, en koro yudo loan. Koro emomiyo new funding model ni nobedo based entirely i model ma HELB osebedo ka tiyo kodo, nikech obedo borrowed from model mar HELB ma HELB osebedo ka tiyo kodo e allocating loans mondo koro nyithindo manidi ka kabisa oyud scholarship mamalo, HELB bende giyud matin nikech mano loan ae households koro chulo zero. Kaeto kaluwore kod income, second category iyudo ka ng'ono nyathi yudo scholarship mar 70%, HELB oyudo mar 30%, janyuol chulo zero in terms of tuition. Ka iyudo category mar adek ibiro yudo nang'ono scholarship oyudo 53 percent, HELB oyudo 40%, to janyuol kata guardian chulo 7%. Aeto koro ma less needy, ng'ama iwacho ni less needy, mago jok ma yudo income per month between 70,000 and 200,000, kanyo iyudo nang'ono, scholarship imiye 38%, HELB nikech en loan koro dhi malo kidogo, oyudo 55%, to janyuol kata guardian chulo 7%. Mano ema no inform this, mondo ang'ono, the government koro channel mana pe ginene, oh, burden mar chulo scholarship or funding to students kaluwore kod nyalo mar janyuol kata guardian. Mano e kaka nyalo wacho. Agoni erokamano ahinya Raria Martin ilere e yo makare kendo sani waduogo e studio kokoni mondo mi watwagi kod welo kama gintiere. Nitie ote modonjo kata kapok apenji machielo Paul ang' iduokna mana achiel kachiel en ote mane okwongo somo mar Ochieng' Collins chak nitie ote mar Ruth Nyathi Ochieng' to mokwongo ne ma irangi kato bang'e ng'e nang' walosi e wi mamoko ma pod nitiere kar ka. E Ochieng' Collins ma pok ne penjo ni to nyathi ma pok oyudo ID be nyalo oro kwayo mar donjo e mbalariany sani madhi mbele ni. To duoko mano en ni mano nyalore. Nikech KUCCPS ok ti gi ID mar nyathi e loso wechege mag donjo e mbalariany. Gima watiyogo sani en mana index number ne mar KCSE. Kaeto komedo gi higa motime penj. Koro gik moko ariyogo ema watiyogo mondo wane duoko mar nyathi kaka chal, mondo nyathi odonje e mbui mondo oyier course monego oyier, kaeto wamiye course ma onyalo yudo e kuom moyierogo. To tek ateka ni nyathi ka tek ni ang'e ni nitie form moro e mbui kacha cha ma kisedonje e portal mar KUCCPS tibiro yudo form monego ikete namba ni mar simu, contacts go, ikete ID number. Koro ka ionge ID number kaka nyathi ma dwa oro kwayo, to kanyo iweyo aweya. Kanyo ok ikete gimoro. Lakini kama nyaka ikete gimoro en ID mar parent. Nikech ang'e ni nyathi nyaka bed ka en gi parent, to kata koonge janyuol, to en gi ng'at moro momako bade mataye. Nyalo bedo owadgi moro maduong', kata nyamin gi moro, nyalo bedo nergi moro, kata waygi moro mataye momako lwete. Koro ID mar ng'ama taye ni be inyalo keto kanyo, kata ID mar janyuol mari. Koro gik modong' ka to koro iketo aketa kaeto idhi mbele. Koro ok ochuno ni nyaka ibed gi ID mondo idonj e mbui mar KUCCPS mondo iyaw imany course. Kaeto penjo moro be nitie manobiro kanyo mar ariyo ni to sama ng'ato dwaro apply ne degree konchiel to komachielo be odwaro ni mondo apply diploma kar kanyachiel. Kodwa apply kamano to chudo ok chulre mang'eny, en mana chudo achiel cha. Chudo achiel misechulo cha emitimogo process no duto te. Koro ka en 1500 michulo cha to mano emitiyogo. Kendo chudo misechulo no, kapo ni isetimo application kaeto ichak idhi iyudo weche moko ma ng'ato miyi weche mag advice ma koro idwa ni ichak ilok pachi, to tek ateka ni deadline ma waketo cha ma en tarik 30 dweni, kapok deadline oromo tinyalo chak idok adok e mbui kacha cha tichak iloko gima niketo kacha cha. To mano bende pod ikete kar ka mar diploma gi degree kumoro achiel, pesa achiel en mano 1500? En aina kamano. Koro in fact pesa mane isechulo cha ema pod itiyogo, ok ichak ichul moro. Koro message mane miyudo sama ichulo pesa cha, message ema koro wanyiso nyithindo ni kanuru message ni maber, nikech message ni moting'o gima waluongo ni e-citizen account. Nikech tinde chudo duto te mag sirikal ioro koluwore gi e-citizen account. Koro e-citizen account mwaketo ni e message kacha, mano emikano. Samoro amora midwa loko kwayo manyiketo kapok deadline ochopo, to mano be emichako itiyogo. Erokamano ahinya. Machielo mantiere kar kae, en ang'o miyo higa ka higa ka ji oro kwayogi nyaka ji yud rochni kata chochni e weche mag internet kata website? Iwacho ni loading time ne kawo kinde malach ahinya. Jomoko wacho ni ero wadonj gotieno. Jok moko onge kama ginyalo yudo internet. Ka gichopo to giol otieno kama gintiere. En ang'o mutimo higani mopogore ahinya kaka KUCCPS mondo mi ukony jopuonjre kaachiel koda ka jonyuolgi kinde ma gioro kwayogi? Gima daher donyiswa ni sani kaka sama wuoyeni to oyude nade. Nikech sani tang'e ni oyom kendo idonjo kacha cha to idhi adhiya mbele maber ma ok iyudo chochni moro amora. To mana kawaida ing'e ni ka gimoro ochakore, ka ne en gima ne ji rito mang'eny kaka manyo mbalariany ni, ka ji oseyudo duoko mar penj mar form 4, to the next thing ma gichako rito en ni koro mbalariany wadwa donje nang'o. Koro rito sama ji rito gimoro gi siso ma ng'ato ka ng'ato rite cha, koyawe yawa ni i to ji te dwa ni mondo oring odonje e dhoot achiel. Koro mano samoro nyalo kelo ga delay moko matindo tindo to the following days and weeks to koro chako bedo mayom. Koro mano e gima samoro timore. To kaka KUCCPS wamedo medo kaka wa, gigwa gik mwatiyogo wanyalo ma wamedo capacity marwa mar process applications mag nyithindo, nikech iyudo ni higa ka higa, higa ka higa, iyudo ni nyithindo motimo penj medore ma higa mokalo ok bi chalo gi ma higa ni. Koro kaka namba ni medo medore e kaka namba mar joma wakonyo be medo medore, joma donjo e mbui be medo medore. Koro wan be kaka KUCCPS watemo mondo koro wamed thuolo ma wan go, wamed system marwa mondo obed e yo maduong' monyalo onyalo rwakogo ji duto te madwaro mondo oyud course. To mano e gima wasetimo, kendo sani endie apani nyaka nyoro nyo wang'iyo kaka gino ringo, kendo wasebedo kwakonyo ji matimo application, oneno koringo aringa maber. Erokamano ahinya. Dr. Wycliffe, iwinjo kanyo kama Paul ochope. Kendo ka, sani wan gi jok mada balance gik mathoth ahinya. Gida balance interests magi, gombo magi, ni de giyier ni gitim ang'o. Daher mondo abed pilot. Aya. Ndeke mida riembo gi ni kure? Penjo ng'ato nya penji. Ida bedo accountant. Pesa mida kwano gi gin mag jok mage. Sani ji tiyo kata gi ji da kwano gi kata ka tiyo gi mbui, ji nigi ang'o, gik mopogore opogore mantiere kar ka. Gigi duto penjo nitiere e wigi. Interest mag ng'ato, jonyuolgi kama gintie, gi job availability, kata yot mag yudo tijegi kama gintiere. Ere kaka ginyalo strike a balance, kata ginyalo chopo diere, mar mondo mi gine ni adieri ka, to koro wachopo kare? Wadhi tiyo gi gik moko adek kende. Kasto wase build interest mar nyathi kendo watieko atieka wachno kabisa. Mokwongo, passion mar nyathi. Aya, Martin nosewuoyo wach passion kabisa. Nyabedo ni ne en gi passion to gik moko ok odhi maber high school. Koro passion cha is somewhere hanging. But passion wanyalo balance gi purpose. Nyathini en mae gima nyiso ni odwa notime. Aya, oneno kochopo kanye. Ji mang'eny kane wadongo to nipenji ni nidwa ni itim ang'o kibet maduong', to gima nosiko wawacho ni an adwa bedo pilot. Ji mang'eny nokochopo form 3 ka ne pod wuoyo wach pilot. Gik moko nolokore. Koro ka wa balance between purpose to gi passion mar nyathi, there is what we call reality. Adieri mar gik moko ni kanye. Ah, wan gi nyathi oseyudo D plus. Wakete piny koro wadhawne ni maendi ng'ama ogo dalawa piny, ma ng'ama oduokowa chien, ma ng'ama ok nyal. No, we work a way forward. Mondo wayud performance. Performance ema dhi determine the future mar nyathini endi. Koro reality en ni what is in the market. Nyathiwa ni onyalo IT. Nyathiwa ni onyalo timo data science. Nyathiwa ni onyalo timo artificial intelligence and machine learning. Onyalo timo digital marketing. Ing'e ni sani ka iso janyuol ni nyathini pod nyalo timo course mitime simu kata itime mbui mawuoye ni digital marketing kendo los pesa mang'eny mok wanyal kata mana paro ni nyalo timore. En gima ji mang'eny ok imagine ni nyalo timore. Gigi eki te inyalo time koa e certificate. Ing'e ni nyathini endi nyalo ne dwa ni mondo a balance, but en gi interest kaendi. Onyalo chako diploma, yes, wa agree, sawa. But wadwa ni wa build nyalo ne. Wachake certificate. Ok onyiso ni nyathiwa ni ok nyal. Nyathiwa ni pod nyalo. Wachake certificate. Nyalo ne medore ameda mos mos. Kata kaka oparo medore mos mos. Odhi e diploma. Koa e diploma to odhi e degree. Ka nyathini endi chopo e degree to gima nwaparo ni nok onyal chande nyalore, nikech ne wawacho mokwongo kacha ni nyathini bro learn to learn. O learn kaka onego bed ni otimo mondo gik moko odhi maber kaka odware. Koro there must be a balance between the ability of the student, the purpose of the student and the passion. To magi te wa crown gi gi reality. Wan kanye. Erokamano. Abiro iri mondo ayud wach mari mogik. Rarie Martin, ka nie kaunti ma Kilifi, adani mondo mi awinj wach mari mogik. To ahinya kiloso kod jonyuol, jopuonjre, ahinya category ariyo, ji ariyogo, janyuol kod japuonjre, okinyi ma kawuono. Odong' ndalo matin ne 20. Sani biro dong' kata 18 tilore portal no mano mar jo KUCCPS. Yiero pod nitiere kar ka. Gin gi lokruok ma ginyalo timo. Dilos kodgi e yo machal nade? E bwo dakika achiel mana ka itieko, Martin. Dakwa jonyuol mondo gi nyithindo mondo gitem gitim bidii mondo gi apply e sama oyaw portal ni, nikech ibiro yudo ni kochopo ka deadline osekalo, iyudo ka janyuol kata nyathi wacho nokia ni noyaw portal. Koro dakwa jonyuol gi nyithindo ni timuru bidii mondo sama oyaw portal ni, u apply for courses mudwaro. Kik chop tarik 30, tarik 1 Mei, oselor portal, koro eka nyathi biro e ofis ne kata biro mana pwani ka an go e ofis nang'ono nadwa apply to oselor portal. Koro jonyuol gi nyithindo madwa donjo e mbalariany gi other colleges, timuru bidii mondo u apply e seche moyaw portal ni. Erokamano ahinya Martin. Aduogo e studio kar ka ayud wach mogik kod ote mari ne jogo matiyo kod portal maru mano ma jo KUCCPS kiloso kodgi kar ka. Weche thoth ahinya ma bende wasemulo nachak nyaka sani ma koro odong' gi thuolo mar dakika achiel kende to watieko twak kama ntiere kar ka. Gino musetimo mopogore oseleronwa kar ka achiel kachiel kaachiel koda ka achiedh nade ma untiere godo e applications gi. Jok matimo application dukon gi ang'o? Sani gineno chenro. Sani joma timo application wadwa mondo wakon gi ni wan kaka KUCCPS wadwa ni mondo wakonygi mondo giyud course ma gidwaro. To gime nyaka gikonywa mondo wakonygi. Tiende ni nyaka gidonj e mbui kacha cha ma giyier course. Kik giket aketa ni gikogo, giyiero course achiel, giketo namba achiel, kaeto modong' koro gikogo akoa ka ok giparo ni to ma maketo ni be en gima nyalo timo adier. Koro gidonj kacha cha, ging'i ni to course ni en course mane, to mbalariany mane man kode, to requirements ge chal nade, kaeto gipang kendo giket choices duto te ma waketo kacha cha. Ka gipango ni namba achiel ni madwaro mokwongo kaluwore gi kata iluwe gi namba 2, kata iluwe gi namba 3 nyaka namba 4. Nikech mano e order ma watiyogo sama wamiyogi course. Koro gidonj kanyo kendo ka ng'ato nigi achiedh nade moro amora e weche mag oro kwayogi, to wan be waikore mar konyogi. Ginyalo donjo e Huduma Center moro amora man machiegni kodgi, kata e kar tiegruok mar university kata mbalariany kata TVET man machiegni kodgi be ginyalo donjo. Kendo nitie list ma waketo e mbui marwa mar KUCCPS, ginyalo ng'iyo ni to ere kama wantie man machiegni kodgi kendo ginyalo yudowa kanyo. Kaeto mogik, adwa ni mondo anyis jo thurwa duto te. Thuolo mantie ni ok en mar joma dhi e mbalariany kende. Nitie jomoko mane oyudo grade matin ne C+, samoro en gi E, samoro en gi D+, samoro en gi C-, samoro en gi C. Courses duto nitie mag TVET mantie e portal kacha cha. Kendo kata nitimo mana penj higa mar 2000 kata 2003 kata 4 nyaka sani. Inyalo donjo kacha cha miyud course mar TVET minyalo apply. Kata in mana gi E, kata in mana gi D+, kata in mana gang'o, koro ing'iyo mana moromore gi duoko ma in go. Tiende ni ok wadwa ni ng'ato odok chien kata matin. Erokamano ahinya Paul Juma. Wach mogik, Dr. Wycliffe. Erokamano ahinya. Weche ariyo. Mokwongo, gidonjo e mbui mar KUCCPS. Zetech, Zetech, Zetech nyaka piny. Zetech kende. Mar ariyo. Nitie mamoko bende ma pod nitiere kar ka. Jonyuol obed piny gi nyithindo, ji obed e bura, giwinj paro mag nyithindgi. Kik wadhir nyathi mondo odhi osomnwa degree. Gibiro duogonwa gi degree no to gimiyou, kasto gichako ngima manyien. Beduru piny e kikao, uwinj kama paro mar nyathi nitiere. Nitiere kama gidware guidance. Ok ni gima giwacho mibiro tim. It's gichiwo to wan be wachiwo kata ji winjore. Guidance no dhi konyo nyithindo mondo make informed decisions. To moloyo, jonyuol nyalo goyo simu e mbalariany gi eki kata TVETs gi. Ibro mi nyathi free career guidance. Kamano. Agoni erokamano Dr. Wycliffe Anyango kuom yudo thuolo bende machopo kar ka. Koro kidok e Zetech tikon gi mondo mi gikel e lendo kar ka. Gibi gikel lendo ka koro achiel kachiel mondo mi otime giwinj kendo ginene gi joma moko mantiere. Erokamano bende Paul Juma mawuok kuom KUCCPS kaachiel koda ka Raria Martin motudore kodwa. Mano jalup registrar mochung' ne admissions machon e mbalariany ma Pwani University. Mano gima nowacho ni wamanyo university mag ji giwegi mag sirkal kaachiel koda ka jakanyo ma jo KUCCPS. Agoni erokamano kuom bedo koda kar ka, ote mwaoro kar ka. Chenro ma kamae iyude podi e mbui magwa mag Ramogi TV. Somgi kanyo kendo ibed kod ng'eyo ka opogore kod twak. Kok iyude sani, ore ne ng'ato ma po nono biro yudo ng'eyo kuom gigi mawacho odiochieng'ni ma kawuono. Nantiere kae kod nyawadwa Sharon Ong'ao machako chenro kiny ma kawuono kaachiel koda ka jogo mabedo bedo go kaachiel kachiel kotena kanyo kod Stafford kod joge duto mantiere godo e gallery kanyo. Puoch gi pak ahinya. Warad kendo juma machielo odiochieng' ma kiny pod wantiere kar ka chenro mar Upiny kod Mbaka Oromo. Dhi nyime oriti masani. Nyinga Cleophas Oluoch, ja Kisumu kanyakwar mokiewo Nyakach Sango. Med neno Ramogi TV.